Ojwang' kamoro amora ma intiere machiegni. Chenro ma kawuono mar Upiny kod Mbaka oromo odiochieng' ma kawuono ma wantiere kae ka wakeloni chenro tarik auchiel dwe mar 11 higa mar 2025 machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokiewo Nyakach Sango. Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni ichiewo maber kendo machiegni e chenro mar Rupiny machakore sani saa 12 mar okinyi nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Okinyi mar chieng' tarik auchiel dwe mar 11 nyakwar Mgajwang' geno mara ni ichiewo makare kendo ni ibedo kod otieno maber. Machiegni e chenro marwa okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon, ichiewo nade? Achiewo maber Joyce. In? Amba achiewo makare. Cleophas? Achiewo maber. Agone Nyasaye erokamano. Odiochieng' ma kawuono omiyowa ka mar mondo mi wakor nyakwar Ramogi Ojwang' gigo matimore odiochieng' ma kawuono to gin be gikono ni gichiewo nade e gwenge ma gintiere godo. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ojwang' Joyce Ruodh bedo ka keloni weche manyien kaeto bang' mano ne gazet. Gazet ma kawuono dhi bedo kae kod jafwambo wadwa Barak Oduor ma bende wadhi bedo kwanono godo gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard. Thor wach mochiw e gazet ma Daily Nation kae wacho ni ero nitiere bwok ma koro nenre kata lokruok madhi bedo kaka ichulo fee mag e sikundego mag senior mano bang' penj mar KJSEA bende koro rumo. Oganda nyithindo onego bed ni donjo e okang' machielo. Odhi bedo kata kirange e yo machal nade. Odhi bedo kwakuloni mano matut e ite mar 4 kod mano mar 5. Jopuonj mbalariany bende koro otieko ng'anyo margi mosekayo mohewo ndalo 50. Jopuonjre nodok dala. Ni kinde sani gisechako ikore mondo gidog e sikul. Iwacho ni omenda maromo bilion 7.7 onego bed ni ichulo e tielo adi? Tielo ariyo. Mokuongo kod mar ariyo bang'e idhi bed kitimo e yo machal nade. Kod jo Kenya man e piny Tanzania bende koro ywak ni giluor mano mar wuok kata oko kama gintiere e udigi kama gintiere e pinyno mar Tanzania tok yiero ma bende osebed kacha ing'e ni ja Kenya achiel osewito ngimane kacha mano moyangi mawuok e kaunti ma Siaya mane bende en japuonj mano kama entiere kar kanyo kotenore kod weche mag siasa ma bang'e ne ang' irango odiochieng' ma kawuono Sharon ka ang' warango mamoko ma pod nitiere e twak mokwongo madhi bedo godo e chal mar piny Kenya to gazet mar The Standard bende ok oweyo chien ginego kar kacha ni help we are dying nitiere jo Kenya ma bende koro nie pinyno mano mar Russia kendo gintiere kacha okang' manyime ahinya mane lweny ma kind Russia kod Ukraine Giwacho ni kama gintiere mbele kacha en midhiero mapek ma gikadhe to sirkal oling'. Giwacho ni Mr. President, don't turn your back. Mr. President, jatend piny Kenya, kik ilok mang'eyi, winj ywakwa. Mano wach mantiere kanyo momi pek gazet ma kawuono wadhi bedo karango kae saa 12:30 nyaka orom saa 1 kapok amiyo Sharon thuolo mar chako kawuono ka orango chal mar piny Kenya. E chal mar piny Kenya nyaka orom Gajwang' weche mamoko ma bende Cleophas Olieko ema bende adhi bedo katwak koda welo. Mano moriwo rapar ywago migosi Raila Amolo Odinga ma koro nosenindo nyakwar Mgajwang' ma bende notimore e kaunti mano ma Homa Bay kanyakla kod kaunti ma Nakuru e kind weche mamoko. Bang' mano nyakwar Mgajwang' abi kod chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono wamulo pok mano mar loso akala. Akia ni Joyce gi Cleophas pod uparo akala. Akala nyaka sani nyakwar Mgajwang' pod imedo rwake to tinde irwake nyaka gi nyithindo, irwake gi mine e kind mamoko. To nikech akala sani wanyalo wacho ni ilose e kido mopogore opogore. Iduse ma kinene to seche moko ok inyal ng'eyo ni mana akala. Apani mano e gima seche moko miyo osebedo kuom kinde malach to podi ji rwake. Koro mano e pok ma bende abiro bedo kakelo. Naloso gi rawera moro mantiere e gwenge mago mag Kisumo. Bang'e, chenro mar mbaka oromo ibiro bed kitayo gi Joyce kanyakla kod Cleophas. Nyakwar Ramogi Ajwang' Cleophas Oluoch biro bedo kachako kod chal mar fwambo kama bang'e e twak e chenro mar mbaka oromo kawuono wamenyo chal mar somo e pacho kae. Wabobedo ka wamulo weche motudore kod medruok e omenda mar somo e jopuonjre mabiro bedo ka dhi e skunde mag senia. Jonyuol biro bedo ka yudo pek mane? Kopogore kod mano, penj mano mar KCSE madhi mbele e pacho kae osebedo kodhi e weche e yo machalo nade kaachiel kod gik mamoko mamulo jopuonj ahinya ahinya to mago motudore kod okumba mar thieth ma koro nyaka sani koro olok ne jopuonj mar mondo mi gibed e bwo okumba mar thieth mar SHA. Nyakwar Ramogi Ajwang' omiyo kotudore kod mago duto chak tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 23600 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV YouTube bende wiyi kik wil godo inyalo yudowa achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Mana kuma nyakwar Mgajwang' an owuon mbui maga mag oganda iyuda gi nying mar Sharon Ng'anyo nora kanyo e mbui mar Facebook antiere mbui mar X Instagram kanyakla kod mbui mano mar TikTok. Tudri koda e mbui go duto te iyuda gi nying mar Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma En Rupiny. Wakwong wayuda thuond weche manyien. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. Jothurwa, waywago Raila to wa celebrate. Raila nyocha odak full life. Ng'ato ang'ata mane ochiko inyalo konyo joma nigi liel. Tafadhali awakwayo mondo mi ukonygi. Our expired body kiny odhi dala kiny. Akini pok wayudo gik moko ma body dhigo dala. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore mag piny owacho ma pacho ka dhi chako somo ayanga wuok tich juma manyien bang' riwruoge mag jopuonj kod jotije mbalariany tieko ayanga ng'anyo margi ma okawo ndalo 49. Bang' twak kuom seche kod migawo mar somo odiochieng' manyoro, riwruogego gikone oyie chudo mar gowi mar bilion 7.7 e kidienje 2. Winjruok bende nitie e wi twak mar ogirimiti manyien. Judith Omondi kod mathoth. Miel, lweruok kod migawo mar somo orumo ayanga odiochieng' ma kawuono bang' riwruoge mag jopuonj kod jotije mag mbalariany chopie winjruok kod migawo mar somo kendo chuo wekok gi winjruok matieko ng'anyo ma osebedo e pacho ka kuom odiochienge 49. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. The next thing, it is upon the government that you honor what we have signed here today. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Chakruok mar winjruogni nyobedo nyoro e nyim komiti mar somo e od bura kama telo mar UASU kod KUSU e kind riwruoge mamoko ne ok ni ginyalo mbeko tol kendo yie dokie tich gi paro mar sirikal mar chulogi maromo bilion 7.7 e kidienje 2. Bang' twak kendo kawuono kuom seche buora, riwruogegi oyie mar kawo maromo bilion 3.85 giko higani ka omenda ma odong' to migawo mar omenda kod mar somo oyie ni ibiro migi e hik omenda manyien. Ka otenore kod ogirimiti manyien ma owinjo chak tich, gino ma bende ne okelo ng'anyo, winjruok obedo ni gibiro bedo kod twak mar bedo e winjruok e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Unions accepted the two-phased payment, first payment of 3.85 billion in first payment of 3.85 billion towards the end of this year and after the first supplementary, and the second payment will be in the financial year of 2026-2027. That CBA for 2025-2029 will be negotiated and completely registered within the next 30 days. Bende winjruogni ochuo kogno mondo mi duol mandiko jopuonj kod jotije mag mbalariany oruch oko kum manyicha gimiyo jotije duto mag mbalariany kotenore kod ng'anyo ni ma osebedo kadhi nyime. On behalf of all my colleagues, vice chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end, that IPUCCF will work towards improving industrial harmony and ensuring that what we agree is implemented going forward. We are very much going to implement to the letter of the return to work formula and assure you or the public that all universities are prepared to open from Monday. Girumo mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany odiochieng' ma kawuono, ting' koro odong' ne piny owacho mondo mi gine ni giketo e tim gik ma gichwowo e kogno odiochieng' ma kawuono mondo mi ogeng' ng'anyo manyalo bedo e kinde mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Homa Bay ne obago nyasi mar paro kendo ywago mane en Prime Minister machon mar piny Kenya Raila Odinga, nyasi mane oyuor gi johera mag ODM kaachiel kod jotend duond burano. E kinde nyasino ma bende ne otele gi ogai makojolo mar ODM Oburu Oginga, jotend ODM ne oramo ni duond burano podi biro bedo gi mbi ka bende gikwayo oganda Luo mondo omed siro sirikal mar Manywanda mane Raila oweyo oganda Luo. Timorinade, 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 okeuga ting'ai, timorinade. Ne en nyasi mar tipo mane obagi e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay mar ywago kendo paro mane en ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga. Ka nyasi ma kamano oyuore kod johera mag ODM, josiasa mopogore kod jotend duond burano kaachiel kod jodolo mowuok e dinde mopogore mane obago alam ne familia mar Raila Odinga kaachiel kod duond bura mar ODM. Ogai ma kojolo mar ODM Oburu Oginga mane en wendo modhial e kinde nyasino ne okoni tho mar Raila pod oweyo familia margi kod buok maduong'. Ni Raila noywag mana Kisumo gi Nairobi to gi Siaya. Tadwa nyisou ni owadwano mane onindo ni pod ok kata ka nindo to chunya pod denda pod buok abuoka pod ok ang'e ni Raila noseweya adier. Koro miyo amor jothurwa waywago Raila to wa celebrate. Raila nyocha odak full life. Oburu bende ne okoni sirikal mar Manywanda ne ochungi kod duond bura mar ODM kendo kaka duond burano ok ginyal wuok e sirikal ne gidhi e kweth makwedo. Kata kamano ne okoni poni jatend piny Kenya William Ruto ok odhi kodgi maber to nyalo biro chunogi mondo gilos osiep kod duond buche mamoko e yiero mar 2027 ka jatend kweth manoki od bura mamalo Junet Mohamed ne okoni ODM ok nyal tugo pata potea e yiero mar 2027 kendo nyaka gibed e sirikal mibiro chuogi. To nyocha waweyo ni mondo wabedie sirikal mondo wariw sirikal sirikal kik podhi to mondo gima jowa be nyalo yudo e sirikande ni gi ndalo modong' gi be mondo giyudi to kochopo seche ma giyiero ka to koro ka waneno ka watiyo kodgi maber to koro wabiro loso mondo wane kaka wariwre kodgi mondo wadhi kodgi nyime. To ka opo ni ok ging'iyowa gi wang' maber to wabe wabiro ng'iyo ni to kara ng'at machielo mane mondo watigo. To gima ok wadwar kendo ni to wang'ni jothurwa ok wayie mondo odog e opposition. Sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja, ODM itabaki united, ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi wa 2027. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi nyawadgi ma Migori Ochilo Ayako ne osingo ni duond bura mar ODM pod biro medo chung' motegno kendo siro jatend piny William Ruto. Kaka national chairperson ma party, onge gima lich ne wan kaka oganda moloyo bedo e kanyakla wabed gimoro achiel. Be onge gima lich maloyo bedo kaachiel ei chama mane jakom owenwa mar ODM. Mano e gima lich sani. Dong winjo ni jolang'o gi bende nyikwa Nakuru. Koro Raila nosetieko penj. Raila kanyocha otho loka kocha. Dong ineno ko min mare okelo body ne nyaka Kenya ka. Dong ineno ko min mare omiye gima iluongo ni heroes burial. Jood bura mag ODM ka otelnegi gi jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi ne onyiso joma paro ni duond bura mar ODM orumo tok tho mar ogai margi ne giparo molewo ka gikoni pod gibiro medo tiyo kanyakla. Yana wacho ni kata ka jakom onge to jakom owewa gi jotelo mosetiego tiendegi mabiro ritowa maber. Ji adi moyie kamano? Adwa ni awach ni jodalawa ni kata kwaywago jakom kamano to ok wan marach, wan maber. Wan kaka joka machunga wamakre motegno mondo machunga kik tobi, machunga omakre, machunga oriembre, jokanyanam obed kamoro achiel e twech achiel. E kinde ni moganda jo Kenya dhi nyime kod ywago Prime Minister ma piny Kenya machon mosenindo Raila Odinga, oganda makwar nomolo e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay kaendi kama oting'o johera mag ODM, jotend dinde kaachiel kod jotend duond bura mar ODM mar chiwo kuyo margi ka giywago Raila Odinga. Jotend duond bura mar ODM ogolo singo ni ODM pod biro bedo motegno kata bang' tho mar Raila Odinga. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Anyuola mar Michael Okoth, achiel kuom ji ariyo manowito ngimagi e alap ma Nyayo e kinde neno ringre mar Raila Odinga, kwayo jogo manochiwo singo mar konyogi e chenro mar ik mondo ochop kare singo makamago. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler. We shall give support and solidarity with this family. We are going to stand with them. We shall provide the coffin, hearse, and clear all the morgue fees or postmortem fees, all the logistical fees we are going to cut as a Sonko rescue team. Jumbe ariyo bang' bero mar ringre mar Michael Okoth, ringre mare pod okan e kar kano ringre ma City, buore Nairobi, e kinde ma anyuola mare koro kwayo jogo manochiwo singo mondo ochop kare singo mane gichiwo mondo okony e chenro mar chwalo ringre mare thurgi dond koki e kar chung' od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod anyuola mar Michael Okoth, pek osebedo e yudo omenda mar chwalo ringre mare pacho kaluwore ni anyuola margi lwetgi ni nono ka omenda ma giseyudo bende nok ma ok rom. Kane oluongo e media ji noneno mang'eny babedo gi tich matek mar choko liel mar nyathino nikech kachoko liel kadhi kwayo pesa moro amora kuom osiepe gi josiasa mamoko to ne giduoka ni Mike Sonko nosechung' e liendno. To choke bende obedo matek nikech ichoke ka dhano ywago Raila to dhano ywago nyaka nyithindo manyotho kadhi ywago Raila. Koro asebedo gi tich matek. Gikwayo jotelo ma bende osenyiso ng'uono mar chwalo lwetgi mondo okonygi nywako lwedo tero ringre Siaya mondo gimi Michael ik manikod luor. Ng'ato ang'ata mane ochiko inyalo konyo joma nigi liel. Tafadhali awakwayo mondo mi ukonygi. Our expired body kiny odhi dala kiny. Akini pok wayudo gik moko ma body dhigo dala. Koro anybody man gi gimoro manyalo konyo. Awakwayo mondo okel akela kony mondo jogo okonyre mondo waik nyathini, nyathini konong'e thone to notho mana ijili mar baba. Moko kuom jotelo ma owinjo ywakgi osingo mar nyiso ng'uono ne anyuola mar Michael e chenro mar ik mare. An kaka the area MCA owacho ni sanduk ne giwacho en ma 30, I'll give them 20,000, abo migi 20,000 ma mondo wane ka kaka the area MCA gima tin magolo mondo odhi ochung' kod familia. Kawuono ne wabiro kodgi ka kendo asewuoyo kod Idi Oduor Ong'wen bowacho ni wachgi nosetiek ma kawuono girito arita ma mondo gine gima party miyogi mondo gidhi tumgo chenro mar kowo nyathiwa no e dala. Anyuola ni wacho ni giseyudo kony mar chulo omenda mar timo bero ka chenro mamoko to pod ochung'. Wabedo gi tich matek e liel mochopo kama koro wamanyo jowa mag party ma ODM. To nitie joma nobiro kaka jotelo moko nobiro mano promise wa ni gichung' kodwa. Ne gichulonwa odiochieng' mar bero. Mheshimiwa manochulonwa bero mar nyathino ne en Mheshimiwa Sonko. MP wa Kibra Bwana Peter Orero, nakushukuru sana sababu ulichukua hii maneno ukasema hata kama watoto wanafanya mtihani ukutoe gari ifikishe mwili nyumbani. Gari ulitoa mheshimiwa, na kuomba hiyo gari utuwekee mafuta. Michael Okoth rawera ma jahigni 23 nowito ngimane e alap ma Nyayo tarik 17 dwe mar 10 e nyondruok manobedo e alabno e kinde neno ringre mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga, nyondruok manokelo tho mar ji ariyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir okwedo weche mosebedo ka wachore ni jopiny machano tiyo gi wang' apaya maduong' mar Rironi Mau Summit Expressway dhi chulo siling 8 bang' ondamo mar kilomita 1. Chirchir onyiso od bura ni sirikal pod dhi nyime gi twak kod kambi madhi gero wang' apaya makamano ewi chudo ma jopiny biro chiwo. Chris Owino leronwa matut. Jowuoth kod jodak ma Kaluo, imbo mar Kenya kod hoho mar Okak koro nyalo bedo kod fuong'ruok bang' piny owacho kwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni jowuoth machano tiyo kod wang' apaya manyien mar Rironi Mau Summit Expressway dhi chulo siling 8 e ondamo kondamo mar kilomita 1. E nyim komiti mar od bura mar apaya kod wuoth, jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir othegore kod wach makamano kendo lero ni twak pod dhi nyime ewi chudo ma jowuoth dhi golo ka gitiyo kod wang' apaya makamano. The 8 shilling is just a number there. We are negotiating way down. We are really working hard to make sure that we negotiate being an open book. What they can compute, we can compute. And therefore, if we are allowing them a return on equity of 10%, which is reasonable, shouldn't the cost be 7 shillings? Shouldn't the cost be 7.50? So the 8 shillings that is floating around, I don't think it will be right for members of the Transport and Infrastructure Committee to pick from the media. Allow us to make a submission to this committee of all the aspects of Rironi Mau Summit, including the alternative roads that we are thinking about. Ka odwoko penjo mag jo od bura ewi ng'ur mag jopiny ewi wachno, Chirchir osingo ni twak pod dhi nyime kendo obiro miyo jopiny ler duto ewi apaya ma kamano ka chenro duto oserumo. We are basically looking at all the alternative routes, and we should be able to make a comprehensive presentation to this committee on transport, Departmental Committee on Transport and Infrastructure, so that we don't rely on the media. Chirchir omedo wacho ni gedo mar Rironi Mau Summit Expressway dhi rumo motelo ne yiero maduong' mabiro kendo nyiso geno mare ni odhi tieko dhungruok mar geche ma kinde ka kinde e wang' apaya maduong' mowuok Nairobi kochomo Nakuru. We are working in anticipation of breaking the ground within this month of November. So all is going well, and it's our expectation, the Chair, that unless something extraordinary happens, we should be able to break ground within this month of November. Thank you. Rironi Mau Summit, it will be cheaper to be on the express road as opposed to being in the traffic jam. We've worked the number of hours a lorry will take between Nairobi and Nakuru, and if they went on the toll road, and how many hours and how much fuel savings will be done. So we have got economists, we've got engineers, we've got everybody out there, and we'll be seeking to educate Kenyans as we educate ourselves. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano, chenro magwa podi igi lach. Akawo mana yueyo madindo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e nonro mar gazet. Imedo mana kete Ramogi TV oriti masani, warom kanyo kango chopo kanyo saa 3 mar onyango, samanga kelo ni twak e chenro mar Mbako Rombo. Kik idhi mabor. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na Viusasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na Viusasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tarehe 6 ni Kandui, Mayanja Vitunguu, Chwele, Kimilili, Kabukuywa, Naitiri, Ndivisi, Misihu, Lugulu na Webuye. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka Viusasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na Viusasa mashinani. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Hapa nilipo, sipo nilipokuwa jana. Si kwa nguvu zangu, wala si kwa kupambana. Yani ninijifiche wakati amefanya Bwana. Ananipigania usiku na mchana. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Minja odich abiro. Bende in inyalo wacho ne ni idhi kanye? Koso ibi wuoyo kode marach kaka iwuoyo koda? Ng'won ahinya. Wan walalo nyakono. She's no more. Mae noda. Kidwa bet ka, biro chuni ni mondo iluw chike mantie kae. Thanjwa kwayi, bed ane gi chir. Niti wuonda marach. An ok aheri. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mane ochaya sana e bad. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic ne en aena jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Haya nyakoro moge jwa waneno gazet okinyi ma kawuono machiegni bedo kodwa kae nyaka e giko wadhi bedo ka kan ka kod Bara kod Wuor an nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mokiewo nyaka Chisango machiegni ka mar mondo mi wakoni ka gazet mar Daily Nation kod The Standard oting'o mane mantiere kar kaachiel kachiel. Mokwongo winjane kaka Barak bende ochiewo to orango piny Kenya ochiewo e yo machal nade. Barak ichiewo nade? Achiewo maber Cleophas. Piny wacho nade? Aneno ka piny oru maber, nitiere weche mopogore opogore e oboke mantie e mbele na kae. Jodala be mi report? Jodala be miya report. Pod wan gi ywak makende mwaywago godo ogai mane en ogai mar ODM migosi Raila Amolo Odinga. Kama gipo nitiere kar kanyo koro ng'wejo ng'ieno mondo wadonj e gazet mar Daily Nation ka wakoni mage mantiere ite mokwongo kae momi pek mwadhi bedo ka warango okinyi ma kawuono kod mamoko bende mago ma wayudo thuolo mano mar rango ni gin weche mage bende mantie kod pore mag siasa nitie mag tuke joni Ruben Dolo ma bende ne en jaod bura ka machon e pacho ka koro sani oyier kaka ogai kata president mano mar Professional Boxing Commission. Mano nitie ite mar 37 34 e gazeti mar Daily Nation. To ite mokwongo kanyo koro mojawa magi sigendni mantiere mondo mondo mi warangni ka mokwongo nitie romo mano mar rapar ma otim e boma ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Kendo kawuono mano rapar mar Raila Amolo Odinga ma otim kacha kod duond bura mano mar ODM. Sigana mondik kar kae ite mar 7 e gazet mar Daily Nation wacho ni Ruto's political conundrum, ODM blackmail and 2027 bid. Tugo mar siasa madhi mbele kae chano kaka ochane kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel koda ka dipo ni nitiere kar moro ma ODM temo bayo. Gin giwacho ni ero wan miwa ma, kok imiwa ma to keto gi kama chal nade. Mano moro mantie ka mondo mondo mi wachak godo kwa dhi e thor wach bende mantie ka maduong' ma bende pek e wechegi mag somo mantiere e piny kar kae. Romo ma odiochieng' manyoro osebedi gi weche mathoth ahinya ni ero romo dhi bedo ka koso dhi chalo nade kama girange. E ite mar 7 romo manyo obedo Homa Bay. Nitiere wasebedo gi paro mopogore opogore Cleophas, to sigana mondik gi Justus Ochieng' en ni nyocha nitiere weche mane ne ogai mar ODM manyien olose ni ODM biro mana dwaro kom mar jalup jatend piny e yiero mabiro. Magi weche mane okelo weche mopogore opogore. Waneno ka jood bura mopogore opogore ma e kaunti ma Meru kod Tharaka Nithi nyo owuoyo ka giwacho ni ok gibi yie mondo gol Kindiki mondo ket ng'ama chielo. To waneno ka jalup jagoro mar duond bura mar UDA Omboko Milemba be nye loso kowacho ni ODM ni mana kare nikech gimidwaro nyaka iwachi chon. Cleophas, aneno ka weche mane nowach gi migosi Oburu gi gin weche madhi kelo paro mopogore, gidhi nyuolo paro mopogore opogore nikech ma be mana siasa osechakore. Ing'e ni wang'eyo ni duond bura mar ODM nie e riwruok kod sirikal matiyo e chenro miluongo ni broad based. To koro broad based ni gin bende nitie kaka gin gi paro ni ginyalo yudo lemo moro maduong' kod lemo mopogore opogore. Ing'e ni sani nitiere jotend migepe mopogore opogore mawuok e ODM. Cleophas. Aya, koro mojowa mano kisomo ka chite mar 7 dhi soma ne sigana no mantiere weche ma Oburu Oginga bende wacho nyoro ogai mano mar ODM mano ka irange ka chite mar 7. Piny kar ka nitiere weche moko ma bende odane mondo mi wanonane. Ang'e ni ka ang' warang mana mantiere piny mano piny kanyo ahinya kama ang' warange weche mag somo wacho ni fee medore e thuolo mokwongo ariga mar 2015 sikunde mane day school dhi bedo kachulo 9,374 ka jogo mane boarding dhi chulo flat rate mar 53,554. Ka nitie sikunde mosebedo ka nie boarding to ok gichul ga omenda machalo kamano. Mana ng'eno mipeke ite mar 4 kod mar 5 aredo pachi paro mag weche mag somo gi 2 moting'o nyaka chungo ng'anyo mano mag jopuonj mbalariany. Bang' ng'anyo maromo ndalo 49 mano kama gintie kacha koro niero koro gidok e sikul deal margi gichopo gi sirikal. To giwacho kata ka kiny ok okete tim juma manyien wadok kanye e ng'anyo e ndara gidhi bedo e yo machal nade. Mago gigo mokwako sekta mar somo kawuono mipek kae Barak kawuono. Aneno ka oboke mar Nation oketo maino ne odiochieng' ma kawuono e weche mag somo nikech wach mar thor mar wach maduong' e oboke ni kawuono en lokruok madhi bedo e kaka itayo weche mag somo e lai mar CBC kata competence based curriculum. Sama koro nyithindo dhi dhi e gimiluongo ni senior kata iluongo ni junior secondary school. Gima timore en ni ineno ka nitiere lokruok e omenda ma nyithindo dhi chulo. Sirikal nogolo oboke kawacho ni e sikunde ma nyithindo dhi dake kata boarding schools nyithindo dhi chulo 53,000 to gi moko mane wiye kanyo, to ni nyithindo madhi e sikunde ma ji dok dala kata day school dhi chulo 9,374. Nitiere oketgi e category mopogore opogore. Ting'eyo ni Cleophas ma bedo gi pogruok maduong' ahinya kaka osebedo gande pile nikech ing'eyo ni e thuolo mokalo lai makoro wawuoke mar 844 makoro sani wadonje e CBC ni ing'e ni sikunde noket e rang'iny mopogore opogore. Ne wan gi national school, ne wan gi provincial, ne wan gi county, kamano kamano. Koro sirikal temo mana ng'iyo ni lai mar somo mar CBC otege nade to odhi mbele nade. Ineno ka bathe kanyo wan gi jatend migawo mar weche mag somo iluongo ni Migosi Julius Ogamba wacho ni gine moket manyien ni yore mag kaka idhi ta weche mag junior secondary school ni ma en yo maber ahinya kata mana kar chulo weche mag chulo school fees kaka giketo no ni mano koro en yo ma dhi miyo jonyuol yot e yo makende nikech ineno ka iwacho ni sing'eni nitiere sikunde mantiere nyithindo modak gi ng'ol mopogore opogore. Mago sikunde ma idhi chule siling 37,210. Okete kamano to idhi chul kamano iluongo ni cross board kumoro amora e sikunde te e pacho kamago. Ang'eyo ni bro kelo weche, ang'eyo ni Cleophas wa expect ni duol mopogore opogore matayo weche mag jopuonj bin bro wuoyo e wechegi. Mago mantiere kar kaachiel kachiel koro mag jwang' en lek madhi bedo mapek bende ne jopuonj, ne jonyuol kinde ma fee ma kamagi bende idho to gidhi bedo kacha ka idwa ni nyaka gichul. Sirikal to korka kore wacho ni mae e yo makare onego bed ni ikawo. Koro mag jwang' mago some gazet ite mar 2, mar 3, 4 kod mano mar 5. Kato bang'e nyakoro mojwang' kiyawo gazetni to donjo e ite mar 6 kawuono. Kalonzo Musyoka kod oganda jo Kamba dhi bedo ka limo dala ka Jaramogi, bende gidhi bedo e dala Raila Amolo Odinga. Mano wacho ni ero odhi bedo gi thuolo mano mar limo osiepne kuom kinde malach. Mano wacho ni sirkal kaachiel koda ka dwaro mar Raila Odinga mar ik e bwo seche 72 wacho ni nodhi piyo ahinya, mano ok omiyogi thuolo mar ywago Raila Amolo Odinga kaka dwarore. Kawuono gi kweth mohewo ji 500 gidhi bedo Kang'o ka Jaramogi, gidhi bedo dala Mama Aida bende. Mano kama gintiere ka iwacho ni ero en thuolo ma gidhi yudo mano mar ywago jatelo ma bende ne gibedo ka gichung' godo e yo makare. Kalonzo Musyoka nosechopo e kaunti ma Kisumu odhiambo manyoro, kendo igeno ni kawuono dhi bedo gi thuolo mar chopo Bondo e kaunti ma Siaya. Mano wach mantiere kar ka ite mar 6. Cleophas, erokamano ahinya. Sigana ma ilose mondik gi osiepna Rashdi Oudia ka en Kisumo yango ahinya ni par Jaramogi kata Kang'o ka Jaramogi nyiso ni ok wadhi neno ka welo dhi dok piny machiegni nikech odiochieng' ma kawuono Migosi Kalonzo Musyoka mano ogai mar duond bura mar Wiper dhi telo ne joge kata johera mage kata jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Ukambani, dhano 500 gi wiye ka gidhi donjo Kang'o ka Jaramogi to kendo gidhi donjo e par Odinga mano Opoda Farm kacha ka gidhi ywago Migosi Odinga. Iwacho ka ni gidhi kanyo gi dhok 100, gidhi kanyo gi dhok 100 Cleophas. To ni Kalonzo wacho ni ne ok oyudo thuolo maber. Ing'e ni Migosi Odinga ne okow piyo kaluwore gi dwaro mane en godo mar tok ndalo madhi 3. Koro owacho ni okawo thuolo ma kawuono makende ni mondo odhi opar godo Migosi Odinga. Ing'eyo ni Kalonzo Musyoka osebedo kaka running mate mar Migosi Odinga e kinde mag yiero mokalo 3. To kata kamano osebedo osiep nobedo osiep Odinga mar siasa kuom thuolo malach. Ne gitiyo e kuonde mopogore opogore. Ing'e ni gichako tiyo e Grand Coalition, ne gichako tiyo e Grand Coalition, gitiyo kendo e duond bura mopogore opogore kata mana riwruok mopogore opogore mag siasa. Gitiyo e NASA, to nye gitiyo e CORD, kendo nye gitiyo e yiero mokalo. Koro ma en chenro ma Ma en chenro malich ahinya. To kae iwacho ni Migosi Odinga luwo mana jotelo mamoko be mose yuoro Kang'o ka Jaramogi machalo kaka mane en jatend migawo mano Fred Matiang'i nye waneno kodonjo kanyo, waseneno Justin Muturi to waseneno George Natembeya kaachiel gi Eugene Wamalwa. Mago jotelo mamoko bende osechopo kar kanyo ka onang'o bedo kanyo mondo mi wakoni Steve Biko dhi bedo kacha e kaunti ma Siaya, Bondo mondo mi okonwa mathoth. E ite mar abiriyo kisomo iyudo ane kanyo gimomiyo nitiere Sufuria Party. Nitie ji auchiel ma mokano wacho ni gi nyingno mano mar Sufuria Party to gin jogo en nying ma nyabedo kata ka itudo kod ng'anyo mane otimore e pacho ka higa mar 2023 mano tok yiero mane ji wacho ni ngima ne tek, uchumi ne tek, uchumi ne rach kama ne nitiere. Koro Sufuria Party ni nitie listi mag jogo ma koro nogol kanyo. Ing'e ni gintiere kar ka, nitiere Mercy Njeri Chomba, nitie Sheila Jemutai, nitie David Muiruri Njoroge, nitie Ivan Matunda Bundi, Peter Ngui kod Nasra Osman Ibrahim. Kuom jogo ma bende osebedo kae iwacho ni ka oro kwayo mar mondo mi gindikre duond bura machalo kamae. Konono gin jogo ma itudo kod ng'anyo mar Azimio mane odhi e mane otimore kinde mokalo. Barak. Cleophas, mae nyiso nang'o? Nyiso ni dhano ok nindi. Jodich. Ji odich. Nikech ing'e ni ng'anyo mane jo ng'anyo mane Azimio nobedo godo mane notelne gi hogai mar mane mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga ne en ng'anyo mane nochak ni Sufuria. Mana apani ni neno kaka ne giringo e boma mopogore opogore pacho ka Kisumo, Kisii, to ng'anyo notedore ahinya e boma ma Nairobi kae. Mano nodhi kamano ma Migosi Odinga nodonjo e gimiluongo ni broad base kamano. To koro waneno kaka wuono jandik duond buche manyien kata iluongo ni Registrar of Political Parties John Cox Lorian Cow owacho ka maler e sigana mondiki gi Justus Ochieng e it obokene mar 7 ni kare nitiere nyinge ji auchiel mopogore opogore mosedhi kakwayo ni gidwa ni gichak duond bura manyien miluongo ni Sufuria Party. Ing'e ni Cleophas sani wachomo yiero kendo ji riwore mopogore opogore nikech ji dwa nochak duond bura mopogore opogore. Ing'e ni sani Kenya en piny ma ji ohero donje gimiluongo ni coalition kata mana riwruok mar siasa mondo gidhi gidwar godo loch. Ma en sigana ma interesting king'eyo ni wach mar movement mar Sufuria ne en wach mane nochak gi Azimio sama ne gikedo ne jopiny e weche mag kaka ne jo Kenya ne neno matek e yor mar ushuru mane ni malo kanyo. Cleophas ne nitiere wach kanyo mar kech mane chiemo e pacho ka to gi ngima mane ne oridore ne jo Kenya kumoro amora, obed e gwenge obed e bombe. Mane momiyo jo Kenya nowuok gi Sufuria ka goyo koni gi koni. Mano kani kanyo ite mar 7 nyaka romo joma Sufuria Party ma machielo mantiere kar ka ite mar 8 jo Kenya mane piny Tanzania kale matek. Iwacho ni ambassador kata jarit ma piny Kenya mane piny ma Tanzania e boma Dar es Salaam bende koro wacho ni mago gin miriambo kendo mago reports ma ok ni kare. Ka nyako moro kae ma omi nying mar Rose ma ja Kenya matiyo e pinyno mano ma Tanzania owacho ni nowuok oko mogik odhiambo mar chieng' yiero no mano wacho ni eve mar 29th pok owuok oko nyaka kawuono. Nyaka sani nitiere mano ageta ma ponono nitiere kimanyo jogo mowuok e pinje maoko to ahinya piny Kenya ka gintiere kar kae. Picha moket kanyo en picha mar jatend duond bura mano mar CCM ma bende jatend piny ma Tanzania Samia Suluhu Hassan. En gima lit ahinya Cleophas, lipode mawuok Tanganyika kata Tanzania kiero. Gimomiyo mano timore kamano nikech wan gi yawa ma osewito ngimagi Tanzania nyaka nye gibed gi koko manowuok sama nye gidhi e yiero manye gibedo godo. To kiweyo mano, lipode be chopo ni nitiere jo Kenya mane ochiel gi magina mohinyore. Ne waneno odiochieng' manyoro kanyo ka familia mar jago miluongo ni John Okoth Ogutu mane en japuonj e boma ma Dar es Salaam. Ne ywak mokalo ka giwacho ni awa wuodwa ni nyocha owito ngimane e gine e weche mag ng'anyo ma nyocha otimo okwako boma ma Dar es Salaam. To kuyie yienwa uru mondo wakaw kitundu mare mondo wakel mondo wakuny Kenya ka. Ineno ka e sigana ni wan gi jatelo mar riwruok ma ok mar piny owacho makedo ne ratiro mar oganda iluongo ni Vocal Africa, jago miluongo ni Hussein Alid nogolo wach nyoro ni kare nitiere ja Kenya moro ma ja higni 29 miluongo ni Frederick Laurent Obuya, mano jaluo manyondhi gobila e boma ma Dar es Salaam Oktoba. To kata kamano sirikal ma Tanganyika kata sirikal ma Tanzania ting'e ni wacho ni weche mag geto kata weche mag geto jo Kenya modak pinyno ni mano mago weche maporojo mag miriambo. Ting'eyo ni mbele kacha jatend pinyno Samia Suluhu nowacho ni weche mag ng'anyo manyokwako bombe mopogore opogore nikelo gi joma e pinje ma oko ma ok jo Tanzania. Ang'e ni ma wach ma pod iye dhi tedore nikech kata mana jok manowito ngimagi exactly e tulo ma kamano pok ong'e ni gin ji adi, nikech ing'e ni pinyno noloro weche mag mbui to ne giloro weche mag fwambo gi keyo. Kamano wacho ni e kama piny Tanzania noyudo noketore kamoro matek ahinya. Ite mar 12 nyokoromo gi jwang' ka nitiere jogo ma ola iwacho ni mier ma olokore chalo nam. Mano miere mopogore opogore alwora mar Trans Nzoia County. Iwacho ni kae ohinga kata dike nonego bed ni igero kendo itieke higa mar 2023. Gini oserem ma ok oger. Kendo koro jogo mantiere e gweng' mano ma alwora mano mar Sambwani mano mayudore Trans Nzoia County. Kendo koro oyudore ka River Sambwani ni osemuojo, osebarore kendo genge koro omuoch kendo pi odonjo. Oula odaro oganda mathoth ahinya mohewo 1000 pod gidhi mana nyime. Gweng' mangima oywero. En wach malit ahinya. Sigana mar mondik gi Evans Jaola e ite mar 12 wacho ni nitiere aora moro maduong' e jimbo kata county ma Trans Nzoia kocha iluongo ni aora Sabwani ma omuomo kendo omuoch kaluwore gi pi ma koro biro mang'eny. Okelo midhiero mokalo nikech dhano 3,000 kata familia 3,000 kale matek mokalo nang'o nikech gwenge gi ute gi te pi oimo kendo koro kaka gitimre onge. Gwenge gi gin gwenge machalo kaka Siuna, Namawanga, Rwanda, Namanjalala kod mamoko. Iwacho ni ma koro kelo yo matek nikech ing'e ni sama pi opong'o ute to koro kata weche mag migago bedo matek. Cleopas to nitiere aneno tipo moro ka ma tipo mane nokaw chon mar aora Sabwani ni aneno nyithindo moko ka ng'ado mana pi. Ting'e ni mae tek ahinya Cleopas nikech kadibed ni nitiere tuoche ma ikelo gi pi molil jogwenge gi nyalo yudo. To kopogore gi mano nitiere lee ma bende samoro odak e pi manyalo wuok e aora cha ma bende hinygi. Nitiere paro mogol ka mopogore opogore gi ywak mogol gi jogwenge ma opogore opogore. Nitiere jago moro miluongo ni Wanyonyi. Owacho ka ni kaka ne pi omuomo utewa nogore piny te, ochuno familia wa ni mondo koro wawuogi wadhi wadag mana e sikunde. Waparo wan gi geno ni sirikal Cleopas sirikal biro donjore e wachni. Mane moro mantie moro bende mikwa mondo sirikal nyalo bedo kaka donjore. Nitiere gwenge moko motuo kendo gwenge mantiere kod oro. Sani iwacho ni ka wadhi bedo kae kod short rains e gwengego ma iluongo ni Asal. Mago gwenge ma oro jabedo kendo gin kuonde motuo. Food security ite mar 14 kae mantie sigana mondiki kaka Geoffrey Ondieki owacho ni kae koro nitiere dar mag jamni, nok mar chiemo kaachiel koda ka midhiero mathoth ma oganda gi kadhe ma kaunti ma Marsabit. Kendo kae ineno picha mano mar lee kata jamni ma bende osetho mantiere kar kae. Iwacho ni sani nitiere ywaruok bende mabiro e kind e kind gwenge kata dhoudi mantiere ahinya alwora gi ma kuondegi motwo. To bende kuonde motwo gi bende ok gibi mana kata iwacho ni Nyandwat ma Ugwe, mano mar piny Kenya kende kata North Eastern. Kuondego iyudo moko nitie nyaka mantiere Kaluowa. Nitie kuonde moko ma Nyatike, Karachuonyo. Karachuonyo, Nyakach ka, nitie kuonde moko bende ma oro jabede. En otuo ka otuo machiegni gi nam. Gigo matimore kar kanyo alwora mag Kaluo bende. Sani wacho ni dhi bedo gi nok mar chiemo kaachiel koda ka koth ma bende Kenya Meteorological Department osewacho ni dhi bedo gi nok mar koth. Erokamano Cleophas. Ing'e ni sigana ni wacho ni joma koro ofuto mar lwasi kata the Kenya Meteorological Department nyowacho ni wang'ni wanyalo bedo gi nok mar koth, to nok mar koth ni biro kelo midhiero mopogore opogore sana sana e gwenge ma sirikal oketo kaka gwenge man gwenge makalie matek ahinya kata ma bedo gi tuo mar piny. Iluongo gi kizungu ni Kenya's arid and semi-arid lands kata ASAL in abbreviation kata e yo machuok. Nyiso ni koth ma ong'ere ni pile chwe e dwe mar Oktoba gi Desemba ok ochwe e yo malong'o e gwenge mag e gwenge machalo kamago. Nang'o nyiso ni gwenge machalo kaka Samburu, mago gwenge mantiere North Eastern, Wajir, Garissa, to kata mana gwenge moko ma nyalo bedo Kaluo be obedo classified kaka obedo classified e bwo ASAL. Ing'eyo ni Nyatike samoro jabedo ga gi nok mar koth. King'iyo kata gwenge mag Karachuonyo bende samoro jabedo ga gi nok mar koth. Iwacho ka ni e gwenge gi nitiere dhano madibed milion 1.1 madhi kalie matek ahinya nikech ing'e ni ka pi onge to jamni bende koro tho, to cham bende koro kethore, cham bende kethore e puodho kata cham ok nyal ti, to ma kelo kech. To kiweyo mano, kuonde machalo kaka ASAL to ma samoro kelo nyaka lweny nikech koro ka pi nitie matin to resources matin gi ma koro jopiny dhawo kalaro. Cleophas. Mano ka gintie kanyo kendo en mana rango ni to ilawe e yo machal nade. Ite mar 18, ite mar 19 ka nitiere sigeni ma kisomo idhi yudo paro mogol kod jondiko mopogore opogore, to ahinya kotenore kod mokwongo paro e lokruok mano mar kor lwasi, romo mar COP30 matimore e piny mano mar Brazil, ma bende sani kirango en gima iwacho ni singo oromo. En sa mar timo gigo mosebedo kata kosingo. Mano nitiere kar kacha. Iwacho ni en thuolo mago mag pinje mabiro kamoro achiel mondo one ni adieri ber mabiro kaluwore kod omenda moket tenge ne neno ni oked kod lokruok mar kor lwasi ne adieri ochopo kare. Soma moro bende mantiere kar ka ite mar 19 nitiere kata kom moro maliet kinene kacha take charge or I will be forced to come here. Nyalo loso kar kanyo en ng'a? Mano kama gintiere. Chalo pinyno mano ma Nigeria. To man kacha en jatend piny Amerka kod Mabola Tinubu. Joma keto machinglo gi aneno tipo, aneno machinglo moro kama chalo kom, to komni Cleophas, to komni giketo mana gas cooker e wiye. Oliet, iwacho mano, mano kom maliet. Kiswahili kiti cha moto, koso kiti moto. Mae kiti moto miwacho ga Kiswahili. Cha aneno ka oket gas cooker maliet moseore pa. To Kiti cha moto. Aneno kacha e dirisa. Ma chalo na mana jatend piny ma Amerka, Migosi Trump, to chung' kanyo e bathe kanyo nitiere migosi ng'ama chalo Bola Tinubu. Ing'e ni Bola Tinubu en jatend piny ma Nigeria. Apani machiegni ni nyiso weche manye Migosi Trump owacho. Nigeria kocha kowacho ni isando ahinya oganda mag Jokristo e lweny madhi Nigeria kono, to ka ok ichungo lwenyno to biro chuna kaka an jatend piny Amerka adonjra nikech ok abi yie mondo Jokristo omed wito ngimagi e gwenge ma Nigeria kacha. An gi pacha mane maparo to jo ing'e ni pach jasomo gi pach jandiko mago be opogore. Jopiny nyalo nyiewo oboke mondo one ni machinglo nofulo nang'o. Kamano jakwara Ramogi Jwang' kantiere kar kanyo nitie sigana mantiere ite mar 22 kae iwacho gimomiyo bero apayano mano mar Rironi Mau Summit nyalo kawo kinde malach ahinya kirango ni kata odhi bedo e yo machal nade. Ma en chenro manochak kata kod tielo mokwongo mar temo mar jiwo ni mondo mi oyare. Nochak kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. To sani jatend piny Kenya William Ruto bokawe odhi kode mana e yo moro maber. Iwacho ni nyaka sani nitie gik mathoth ma nyaka dar. Nyaka dar chenro mag stima, lai mag stima, pipe mag odundu mag pi, e kind gik mamoko mapod nitiere kar kae. Ma koro manyalo miyo gini bende ochop kumoro matek ahinya. Nitie moko bende fiber optic cables lines mantiere e ndarano. Gin moko bende ma nyaka dar. Kidarogi dhi kawo kinde machal nade. Kopogore gi mano, sama igedo, nitie route machielo ma oganda moko dhi bedo katiyogo. Mago penjo moko mapod nitiere kar kae ni to idhi bedo kata kitiyo kod kata igere e yo machal nade. Apaya no madhi bedo kata kilomita maromo 175, mano mantiere kar kanyo. Ka giloso ewi mano Baraka dani mondo mi imake wach mar matimore Nairobi ka, piny owacho osewacho ni nitiere suspected criminals kata jonjore, timbe njore moko matimore e kinde ma koro oganda ochomo festive season. Erokamano Cleopas, ite oboke ni mar 22. Sigana mondik gi Eric Matara ka entiere e boma ma Nakuru. Ing'e ni kuom thuolo mokalo, ing'e ni mae ndara mane nochak ger gi manosedhi yueyo migosi Uhuru Kenyatta. Ne nitiere weche manowachore mang'eny ni o ndara ochung', migosi William Ruto motelo ne pinywa sani ok dwa loso ndara ni nikech weche mag siasa. Lakini e wach koro yangore maler ni ok en kamano nikech ndara ok en gimoro amora, ndara ok chal oula kata puodho moro mane ito kod ng'ato monyalo chungo to paya paya. Nikech wang'iyo ni ma ndara maduong' malich mokalo nikech en ndara matudo nyaka piny moro gi piny machielo. Waneno ka en ndara mowuok Nairobi kochomo gwenge mag imbo mag Kenya, kendo odhi nyaka piny mar Uganda, odhi Rwanda, odhi Burundi, kendo odhi piny mar Democratic Republic of Congo. To ndara ni nikech en ndara maduong', piny mar Kenya samoro onge gi omenda madelose godo dichiel, nikech sirikal ok odak mondo ndara kende malos, nitie gik mang'eny mathoth miloso. Koro sirikal nodonje gimiluongo ni PPP. PPP ka jopiny ong'eyo en public private, iluongo ni public private partnership model. Nyiso ni imanyo joket mwandu ma pinje maoko mondo oket pesa gi e ndarani. To iwacho ka maler ni en kilomita 170. To gimomiyo osedeko mana kaka iwacho no Cleopas, nitiere weche mang'eny ma nyaka ng'i. Mokwongo, nitiere ute ji ma nyaka muki, ting'e ni od ng'ato kimuko to nyaka ichule. Nitiere sitima, nitiere post mag sitima kod gine ma nyaka dar gol oko, to nitiere weche mag fiber optic mag internet ma nyaka dhi kuny kendo gol ni ng'ere timo. To sama ikongo apaya ni, nyaka ng'i ni to ero koro ikonge to apaya mane machielo midwa tigo, nikech wuoth to nyaka dhi adhiya mbele kata bed mani ikonge Cleopas. E bathe kanyo wan gi sigana ma wuok e jimbo ma Nairobi. Ma sirikal motelne gi migosi William Ruto okwayo ni dhano obed motang' to jonjore bo osiem ka nang'o nikech sama ji dhi e nyasi mar Christmas nitiere wakoche ma koro bende medore sana sana e bombe ma gin gi koro gigeto mana ni mondo gimaji. Waneno ka Kibra Deputy County Commissioner iluongo ni Victor Kamonde nowacho ni ochuno gi ni mondo koro sama koro ji dhi e nyasi mar Christmas ochuno gi ni mondo gimed arita kwe e boma ma Nairobi kod alwora mare nikech nitiere weche ma koro osewuok matindo tindo mag weche mag njore mabedo kaluwore gi kaka jabedo ga seche ma ji dhi e nyasi. Nitiere jo Kenya ma kata joma jomaundu makawo advantage. Mano ka nitie kar kanyo weche mag tuke nyaka romo gi joma kirango gazet mar Daily Nation e ite mar 34 2 nyaka 36, mano 34 nyaka 36 kanyo nitie weche mag tuke ma bende omi pek kar kanyo. Tenya mana koni kar kacha mano ogai mano mar kata jakom mar Kenya Professional Boxing Commission Ruben Dolo oyier kaka ogai mano mar Commonwealth Boxing Council. Kendo wacho kanyo ni nitiere chenro mathoth ahinya ma en lemo bende oyudo. Ing'e ni higa mar 2000 nyaka 2002 nene lemo machalo kamano. En oyiere kata koonge London kuro. Yiero manotim London. Kendo nyaka sani owacho kanyo nitie singo mathoth ahinya ma CBC mano Commonwealth Boxing Council osechano. Omenda maromo bilion 57.1 mano mar chwalo kony ne chwalo equipment mano milion 57.1 e counties ma Kadwath Nam Chumbi mar jiwo weche gi mag boxing kama gintiere. Bende nitiere ng'ur gimomiyo Beatrice Chebet kod Faith Kipyegon onge listi mano mar jong'wech mar auma ma uproars Chebet Kipyegon miss out on final list again mano World Athletics Awards mano mantiere kar kanyo. En wach moro malich ahinya mabuogo johera mag weche mag tuke mantiere kar kanyo. Baraka, ken kanyo ma imiyogo wach mari mogik to ang' imedona kata gi wach momi pek e gazet mar The Standard kae mana ka watieko kar ka wacho ni help we are dying jolweny ma koro omoko e pinyno mar Russia mano owuondi to donjo kata gikia ni gidonjo e lweny. Cleophas, iwacho wach mar yiero mar Ndolo kaka jatelo madhi telo ne weche mag boxing e riwruok mar Commonwealth. Mae ber ahinya ne piny mar Kenya. Ing'e ni boxing en achiel kuom tuke mosebedo gi dok chien e pacho ka. To en, en be en tugo maber ahinya ne ojende kata rawere ma ohero weche mag weche mag pimo ngufu gi. Wan gi geno ni Ndolo dhi, Ndolo dhi tayo riwruok ni maber kendo odhi bedo konyruok ne Kenya kaendi. Wan wamiye mana puoch gi pak. Wach milose mar Jebet gi Kipyegon naneno ka dhano ywakie mokalo e weche mag mbui kane giwacho ni ma chalo kaka akweda nikech nying jong'wech ariyo gi ne onge e listi ma koro dhi bedo madhi participate e ng'wech mabiro. To ka adonje oboke mar The Standard ka adonje oboke mar Standard thoro mar wach maduong' oboke mar Standard en ywak ma jonyuol nigodo mopogore jonyuol gi wede Cleophas ni kare nitiere wakoche moko mane nokawo mane nowuondo jo Kenya ni gitero gi loka gidhi timo tije mopogore opogore giwuondo gi ni nitiere tije mag puonj tije mag riembo gari to tije mag mopogore opogore to ni ka gichopo kocha to ketgi mana ni koro gin gidhi donje lweny gidonje lweny ni koro gin gidonje lweny ni gikonyo jo Russia goyo piny mar Ukraine. Moko man koni ing'e ni ne gidhi momigi contract ma gi sign ma onge kaka inyalo wuok e lweny cha kiwacho ni koro ok idwar. Waneno kae ka waneno jonyuol kae miluongo ni John Kariuki ka gin gi picha mar wuodgi. En kanyo gi minod Rehab Mudhoni be. Mantiere pinje mag pinje ma oko kono. Koro gikwayo, nitiere kwayo ka ma gikwayo ne jatend migawo motelo ne weche mag tudruok ma pinje ma oko iluongo ni Musalia Mudavadi mondo otim gima nyalo mondo sirikal motelne gi migosi William Ruto okel jo Kenya ma koro oseter e gima iluongo ni front line ni e mbele kucho nikech ginyalo wito ngimagi. Ing'e ni gima miyo ji donjo e weche machalo kamagi Cleophas, tich onge pacho ka. Koro kata ka ng'ato nyisi sani ni oteri loka ni idhi bedo dereba mar gari to ing'e ni kisechopo loka kucho chonde bochako lokore ni a tich mar dereba cha to koro onge adani ibed jalweny ma e bunde transport ma diduog go be onge nikech loka ok en ka Kisumo ma dichul siling 1000. Erokamano Barak. Erokamano Jwang'. Walore gi ka. Agoni erokamano kuom bedo kodwa. Kisumu gazet mar The Standard to e kanyo giyudo results mag Champions League. Ang'iyudo kanyo kaka Arsenal noyudo Slavia Praha mano gonde 3-0. Mano ka Bayern nogoyo Paris Saint-Germain mano PSG gonde 2-1. Liverpool nogoyo Real Madrid gol 1-0. Atletico Madrid nogoyo Union SG gonde 3-1. Juventus gi Sporting CP ma Lisbon nowuok amodhi gol 1-1. Ka Tottenham Hotspur nogoyo Copenhagen gonde 4-0. Olympiacos kod PSV nowuok amodhi gol 1-1. Ka Bodo Glimt noyudo kacha goch mar gol 1. Monaco ne oyudo loch machalo kamano. Iwacho defending champs, iwacho mano mar Police nochwado Sofapaka bende odiochieng'no manyoro. Weche thoth nyakwara moga jwang' moting'o nyaka mago matimore chieng' weekend, mano moting'o nyaka weche mag tuke. Bedo kod odiochieng' maber. Jogo mantiere e gwenge mopogore opogore. Wang'e ni pod oborada nitiere ka kodi e nonro chal mar fwambo. Awe lwet Sharon Ong'awo makelo chal mar fwambo. Welo osedonjo kar kae. Warang'ane ni piny Kenya to ringo e yo machal nade. Oriti masani. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tarehe 6 ni Kandui, Mayanja Vitunguu, Chwele, Kimilili, Kabukuywa, Naitiri, Ndivisi, Misihu, Lugulu na Webuye. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Na mamilioni, mamilioni. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Tich ang'wen ka tich ang'wen, Wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obed ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bayi. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wa ni gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bayi. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge. Ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, joka to gin gin. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nakoni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakwarom Gojwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 16 tok saa 1 mar okinyi. Machiegni twak mar okinyi ma kawuono e chal mar piny Kenya wang'eni mathoth osebedo katimore juma. Nyakwarom Gojwang' duto te wabiro bedo kwalose e chal mano mar piny Kenya. Wabiro bedo kwa mulo ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany ma tinende koro norumo bang' thuolo mar ndalo 49. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' bende nyasi mano mar ywago migosi Raila Amolo Odinga ma bende nolalo ngimane mano dwe mokalo. Bedo odiochieng' manyoro notimore e kaunti ma Homa Bay kanyakla kod kaunti ma Nakuru. Duto te wabiro bedo kwa lose. Bende ka wan thuolo yienwa nyakwar Mgajwang', walosana kotenre kod jo Kenya ma nyaka sani wacho ni ngimagi nitiere kidakuru gasumbi e piny Tanzania bang' yiero ma bende noneno e piny mano mar Tanzania. Kenya bende nyaka sani bende jatend piny Kenya noyango kanyo ni dag stima kata mana teko mar stima ma bende ichwalo e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka ok rom. Komedo ni piny Kenya dwaro siling trilion 1.2 mar mondo mi ochop dwaro makamano. Duto te nyakwar Mgajwang' isomonwa paro kokalo e lai magwa mag ote machuok 3600, mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel, wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Okinyi ma kawuono ka niseneno posters ma bende nwake e mbui magwa nyakwar Mgajwang', ing'e ni wadhi bedo koda welo adek, kata kamano achiel kuomgi pok ochopo. Yiena mar mondo mi achak kod Recho Omolo, ma en janon siasa kendo jasiasa e pacho ka. Recho, amosi ni oyawore geno mara ni chiemo makare. Erokamano Sharon, achiewo makare, opak Ruoth oneno waduto. To yiena nikech kawuono nyaka ne wawit baba pok ayudo opportunity mar wuoyo goganda. Monambe akel kuyo mara makende ne piny Kenya, ne jobondo duto, josiaya, to duto duto ne mama mwageno min piny, mama Aida Odinga, gi nyithindo gi joka Ramogi duto. En kuyo makende, pod waywak, pok wa chunywa olendo e gima nyocha otimre, to wan gi geno ni Nyasaye mane okawo baba bomiyowa kwe mar chuny, kata bokawowa ndalo kamano, to wan kanyakla e ywagni. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kopogore gi Recho nyakwar Mgajwang' bende antiere ka gi mwalimu Odoyo Widi ma bende en jasiasa kendo janon siasa e pacho ka. Mwalimu arwaki ni machiegni, inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie. En thuolo makende mwachak waromo mondo wago mbaka gogandawa. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' magi welo mantiere godo bende ang'e ni Ondiek wacho kanyo ni en e yo deko matin, mano Kennedy Ondiek bende biro biro bedo kwa tudre kode. Kata kamano, yienwa mar mondo mi wachak koda ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany. Ng'anyo nyakwar Mgajwang' osebedo kuom thuolo mano mar ndalo 49. Tinende ng'anyo ma kamano koro norumo ma koro jopuonjre kanyakla kod jopuonje mago mag mbalariany. To koro tinende biro bedo ka dok e sikunde bang' piny owacho chopo ogir miti koda riwruok mano mar UASU. Wachak godo kwa winjo report machal kama. Lwerruok kod migawo mar somo orumo ayanga odiochieng' ma kawuono bang' riwruoge mag jopuonj kod jotije mag mbalariany chopie winjruok kod migawo mar somo kendo chiwo wekok gi winjruok matieko ng'anyo ma osebedo e pacho ka kuom odiochienge 49. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. The next thing, it is upon the government that you honor what we have signed here today. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Chakruok mar winjruogni nyobedo nyoro e nyim komiti mar somo e od bura kama telo mar UASU kod KUSU e kind riwruoge mamoko ne ok ni ginyalo mbeko tol kendo yie dokie tich gi paro mar sirikal mar chulogi maromo bilion 7.7 e kidienje 2. Bang' twak kendo kawuono kuom seche buora, riwruogegi oyie mar kawo maromo bilion 3.85 giko higani ka omenda ma odong', to migawo mar omenda kod mar somo oyie ni ibiro migi e hik omenda manyien. Ka otenore kod ogirimiti manyien ma owinjo chak tich, gino ma bende ne okelo ng'anyo, winjruok obedo ni gibiro bedo kod twak mar bedo e winjruok e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Unions accepted the two-phased payment, first payment of 3.85 billion in first payment of 3.85 billion towards the end of this year and after the first supplementary, and the second payment will be in the financial year of 2026-2027. That CBA for 20 25-2029 will be negotiated and completely registered within the next 30 days. Bende winjruogni ochuo kogno mondo mi duol mandiko jopuonj kod jotije mag mbalariany oruch oko kum manyicha gimiyo jotije duto mag mbalariany kotenore kod ng'anyo ni ma osebedo kadhi nyime. On behalf of all my colleagues, vice chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end, that IPUCCF will work towards improving industrial harmony and ensuring that what we agree is implemented going forward. We are very much going to implement to the letter of the return to work formula and assure you or the public that all universities are prepared to open from Monday. Girumo mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany odiochieng' ma kawuono, ting' koro odong' ne piny owacho mondo mi gine ni giketo e tim gik ma gichwowo e kogno odiochieng' ma kawuono mondo mi ogeng' ng'anyo manyalo bedo e kinde mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Ngwajuanga mana kamano iwinjo ka jodhi ng'anyo mano kawo thuolo mar ndalo 49 to tinende koro nochopo e ng'iende. Kok kamano Nyakwar Ngwajuang, yiene mar mondo mi arwak mana mapiyo piyo wendowa mar adek en Edi Ondiek ma bende en jakom mar duond bura mar PPA. Ondiek machiegni. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo machiegni. Aparo ni wachako na gi ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany Nyakwar Mgajwang' ma tinende koro en fuong'ruok ne jopuonj mag mbalariany kanyakla kod jopuonjre ma bende osebedo ka ywago reyo kaluwore koda ng'anyo ma kamano. Rashid wachako na kodi ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany ma tinende koro na gichopo ogirimiti. Korka kodi kaka japiny samoro kaka janyuol ineno machal nade? I think ni en gima ber ni negi rado ma winjruok nobetie nikech seche ma nyithindwa ni oko to ok nen maber ahinya ni Ministry mar Education kata education sector mar Kenya kae nitie gi tungni mang'eny. Nyocha kae nyocha matis nwaneno ka nitie weche gi funding mag nyithindwa, capitation, kendo wachako waneno ka jowa mapuonjo gi bende koro nodhi ng'anyo. Ok en gima ber ahinya to ka nitie winjruok kaka mano timre nyorono to en gima wapuoyo. Kendo amor ahinya ka jatelo mar Secretary General margi owuoyo motegno kawacho ni achiel ni wan gi winjruok to moloyo duto ni winjruogni bende wanyalo onae mondo kik wachak wane such strikes biro mbele kaendi. Bende winjruok ma wan go ni bende wanyalo neno ni wa implemente kaka watime mondo wane ni nyithindwa opuonj maber to duto ni gi commit kaka jopuonj ni wadhi neno ni time mane ok wayudo opportunity mar puonjo nyithindwa wadhi neno ni wa recover mondo loss cha kik bedie. To bende maduong' ni bende akwayo ni bende victimization bende kik bedie mane waseneno chon ni jopuonje mane ok odhi kata nodhi e ng'anyo koro gibedo victimized here and there. To en morna kaka janyuol, en morna kaka ng'ano mohero somo ni nitiere agreement ma is holding mang'e niya ker marwa kalure gi Ministry mar Education bo ensure ni one of the things motimre ma ok timre ga piny koni ni agreement ni is honored mondo kik wane ni ndalo ka ndalo ka nyithindo dhi timo penj ni to nitiere strike. Ok en mana gima affect jo mbalariany kende. Tibo yudo kata nyathi matimo form 4 bende penjre ni tata dwa dhi kanye. Magi kuonde midwaro ni watiek form 4 wakal mondo wadhiye ma seche duto ka seche duto to waneno ka jopuonj wuok oko ni ok gidhi puonjo nikech ok tim nade ok chulgi on time. To daher bende mar wacho ni ka agreement gi osetimre bende wanyalo betie gi agreement mawache niya wadhi chudo kaka osewach ni within November and December ni the government ensures ni gik ma kamago timre ma bende build trust between the government gi Ministry of Education mondo jopuonj nyaka nyithindo oyie gi sirikal ni gima sirikal owacho en gima otimo nadi odhi timo. Ok ni ndike andika on paper tineno kata ka jagoro nogono nosewacho ni ooyo kokuona mae tadhi timo ang'o? Adhi dok e strike. Matiende ni onge mbele, ok nyal bet maber ahinya ne nyithindwa. Omiyo en mana kwayo mara ni wuoth mane gisechako maberno bende ginyalo ensure both government gi the education fraternity, especially mag mbalariany, ni gigi eki ochopo kare mondo wane transparency mane ginyisowa nyorono, wan be wane ni otimre maber kaka jonyuol ma wan be wan gi geno ni nyithindwa kata mowuok e form 4 ma timo penj bende nigi kuonde ma gidhi dhiye, nikech most often than not ni nyithindo gi wuok ka gidhi e public universities, to public universities gi ema obedo affected. Remember ni nyathi mane oter, mane KUPPET otero e private university eto dhi mbele gi somo, matiende ni nyithindwa moko ni maber to nyithindwa moko ok ni ang'o, ok ni maber. Mano be ok en gima ber e society, to ahinya ahinya ni seche mowe nyithindo bende oko for that long, mane miyudo ka jachien donjo e iye, tiyo gi nyathi ng'ato marach, ma ang' iwacho niya, jo Gen Z otimo kama, e gitimo kama, to adiera makende ni kizungu wacho ni idle mind en ang'o? Is a devil's workshop. Mano adiera makende. To bende iloso kotenore kod Ogier Miti, ma bende piny owacho osebedo kata mana ka chwe kogno gi riwruoge mopogore opogore, to kata kamano ok gichopi e singo wach ma bende koro Daktari Wasonga, mano jagoro maduong' mano mar UASU, koro nonyono tiende piny ni kapo nono ni Ogier Miti ma kamano ok gibi chopo kare, to gibiro bedo ka gidok e ng'anyo. Nyaka sani siling bilion 7.7 ibiro bed ka ichiwo negi e okenge ariyo nyaka sani. Bende kopogore gi mano, nyakwar Mgajwang', Ogier Miti ma bende gichwe koke wacho ni contracts oraks mago mag moko kuom jopuonj mag mbalariany ma bende ne owuok kata mana nothich oko, bende nowach kanyo ni koro ibiro bed ka iduoke wang'e. Akia ni mwalimu Owidi, in ng'anyo mago mag lecturers ma koro rumo diwach ang'? Ng'anyo en kun mar ji mang'eny, to kun noa chon. Inyalo dware mondo ng'ama ikun ni ong'e ni gino ochwanyi kata idwa ni gima kamano otimre. To ok ogima ber, nikech thothne ka ji okun to joma hinyore ok joma okun go gi joma gikun negi, gin jomoko nono ma ngimagi oyiengore kuom joma okun gi joma okun negi. King'iyo Kenya, wadwa bedo jomohero ng'anyo ahinya, nikech samoro amora mi nono tiyudo ni nitie group moro kamoro mokun, nitie group kamoro mang'anyo. Wasebedo piny ma gigewa chalo gimidwa mana olosgi gi ng'anyo. Nitie moko maber kikuongo idhi e court ma ji yware e court matamre kokiduogo, to nitie moko ma bende idwaro piyo ma kaka court budho to ok nyal timore. To ka ng'anyo nyalo dhi ndalo 48, mano ng'eny ahinya, nikech ing'e ni kata nyithindo masomo inyalo yudo ni nyathi odak e university mabor gi dalagi, samoro odak Kwale, samoro odak Garissa University to oa Migori, kuno kombo ot odake ochiemo, to ji ong'anyo ndalo 48, nyiso ni ndalo 48 gi te ochulo ot to ok osom, odak kuro chiemo to ok osom, gik motimo kuro to ok osom. To kaka Nyarawilo wacho ni an idle mind is the devil's workshop, onyalo donjo e yore moko magalagala mag loso pesa nikech obor gi dala, pesa manomiye be dhi rumo to somo onge madhi nyime. Omiyo dwa ni kaka oganda wanon ni e ndalo mabiro wach mar ng'anyo ok wachope kapok wabedo e mesa mwawuoyo mwawuoyo motamore, nikech ng'anyo en gima duoko piny chien dongruok mar piny, koro bedo kawuotho mos. Omiyo dwa ni mondo joma ng'anyo gi joma ing'anyo negi oyud yore ma gi ji nyalo winjore gago e sama chon ma ok oketho gik mang'eny kaka koro ma chalo gima ne nyalo bedo noketho ni. Erokamano ahinya. Takeni ng'anye dhok ma sirikal winjo, nyakwar Mgajwang', nikech kata mana e kinde mosekalo wasebedo kwaneno ka jopuonje mago mag mbalariany gin bende moko kuomgi noriwore koda jopuonje mag gi mano mar sundo piny owacho mar neno kaka jopuonje inyalo chul mago jopuonje mago mag mbalariany. Ondiek bende arwaki mar mondo wawinj anena pachi kotenore kod ng'anyo kaka osebedo kadhi nyime gi sani kaka osechunge. Yeah, erokamano, Sharon. Aparo ni gima jowa nyaka ng'e madwa ni wawinjre ni katiba mar Kenya e pende mar 43 dwaro ni mondo ng'ato ka ng'ato obed gi ratiro mar somo. Kiweyo somo mamalo ma koro wantiere sani ma universities ma lecturers nogomo, Article 53 be dwaro ni mondo wabed gi free and compulsory basic education. Koro sani osegik e level ma degree is supposed to be categorized. Owinjo bed ni kete kaka basic education in my view, but mano ero wabro discuss later. Chik bende 37 oyie ng'anyo. And ng'anyo norwak e katiba and ok en gima chakre kawuono, nochakore e history and theory of rights kama ne wan e gima iluongo ni the Magna Carta manokelo ng'anyo mang'ongo manoloso gima niluongo ni human rights. Koro human rights demand ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro noero mar dwaro ratiro mare kaluwore gi gino motimo. Emomiyo seche duto ibiro yudo ni ka sama paro ok sama ji opogore paro e tij e tich to nyaka dhano ng'any. Emomiyo labour king'iyo history mar university strikes in Kenya kata teacher strike kata doctor strike en mana ni government moro amora and ok en Kenya kende strike is something ma ok unique to the government ma Kenya en something which is worldwide global nikech ji te at different levels nigi dwaro mopogore opogore tiyudo ni dwaro gi gieki being ni gichiwo teko gi mar tich kata gin gi expectation ma ging'eyo ni kidhi ibed e tich tiyudo to ok oyudre e level mowinjore or ok ochopo kiwango madwarore tiyudo ni nyaka koro gigwandre and gwandruok gieki kaka japuonj wacho ni itere court nitiere gik moko ma kitere court to court biro wacho ni gionge gi jurisdiction kata kidhi e industrial court to gibiro wacho ni dak nutemo discuss gi the concerned parties. Koro ibiro ni concerned party ka en ministry mar education to gi the teachers, the lecturers. Koro ka ne gidwa discuss otamre gin nyaka koro giwe tich mondi monde ka concerned party obi obed kodgi piny. Koro gima ginyalo tero e court en winjruok ma giketoni. Ema kopo ni koro winjruok ni ok obedo honored kaka iwinjo secretary general owacho cha, mano e instrument ma koro ginyalo tero e court as a collective bargain instrument and a return to work formula ma gidok godo e tich. To ka koro gidok e tich to ok obedo implemented, koro gin gi gima iluongo ni locus standi ma chik oyienegi ni ginyalo dhi e court ma gi demand ni that contract, that agreement has not, nikech macha collective agreement. Nikech kokwongo kane ginya dhi e court to ne gidhi gi gima iluongo ni individual agreement. Koro sama gidhi gi collective agreement ni eka koro ginyalo bedo hard ma inyalo winjgi motegno. Emomiyo ng'anyo no was good. Gima adwa kwayo ma jo ma bende nyaka sirikal gi jowa duto winji. Kaka adwa caution Kenyatta University, oyiena on this program. Iyudo ni nitie student leaders ma bende koro already nyaminwa wuoyo about victimization. And I want to plead gi University mar Kenyatta. Ne gi suspend nyathi miluongo ni Steve Oduor, ma en a student leader ma Kenyatta University on ground Odendore kaka loch wiye tek. E loch wiye tek. On grounds ni nyocha question the 47 the 7 weeks strike. Ne en gi right mar question as a leader mar students. Kaka koro leaders mag university staff ose agree gi government mondo gidog e tich, gibende koro gi consult mondo gi release nyathino to gi nyithindo mamoko bende manobedo victimized in other universities. Ang'eyo nitie manobedo victimized kata Kibabii University nitie nyathi ma is going through disciplinary sama wawuoyo ni. Koro gi suspend those disciplinary issues mondo mi ji te odogi, wabed gi tranquility, ji obed gi peace mondo students odhi mbele gi somo. Erokamano Thank ahinya. you. Adwaro mar mondo mi wawe weche motenore kod ng'anyo no tenge nyakwar Mgajwang' ni mar nyawadwa Joyce Oduor biro bedo koda chal mano mar somo. Ahinya ahinya weche motenore kod ng'anyo gi mamoko matimore e sekta mano mar somo ka noromo kanyo saa 3 e chenro mano mar mbaka oromo. Wadhi ane gi weche mamoko mosebedo katimore e kor gwenge magwa nyakwar Mgajwang'. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka duond bura mano mar ODM ne obago romo mar ywago Raila Odinga, nyasi ma bende notim e paw tuke mano mar Raila Odinga Stadium mantiere county mano ma Homa Bay. Nyasi ma bende noyuore koda johera kanyakla kod jotelo mawuok e duond bura mano mar ODM. Waneno sigana ma kama mondi ma bende losnwa gi Ali Abich kapok wadonjo e twak. Itimori nade, itimori nade, itimori nade, itimori nade, okeuga ting'a, itimori nade. Ne en nyasi mar tipo mane obagi e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay mar ywago kendo paro mane en ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga. Ka nyasi ma kamano oyuore kod johera mag ODM, josiasa mopogore kod jotend duond burano kaachiel kod jodolo mowuok e dinde mopogore mane obago alam ne familia mar Raila Odinga kaachiel kod duond bura mar ODM. Ogai ma kojolo mar ODM Oburu Oginga mane en wendo modhial e kinde nyasino ne okoni tho mar Raila pod oweyo familia margi kod buok maduong'. Ni Raila noywag mana Kisumo gi Nairobi to gi Siaya. Kadwa nyisou ni owadwa no mane onindo ni pod ok kata ka nindo to chunya pod denda pod buok abuoka pod ok ang'e ni Raila noseweya adier. Koro miya amor. Jothurwa, waywago Raila to wa celebrate. Raila nyocha odak full life. Oburu bende ne okoni sirikal mar Manywanda ne ochwi kod duond bura mar ODM kendo kaka duond burano ok ginyal wuok e sirikal ni gidhi e kweth makwedo. Kata kamano ne okoni poni jatend piny Kenya William Ruto ok odhi kodgi maber to nyalo biro chunogi mondo gilos osiep kod duond buche mamoko e yiero mar 2027 ka jatend kweth manoki od bura mamalo Junet Mohamed ne okoni ODM ok nyal tugo pata potea e yiero mar 2027 kendo nyaka gibed e sirikal mibiro chuogi. Nyocha waweyo ni mondo wabedie sirikal, mondo wariw sirikal, sirikal kik podhi, to mondo gima jowa be nyalo yudo e sirikande ni gi ndalo modong' gi be mondo giyudi. To kochopo seche ma giyiero ka, to koro ka waneno ka watiyo kodgi maber, to koro wabiro loso mondo wane kaka wariwre kodgi mondo wadhi kodgi nyime. To ka opo ni ok ging'iyowa gi wang' maber, to wabe wabiro ng'iyo ni to kara ng'at machielo mane mondo watigo. To gima ok wadwar kendo ndo wang'ni jothurwa ok wayie mondo odogi opposition. Sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja, ODM itabaki united, ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi ya 2027. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi nyawadgi ma Migori Ochilo Ayako ne osingo ni duond bura mar ODM pod biro medo chung' motegno kendo siro jatend piny William Ruto. Kaka national chairperson ma party, onge gima lich ne wan kaka oganda moloyo bedo e kanyakla wabed gimoro achiel. Be onge gima lich maloyo bedo kaachiel ei chama mane jakom owenwa mar ODM. Mano e gima lich sani. Dong winjo ni jolang'o gi bende nyikwa Sinakuru. Koro Raila nosetieko penj. Raila kanyocha otho loka kocha. Dong ineno ko min mare okelo body ne nyaka Kenya ka. Dong ineno ko min mare omiye gima iluongo ni Heroes Burial. Jood bura mag ODM ka otelnegi gi jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi ne onyiso joma paro ni duond bura mar ODM orumo tok tho mar ogai margi ne giparo molewo ka gikoni pod gibiro medo tiyo kanyakla. Yana wacho ni kata ka jakom onge to jakom owewa gi jotelo mosetiego tiendegi mabiro ritowa maber. Ji adi moyie kamano? Adwa ni awach ni jodalawa ni kata kwaywago jakom kamano to ok wan marach, wan maber. Wan kaka joka machunga wamakre motegno mondo machunga kik tobi, machunga makre, machunga riembre, jokanyanam obed kamoro achiel e twech achiel. E kinde ni moganda jo Kenya dhi nyime kod ywago Prime Minister ma piny Kenya machon mosenindo Raila Odinga, oganda makwar nomolo e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay kaendi, kama oting'o johera mag ODM, jotend dinde kaachiel kod jotend duond bura mar ODM mar chiwo kuyo margi ka giywago Raila Odinga. Jotend duond bura mar ODM ogolo singo ni ODM pod biro bedo motegno kata bang' tho mar Raila Odinga. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakon Gojompa ni rapar ma kamano ibiro bed kitime gwenge mopogore opogore mana kaka ODM ne osegolo oboke motelo kokalo kuom jagoro margi maduong' mano Edwin Sifuna. Wang'e ni gwenge mamoko kaka Migori bende biro bedo ka timo rapar ma kamano odiochieng' ma kawuono. Gavana ma Migori Ochilo Ayako noyango ni nyasi ma kamano ibiro bed ka itime paw tuke mano mar Sony Green Stadium. Odiochieng' manyoro bende kik wiwa wil ni rapar ma kamano bende notim e kaunti mano ma Nakuru kotelnegi kod gavana mano ma Kisii Simba Arati. Bende kopogore gi manya Nyakwar Mgajwang'a, wabiro bedo kwa paro ni migosi Raila Amolo Odinga nowito ngimane kata mana nong'ielo orengo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 10 mano mar higani, ka bende kopo mare mogik notim kanyo chieng' tarik 19. Nyaka sani Nyakwar Mgajwang'a kwa ji pod medo ywago Raila Amolo Odinga. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono migosi Kalonzo Musyoka ma bende en jatend duond bura mar Wiper en kaachiel koda jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani gibiro bedo ka gilimo liend Raila odiochieng' ma kawuono mantiere Kang'o ka Jaramogi. Aparo ni Recho wachaka na kodi in naneni bende liel mano mar mosenindo mano migosi Raila Amolo Odinga. Rapar mare ka itimo e gwenge mopogore opogore diwach nang'o nikech iwinjo Dr. Buru kaka wacho ni migosi Raila Amolo Odinga noywage mana Kisumu, Nairobi kanyakla kod Siaya kaluwore kod awil mare mar seche 72 mar mondo mi ike. En adiera kaka party leader marwa Honorable Oginga Odinga, Oburu Oginga osewacho ni baba kineno maber ok en kata joluo kende ma pod ywage. Apani jo pinje moko bende dogomba gomba kata Turkana kata kuonde mamoko ni gibe doternegi e body mar baba mondo gine kaka joma nochopo Siaya. Omiyo en ranyisi maber ka piny wacho ni ooyo yienwa uru mondo waywag baba, wabe wane ni wan gi odiochiengwa nikech ok nwachopo chieng' lor chieng' maiko baba ni wabende waywage. An achiel kuom jogo manokawo thuologi mondo odhi dala nikech mokwongo an an chi Bondo, an an chi Sakwa, omiyo aywago ng'ama ng'eyo. Ok nadhi kata kanyo nikech ajaluo kende, to nikech en gino manomaka kaka kaka dhano. To en ranyisi maber ni jotendwa bende oyie gi wachno mondo gimi jopiny opportunity, joma nokoyudo mondo gibede gi jotendwa ka giywago baba, ginyiso baba heragi e yo mar ni wabeduru waywagi kwalamo ne ringre manosenindo baba mane en jatendwa mane wageno ahinya. Omiyo an ok ane richo kata kata midhiero moro e gima timre no, to en mana ni en ranyisi maber ma jopiny nigo ni ooyo kata obedo ni jatendwa nosedhi to pod wapare, pod warwake, pod wan gi geno kuome. To mar ariyo en ni seche mwaneno bende ka jotendwa ne wuoyo kaka ne giwuoyo cha, ginyiso ranyisi mar riwruok marwa kaka party kendo kaka oganda ni wan duto wan kae kanyakla kendo giwacho ni dhiyo kata ni wasewito baba kamano ok onyiso ni koro party wa mwageno kata mar joluo koro dhi sambaratika nikech ja ng'ano mane kelowa kanyakla otimre nadi koro osewewa. Wan duto ka kiwinjo kata kaka Tandi Meli owuoyo ni nyiso ni baba nosetiego joma ng'eny. Kineno daktari masani dhi tayowa kaka party leader, en ng'ano manigi a wealth of wisdom, en ng'ano ma ji oluoro. Omiyo wan e lwedo maber seche ma gidhi kacha ka giywago baba kendo gitudre gi oganda, bende en ranyisi maber ne jopiny nang'o matimre ni pod wan kanyakla kaka party kendo gik mane baba dwaro ka pod wan gadiera ni wadhi timo ang'o, wadhi medo timo. To adwa wacho ne jopiny ni e line of the same pod nitiere mpango mang'eny kata next week ka wadhi celebrate a legend, wadhi celebrate baba kendo wadhi celebrate party marwa mar ODM. So en gima ber ahinya. Mana kamano, Mwalimu Owidi, nyasi ma kamani itime e gwenge mopogore opogore mana kaka wacho motelo ni kawuono ibiro bed kitime e county mano ma Migori mar mondo mi jopiny oyud thuolo mano mar ywago Raila Odinga. In korka kori inene nade? Korka kora aneno ni en gima timore e piny Luo. An babana noywak nyaka 1 year later. Raila tapa ni ibiro ywak kata nyaka 5 years later. Joma ni mabor kata moa South Africa pod biro mana biro nyaka higni gi rum. Ywagno ang'e ni ka gibiro ywak to gibiro dhi kuma noike Raila, to gibiro bedo, gibiro lemo, gibiro keto maua ka giting'o, kendo gibiro wuoyo gi joma, nikech joma iywago ahinya gin jomodong' moloyo jomodhi. To ywak manyoro Homa Bay Stadium kaninene, ne en ywak ma kisungu luongo ni hybrid. Hybrid ma ne iywago ODM 90% to Raila 10%. Kichiko it jomi play nwa ka, ng'ama oywago Raila kanyo mawinjo en Oburu. To nikech bende ne awinjo gini live, ng'ama kendo noywage ahinya en Lilian Gogo ma Rangwe. Mage joma noywak. Joma nodong' ne wacho wach ODM. To mano kare nikech kata ODM be samoro nyalo bedo malit ne ji ni jatendgi onge koro iywage. Koro gik manotimore go kare. To wach mogik kanyo, ka giloso chenro mag ywago Raila Odinga e thuolo ma nyithindo timo penjgi, dibedie maber moloyo ka ging'iyo ni stadium oriwo chiel gi Homa Bay High School kama ne itime penj. Dine obedo gima ber mondo ywak ma Homa Bay ne itimo weekend ka nyithindo ok tim penj, kaeto machielo be itimo weekend machielo ka nyithindo ok tim penj. Kata kamano, ywago wuodu to en gima ber, en kit Luo kaka ne nyaka ne chakre chon. Nikech naneno kata mana kiwacho kanyo kata mana e mbui magi ni samoro rocho penj, ineno ni rocho penj mano mar Homa Bay High ywago. Wan ndalo mathoth ahinya osetamwa kata ni registration mar ID ok tim e skul sama itimo penj. Ndalo moro Homa Bay kanyo noketwa ni gimoro amora kane nitie campaign mane timore ka ji dhi timo penj, timore ga mathoth. To koni ok ubed machiegni gi skul moloyo matin ne kilomita 1 kama itime penj. Koro mano to ero notimore. Ing'e ni bende piny ka be ji lore gi mbi. Nitie jomoko ma their rights are faster than the others. Koro mano e gima nitiere. Erokamano ahinya mwalimu. Ndi korka kori nyasi mar ywago migosi Raila Amolo Odinga mano mano bagi e kaunti ma Homa Bay. Ang'e ni biro bede kibage e counties mamoko. Odiochieng' manyoro nobagi e Homa Bay gi Nakuru. Ni nene nade? Jopiny pod medo ywago migosi Raila Amolo Odinga. Sharon, an wach tho Raila, samoro jomoko ka nenowa to nikech wan jok manyocha wabedo gi political difference gi jakom, ginyalo ga nenowa samoro ni wan jakom ok litnwa. But gima samoro nyaka ging'e ni jakom samoro litna malo kata gin giwegi. Samoro gin giywago kombe ma gidhi lose nikech Raila otho. Samoro gin giywago chumbu manyo gigo kuonde mopogore opogore gi nying Raila. An Raila naywago, ineno guok ma ogo malit ok go koko. And emomiyo ineno ka kata shows gi pok na appear mang'eny e show gi. An pod atimo mos ahinya kuom tho mar jakom. And mostly gima jowa nyaka ng'e and en ni jakom en Raila en enigma. Oduong' kaka iywage onge formula and kata government ni neno kochando. And jatuo japuonj Owidi should also be honest. Naneno ka ok wach weche penj kende manowuoye. Naneno ka ok owuoyo e yo moro manomoro ji. And ebo ebe na leader nyaka ebo bed careful gik mondiko nikech Raila Odinga ibi ywagi ma kata obiro bedo devolved kata e wards. Nikech kata an dalawa ing'e ni an pod apango gi jodalawa an pok aywago Raila pok adhi e liel. Kok abiro dhi e liend Raila. Mano Pod, gi jo gi Karachuonyo. jo, gi jo Karachuonyo gi jo Homa Bay bende mohera ma, ma, mong'eyo kaka Raila nokonyo nikech an ka ok Raila to ok dabet MCA because an owadwa otho then by election obiro although nadhi e nomination ma ayudo ticket but nayudo ticket mar ODM. Awuoyo this stage moro amora nikech an honorable member. Title ma ayudo because of Raila Odinga joma go koko mang'eny onge go. Emomiyo an samoro kata kwapogore kisiasa nacha apogora gi political standing mar Raila ok napogora gi the man Raila Odinga. And gima jowa nyaka ng'e mang'eny ni Raila pod ibiro ywagi kaka jaduong' Owido wacho kata 10 years nikech every style ma kata jomoro amora mang'anyo ibiro timo biro ng'anyo kwa paro Raila because he was the person manomiyo wa understand dwaro mar demokrasia ka gichako from 1992 ka gibiro liberation mopogore opogore. And an awacho ni kata ka jok matiyo gotiko mar ODM kata wabunge mag ODM nigi thuolo mar loso ywak gi constituencies gi because giywago their party leader, giywago ng'ama oketo gi who they are, giywago ng'ama okelo devolution, giywago ng'ama okelo everything e Kenya ka, most of the things. Miyo an adwa encourage ni governors magwa or gi jotendwa kata President William Ruto kohero to kata December ni chako los Christmas miywago go Raila ma Christmas day cha olos ji ochiem e Kenya te kiywago Raila because he made everything ma wantiere go. Chik ma watiyogo kawuono asika somo katiba asomo lwet Raila because those are his effects. Kata samoro wawacho ni ji te notiyo collectively but en ema noting'o rem to gi pek ma to gima lit ni kosekelo katiba ni ok oyudo thuolo mar implementing it. Nitie gik moko ma samoro kata ka ji wuoyo naneno ng'ato koywak malit kowuoro chir mar funde ni fundi keta keta simiti mong'e ni Raila modino gi simiti piny kadi kendo moket simiti motieki. It was very painful and to dho fundi be nyaka ne ti nikech jakom be nyaka ne iki ne ok wanyal weye open nyaka ne ike. So an gima adwa kwa jokanyanam ni walalo jatendwa, walalo ng'ama nyocha wageno, politics aside, jo ODM now come to ODM bang' Raila nyaka koro wa forge unity and an adwa plead gi jowa manie sirikal kamoting'o John Mbadi, kamoting'o chairman Wanga, kamoting'o owadwa Owidi gini, kamoting'o owadwa Dr. Raymond Omolo, kamoting'o Eliud Owalo, kamoting'o jowa gi te. Kopo ni wan serious kaka oganda mar Luo, wadog wabed piny koro waduto. Nikech ing'e niya, ng'ama ne ji dhi riambo ire olal. Ing'e ni ji ne kuotho ka Raila kama impossible. Koro kuoth mang'eny ma itero ir jakom, ma oh, ng'ane rach, ng'ane ber, oh, ng'ane pingowa, ng'ane timo kama. Wadog uru ane drawing board wate mondo wabed together, mondo wanyas oganda. Wadok wuotho bang' ODM kaka wasebedo kwawuotho mondo wachop godo Canaan. Koso wadwa chako wapogore nikech kata abe an gi nyapati na mar PPA ka anya ringo ga ringo e pinywa but ka wanya bedo a united community nikech wate wase agree gima Oburu Odinga owachono. An adwa wacho kendo kama japuonj oyudo bede ka wate wayie ni President William Ruto to wadok support. An adhi support by any standards nikech en kende president mosenyiso nodwaro tiyo gi ogandawa mar onagi. Omiyowa gik mane pok wabedogo, omiyowa gik ma oloso history in this period. Gima lit ni history be iloso Raila be nindo mana e higani. Kama wan gi minister ma finance mokwongo, kama wan gi attorney general mokwongo, kama ne wabede gi KDF mokwongo, kama wabede gi gik mokwongo mang'eny. To gi PS mar interior mane wasebudho kapok wayudo. Omiyo oganda Luo wan gi ratiro mar chung' kwawacho ni wadwa defend President William Ruto. To ok wabiro defend ka wagore wan wawegi. Emomiyo nyaka wa reposition ourselves. Nyaka wang'i the will mar Raila nikech Raila nyocha wasomo will ne mar 72 hours cha. Koro nyaka wadog e will ne cha wang'i ni to nyocha bang' 72 hours ero wase observe. To will ne mamoko gin mage? Kik obed will ma ji dang'ni ga adang'a. Broad based nyaka wang'i kaka wa reorganize ourselves nikech president osenyiso ni odwa konyo ogandawa kendo king'iyo kalam madongo dongo momiyo omiyo kalembe madongo mako sign to ndara igero mako timo ang'o like sani Mbadi no sign nderni madongo malich nyaka wang'i ni to ere kaka wadhi go gi jek to wago gi jek gi hera gi luor to ka nitie kama ikwero bende wakwero gi hera bende gi luor manyalo terowa mbele ka warito 2030 nikech weche mag 2027 according to me to ok en matter malich madwa bedo discussed en gima waseyiere iwinjo koburu wacho ok wadhi opposition onge gima onge ng'ama nyalo yombo Ruto koro that's the only place mwadhi bedo nikech ka wawe Ruto to wadhi bedo opposition. Erokamano ahinya. Kendi Recho bende yiere gi weche ma bende Ondiek wacho. Mano kotenre korka mana siro mana kaka jotelo osebedo ka loso. Ma e kinde maparo ni oganda ma kaluo onego bed ni wamakore kanyakla to wariwore. Akia ni inene e yo machal nade? En gima ber ahinya koganda oriwre e paro especially mondo wane dongruok kikelo thurwa. To wasiko kwawinjo ka jotendwa nyaka ne baba wewa osiko wacho ni unity of purpose is very key mondo development obi. Kendo baba nowewa e sirikal kowacho ni aketou kae e kama ber kodu e kindeni. To mana kaka party leader tena nowacho nyoro ni telo kata political party moro amora lengo mare en ni olos government. To kok oloso government to tim ang'o? Obedie part of sirikal no endo. Matiende ni mane ka ginyalo yudo konyruok ahinya ahinya. To konyiso ni joma nigi paro mopogore opogore ok orwaki nikech we are in a very democratic society. Omiyo mago bende wayiega yieya ni ng'ane owacho kama, ng'ane dwaro timo kamae, to wawinjo pachgi mana kaka ineno seche duto party leader wacho ni ooyo joma wan go kata gi paro mopogore. Waluongou mondo wabed e achiel nikech achiel marwa is our strength. Omiyo en gima duong'nwa kaka josiasa, en gima duong' kaka oganda ni teko marwa dwadhi yude kwan kanyakla kaka oganda. Omiyo yiena mondo asir ni sani gi kama wantiere, waneno piny oganda Luo ka nigi lokruok e development nikech kama ne baba owewa. Omiyo gi sani to wasiruru ahinya broad based government nikech waneno ber ma okelonwa kaka oganda. To kapo ni nochop 2027 to pachwa ne lokre to wanawach ndalono. To gi sani to focus marwa onego bed e broad based government. Erokamano ahinya. Mwalimu minyalo medo Sharon, kapok wayuo ing'e matin. ni wadwa ni mondo walok tie wach mane Dr. Oburu owacho noganda maber. Dr. Oburu osebedo kawacho ni nyaka wabed ni waloso sirikal kata wan e sirikal. Tiende ni e nyime ka kapok wachopo e yiero, nyaka bed ni waseng'ado bura ni wan gi candidate mwadhi losogo sirikal. Koso wan gi candidate mwasiro madhi ketowa e sirikal. To ok inyal lawo winy ariyo ni idwa chung' to be idwa siro ng'ama dhi loyo. Nyaka bed ni kachopo 2027 waseneno ng'ama dhi loyo mwasiro. Kata waseneno ni wan gi candidate wa ma marwa ma nyar ka wan madhi loyo ma wadhigo mwadhi losogo sirikal. To kaka ing'eye kaka iwinjo ka Mheshimiwa Ondiek owacho ni ng'ama dhi yombo Ruto to onge. Omiyo e thuolo ma mbele ka nyaka wabed piny kaka oganda. Mwawach ni e thuolo ma sani ok wadhi loso sirikal to wadhi bedo ei sirikal molosno. Kaka koro wabede sani mar broad based ni. Bedo ei sirikal to be kendo ber malich. Nikech gop ng'ato ma koro un go onge, un be koro utiyo kanyo e bwo ng'at machielo makawo lisasi te mobago sirikal. Kaka koro Ruto kawe ni to wan watiye iye wachieme ni. Mano e kaka itime. Omiyo kik wadhi adhiya ni wadwa lawo winy ariyo kata sibuor le mar thim ok law le ariyo. Kata molawo ni oneno ka moro ogore e bathe ok ochung' okaw mogore ni macha cha emolawo nyaka omaki. Omiyo wabiro ng'ado burano mbele ka ni wadhi bedo ei sirikal ka waluwo William Ruto nyaka mbele. En mana ni thuolo pok obet ma koro itime gi ma kisungu luongo ni formally. Oburu biro lando mano kaka party leader. Erokamano ahinya. Minyalo medo ndiek wadwa wachiegni ka oyuo matin. An adwa ni mondo kaber to mana ka dho mwalimu no wang'i before broad based government ere kaka ne wasewuotho gi President William Ruto kaka oganda Luo to nosewuotho kodwa nang'o. An nyocha ineno ka awuotho e studio te aparo ni ne awuotho everywhere kanyisogi kaka William Ruto wuotho kodwa. Hawi maber ka Gen Z obagowa to ka jakom oyie tiyo gi president to kendo president ochako o embrace wa kendo zaidi mochako medowa kombe madongo medowa kalembe mamoko madongo dongo. Koro gima an adwa nyiso ogandawa en ni an to kineno ichiemo Sharon kaka ichiemo odi ok odonjo ei ng'ato. Onge kata ma chamo ok odonjo ei gima wan ogandawa nyaka wabed strategic. An gima adwa kwayo jotendwa mago josiasa to gi ma omi tije ahinya ahinya mag josiasa mawuoyo e public mondo nitiere level moro ma koro nyaka wabed godo strategic. Nitie weche ma be koro winjo kik koro wawachi. Ng'ama chiemo ok go koko. Ng'ama dhoge opong' ok go koko. Sani endi William Ruto jaso dhowa opong' gi dongruok. Wago waling'u thi to wawene jowa gi thuolo to mondo wan wago mana ni aoyaye wan wayie kuma wadhiyeno nikech kalembe gi gin mag Ruto momiyo jowa ndikogo jowa ondiki e yo manyalo ketonwa gik moko to wang'iyo kaka gimoro mwadwa wuondore to onge ka. An to adwa nyiso ang'iyo joka nyanam e wang'gi. Mawach ni onge jaluo ma sani oikore madwa chung' president ma kik wawuondre. Ka ntiere to nyiswa to ka onge to kik ng'ato kik itwa because onge kuma wabiro yude gik ma wan godo sani ka ok ma ema wamoki. Kata wache gi Kiswahili kata wache gi English kata wache gi Dholuo onge jaluo madwa chung' president manyalo baro wiwa as now. Ne wang'iyo ma jakom to onge. Koro waling'uru bang' 2032 wadhi bedo gi president ma jaluo to William Ruto ema dhi dhironwago. To kapo ni wagwere ni mabe wachak wawuok ni wan ma jobakidi ato ok abi dok bakidi kodgi. An I will remain here kata Ruto rach kata ober wang'ni to ata aseneno berne mang'eny nikech kanyisi ni gimoro ne pod nitie mapok ne wabede. Nyaka ne Jaramogi tho, nyaka ne Jaramogi we bedo vice president mar Kenya, pok ne wabede Security Council. Security Council nitie joma bede. Ma sani wayudo thuolo through John Mbadi. Kaka Minister mar Finance mabede Security Council manyalo discuss matters security. To kendo wan gi nyarwa ma Attorney General mabe wayudo double mara moja. Idwa wacho ni wachak walok tukwa ato ok adhi. Erokamano ahinya. Nyakorongo ja aneno kanyo ka saa 2 oseromo. Bang' yo matin pod wabiro bedo kwa loso kotende kod rapar migosi Raila Amolo Odinga. Bende kang'o ka Jaramogi welo osebedo ka mol kanyo pile ka pile. Jarit lienda Raila Odinga mano mong'ere kaka Naftali Akelo mabende nwadayo dhoge Nyakorongo Gajwang'. Owacho ni odiochieng' kodiochieng' mok tin ne oganda 2000 jamol kang'o ka Jaramogi odiochieng' kodiochieng' mok tin ne dhano 2000 to gichako mol chakre saa 12 mano mar okinyi. Duto te wabiro bedo kwaduogo godo bang' yo matin. Kik idhi mabor. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected even when you were tired, broken, and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes, you deserve to be so proud of yourself. Dial star 811 star 575 hash to get Keep Going as your skiza tune. Minjo dicha biro. Bende in inyalo wacho ne ni dhi kanye? Koso ibi wuoyo kode marach kaka iwuoyo koda? Wuon ahinya. Wan walalo nyakono. She's no more. Mae en oda. Kidwa bet ka, biro chuni ni mondo iluw chike mantie kae. Thanjwa kwayi, bed ane gi chir. Niti wuonda marach. An ok aheri. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains raising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Koskadho 5 tok saa 2 mar okinyi machiegni wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. E chal mar piny Kenya nyaka Romga Jwang' bende kotenre kod mosenindo Raila Amolo Odinga. Walosone kotenre kod welo ma bende osebedo ka yuore lienda Raila Odinga chakre ne yike Kang'o ka Jaramogi. Nwaloso kanyo kod Naftali Akelo ma bende en jarit liend Raila Amolo Odinga kama e kaka chenro makamano nodhi mbele. Liend Prime Minister machon ma pacho ka mosenindo Raila Odinga e pargi ma Kang'o ka Jaramogi e sub-county ma Bondo e county ma Siaya sani chalo puoth maua. Gima ne ochako chieng' tarik 19 mar dwe mar 10 tok ik mare e kinde mane familia, wede kod osiepe keto maua e liende. Chal mar maua ma imedo ket e liendno medore piny maru. Jarit liendno Naftali Akelo olero pek mosebedo kokale. Mafua ok inyal kwane nikech every group biro gi maua. Ng'ato ang'ata mabiro biro gi mafua. To gibiro tibiwogi kanyo. Koro ka moko osediyo wadgi mang'eny, koro moko wagolo nikech koro nyalo golo harufu. To ok dwaher na harufu mondo ji obi e liend jakom to winj harufu. Kwasegologi, nitie kama wakanogie ma nyaka nyicha ne chakore. Tinga marwa mar municipal ma Bondo biroga to ting'ogi to nitie kama ne wanyisogi ni gikanogie ma bang' ka wasekanogi kanyo koro ibine ni itimogi nang'o kaka chik joluo. Akelo wacho ni en e ting' mare mar neno ni liend Raila orit makare ka thoth maua ma gigolo gin mosekethore. Mwatero kanyo ging'e ni gin ma mosewuore. Moko nitie ma koro nyalo bet ni dwa golo kata harufu nikech mafua en gima tow. Gima osetow ok inyal chako uso ne ng'ato. Omedo ni odiochieng' kodiochieng' liend Raila bedo gi kwan maua mok tin ne 300. Mafua ni nyiso hera. Mafua ka ng'ato okeloni kata mana joma nigi hera gi chieng' odiochieng' hera, ji miyo osiepegi maua. Maua en gima nyiso ni ji oheri. Ma maua mabetie wiye ka ok bed ga matin na 3,000 odiochieng' kodiochieng'. Ma modonjo okinyi moko nitie ma koro ji gine ma kendo osegol kendo iketo manyien. Kata kamano, ndalo 13 tok ik Raila Odinga, miche gi miche mag jopiny pod medo limo liendno. Wach momako dho Akelo nono. Gima aseneno dalani pok naneno nyaka ne nyuola in my life. Jakom oseywagi gosuni mang'eny to gi group mang'eny mang'eny gi pinje mang'eny. Kodiechieng' welo mwayudo ka ok tin na 2,000. Nikech gichako donjo ka saa 12. Samoro nyalo dhi kata mohingo 2,000 mawacho sani. Mawuoro ni dine kan liend Raila ni iko kata gi jumbe 2 ne ok nyalore. Nikech ji mosebiro bang' koseike ng'eny mohingo kata jok manobiro ywage manobiro chieng' ikne. Moko kuom jodak ma Bondo bende lero kaka ngima oselokore tok tho Raila Odinga. Ngima ma kapo ni piny kabisa. Ji ni piny, pod giywago suni, pod giywago mana jakom, gima nosetimore. This is my third time kabiro ka. Sasa mana round nyaka bi ka kendo an to agombo ni kaber. Sirikal oket gini obed a shrine. Fundi ng'ama lich. Ni fundi okawo simiti gi kuoyo to dino adina piny kaka ong'e ni Raila modino piny ka. Gino kende mane nyocha okawa gi wuoro kendo miyo na ywak malit ma wuoro ni kar fundi ng'ama jachir. Mana kama nyakwar Mgajang winjo kanyo kaka Naftali Akelo ywago fundi. Wacho ni fundi ng'ama nigi chir. Wacho ni fundi dina dina liel. To ogai monindo ni mana piny kanyo. En wach moro malit ahinya. Kata kamano, wacho ni odiochieng' kodiochieng' mok tin ne ji 2,000 limo liend Raila Odinga. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono Kalonzo Musyoka kanyakla kod jotelo mopogore opogore mawuok Ukambani biro bedo ka limo liend Raila Amolo Odinga. Rachel machaka nena kodi nikech ma to koro thuru. Odiochieng' kodiochieng' mok tin ne ji 2,000 limo liel ma kamano. Kamano jodak ma Bondo ma Mumo loso gocho ni pok gineno gima chal kamano. Thothgi bende pok oyie ni Raila Odinga notho mar adier. Adiera en ni an be nyaka ne nyuola machop kama chopeni. An ang'ega ni ka oseik ng'ato To dhano a ok dhano bi. Koro iyudo ma ka wedeni achiel ariyo moko manodong' ema biro chung' e liel. To mar baba ni to dwa mako dhoga an bende matin. Mana hinya ni to kara en ng'ama chal nade mane wawito ma wan ok nwang'eyo. Ang'eyo ndalo duto inyisowa ni you'll only appreciate something kisewite kata ka koro onge. Taneno ka mar baba ni tapano go ji, ji mang'eny obuok nikech achiel kuom joma obuok en an nikech kadongo bende ninyisowaga ni oh, baba nyalokre olele, baba nyalokre gima kama, koro baba ok nyal tho. Wan wang'e wadongo kwang'e ni baba ni baba ni ok nyal tho. To kwaneno kama no ik mar baba chalo pilgrimage site ma ji dhi kacha. I think they want to, as leaders, they are, some people are trying to seek legitimacy and also to connect ineno gi, gi legacy mar baba. To jomoko be dhi kacha mondo gi show respect ni adiera we adhi kata kionge ta achop e liendi. Nok ayudo opportunity after the 3 days manowachi mondo abi kacha mondo achung' e liel anyis baba ni ikonyo oganda mar Kenya, waneno development mikelo, waneno lokruok mikelo in governance, waneno gik mathoth maber e Kenya kae nikech in Raila Amolo Odinga. Omiyo dhi mar ji kacha to pod bobedo mang'eny. Nwaneno nyoro ka be jomoko noa Germany mochopo. Nwawinjo ka somo article moro jomoko bende UK bende wacho ni wadwaro biro somo legacy mar jatelo. Ng'ani ne en ng'ama chal nade ma piny duto ywago and yet ok ne en president. Mae ng'at ma piny duto ywago. Waneno kata ka, ka former president mar Ghana obiro mana bang' liel. Nodhi oneye gi wang'e. Nosiepna ni otho adiera. Omiyo en ranyisi maber ni kaka oganda wawito ng'ama pok ne piny oyie ni en nyalo bet jatendwa to sani eka gineno impact mane baba nigodo kata hera mane baba nigo. Nawinjo kwa wacho weche siasa to ng'ato wacho ni en adiera ni chal ni baba ni ne yombo nikech hera ma ji onyise kata e tho ma ionge mo nikech most often than not politicians kata ji dwaro noneni inen gi ni gintie kodi to ma to ji biro kisetho ma be onge kama idhi neno gi ni Recho nobiro e liel. Omiyo en ranyisi maber ni oganda norwako wuodwa piny noyie kode emomiyo ji dhi kacha kendo an gi geno mana kaka nosewach mbele kae ni pod ji boywage mang'eny kata higni mabiro ni en adiera ni Raila Amolo Odinga nowewa en gima lit pod waywak to an gi mor ni baba noher kendo kaka Muma wacho ni gimobedo bound on earth is bound in heaven, gimobedo cast on earth is cast in heaven. Matiende ni baba kaka ji orwake Kenya kae e piny mangima kata e polo malo, an gi geno e chunya kaka nyarawila ni baba ni to poe nochopo kama Nyasaye nitiere nikech hera mane oganda ni godo kuome gi geno mane ji bende ni godo kuome ni baba wa ni nyalo loko ngimawa, baba wa ni emomiyo waneno ber mwaneno e piny ka nikech baba kanyo wuoyo to ineno ka piny duto lokre kendo ji wacho ni to baba wachi ang'o? Ang'o momiyo baba oling'? Baba en ng'ama kowuok oko matis to jopiny osechako wacho kata manyo en mana India for 3 days kapok oyudo thone. Tiwinjo ka jopiny osechako penjo ni to baba wacho ang'o? Ang'o momiyo baba oling'? Kendo thumbe nosechak keti baba ok iduogi. Ang'o momiyo baba ok duog dala? Omiyo en ranyisi maber ni jotelo ordinary citizens ji duto dhi kacha mondo gi pay respect and appreciate baba's contribution to our country as development and also to democracy. En gima warwako kendo amor kaka Chisakwa ni jodala bende orwako welo gi mor kendo girito gi maber nikech ging'eyo ni magi jomobiro konyo gi ywago wuodwa mane wawito. Erokamano ahinya. To bende kata mana kaka Naftali bende nowacho ni odiochieng' kodiochieng' bende mok tin ne maua 300. Wasebedo kata mana kwaneno kaka maua ma kamagi tero. Naftali bende noliko kanyo ni maupe ma kamano iting'o koda tinga mano mar municipal ma Bondo mar mondo mi odhi okan gi. Ing'e ni maua kimiyo ng'ato en ranyisi mar hera mana kaka usebedo kuwacho. En gima ber kendo ineno kata ka jowa bende seche moko jomoko bende kawo mauago mana mondo gifile ni pod an gi baba. Kata obedo ni mauani osekethre to an adware mondo aba winje baba kata e oda kae. I think en gima ber ni seche ma dhano dhi kacha to pod ginyiso hera ma gin godo gi jatelo kata e thone. Mwalimu, wach migosi Raila Amolo Odinga ni aparo ni wabiro ywago nyaka machatonga. Ibiro ywage nyaka iwacho ni piny rum koso nang'o? An nachako ywage kapod otuo. Kendo nalemo ni alam makende ni Nyasaye okonya nyakwar Opondo Nyamagolo. Okega ting'a madichuo. Mondo Nyasaye ochunge odog dala. Kata obedo kamano Nyasaye timo kaka odwaro. Omiyo Nyasaye notimo dwache to bende wang'eyo kaka jomoyie ni jomotho kuom yie dhi e polo gi Nyasaye. Omiyo wan wabiro ywak e piny ka to Paulo nonyisowa ni waywaga ywaga to kik waywak ka joma ok oyie. To aneno ka ywakne ni en ywak maber, onge mirima mang'eny, entie celebration of a life. En mor mar ngima mane wadakgo manotimonwa gik mang'eny. Ing'e ni Raila Odinga kane nie piny ka, to ka gimoro timore e Kenya ka, ti imanyo pache. To koseyud pache, to pache ne ema ji luwo te. Ing'e ni kata mane ji ng'anyo nyoro ni, ni iwuotho e udi gotieno igonyo ji, indiko nying ji, igwelo ji. Raila to ne wacho awacha ni kiny ji dhi ng'anyo, to ndara opong' ji ng'anyo. Omiyo ng'ama kamano en ng'ama ok wabi yudo moro machiegni machalo kamano. Nikech trust mane osebuild gi jopiny okawo higni mathoth mondo ji ochop kode kama koro koting'o ating'a dhoge mowacho ni kama to timore kama. Gima profound mogik mane Raila otimo mogik en chungo yamo mane futo matek Kenya ka tarik 24 dwe mar auchiel 2024. Beda abeda nodhi ochung' bath Ruto mane yamo no goyo. Yamo no nochung' gi kanyo. Omiyo kanyo to obiro tho ka joma odong' oduokone erokamano gi an gi joma ne nie sirikal e thuolo masani. Kendo nabiro kama wacho ni onge kony maduong' ma Raila osekonyogo Kenya malo mano. Kata wan mane wan e sirikal, ne wadhi nimo gi sirikal no te. To nikech Raila nochung' mochung' bath Ruto, sirikal nodogo chung' gi tiende ariyo. Ma joma ne yuko sirikal odogo ling' molal e patgi te. Kuom mano, Nyasaye maono opare gi mwandune kod kothe mowe e piny. Erokamano ahinya Ondiek. Erokamano. Aparo ni an bende pod amedo mana riwora gi jo thurwa ka waywago jakom kendo en ywak ma pod ji biro ywago. Awachoni ka ni kata an pok adhi achung' e liel. Aba biro dhi, abe nyaka bi adhi agwe kanyo nikech en legend. Kama kidogo apoth adwa gwera gi jaduong' Owidi kidogo ni ywak Raila. Kaka baba u noywak higa achiel mar Raila ni pimo gi mar baba u tek. Mar Raila ni inya mede kata 10 because en ng'ama wabiro ywago samoro amora ma watimo struggle moro amora. To en ng'ama wabiro ga keto pache, keto image ne. In fact, naneno ka ng'ato demand ni en gi copyright kia e picha Raila moro. Maka gasia mowinjo kik ng'ato donjwago sani. Picha Raila moro amora machal kamoro amora man kamoro amora. Jowa obed ni nyalo wuothogo kata e wigi, joma nyalo so kata e okapu oso asoya. Nikech mano ema nyocha genowa. To nikech adwa dhi kanyo kawacho ni wuodhwa mar dhi Canaan, aduoko ogandawa nikech joma ywago Raila nitie joma nohere ahera 100%. Either nohero the man Raila kata nohero siasa ne. Ne ohere ahera 100%. Two, nitie joma bende ne ywago reyo. Rwago reyo kaka jowa manyocha oyier moko ma tich otamo e thuchewa kuondegi. Moko manyocha iyiero ayiera. Ni neno ka mano e gima ne gikuongo wacho ni jok manyocha iting'o ating'a badgi koro wang' ni nyaka idog ir jopiny. Nyocha gi confirm kendgi ni nyocha giting'o ating'a bad jok ma fake manyocha imiyo amiya tich moko ma ok nyal tiyo. Koro mano bende jok maywago tich ma ok odog yudo kaka Gogo gi Lilian Gogo gi naneno ka ywak macha ywago ywak kaka maonge geno. Nikech geno rumo Rangwe kacha onge kumodoke nikech joma ne ting'o bad ji orumo. The next thing Oburu bowacho ni ok wabi ting'o badu. Koro mago be joma ywak, giywak mamoko ok nindi. Ok, in fact nitie joma pok oluokore nikech ok gin sure whether en gi kata mis nitie joma paro ni nyagolgi kata e bunge sani nus kapok Raila ni giwe ni nyariembgi. Mano warit motelo ne yiero mar Koro higa koro mar koro ema an atemo analyze anyisi ywak mopogore opogore. Then nitiere bende joma ywak ni geno mane nitie kata mane ochiegni chopo okwangni. But an gima ywago en ogandawa ne wachako journey mar dhi Canaan ma Jaramogi Oginga Odinga nowewa 1994 to then jakom Raila Odinga okawa. Wawuotho to nwasiko wayudo nyang' kodino ang'o? Odino pi. Ma wang' ma jakom ok ogowo kodwa. But nondiko kendo wacho ni kata ka ok achopo kodu Canaan Tageno ni ubiro chopo Canaan. Canaan mane mane jakom wacho? Canaan nikech Raila osebedo gimoro amora e Kenya ka except one thing. Osebedo MP, osebedo ja prime minister, osebedo minister, except one thing ma en bedo president mar Kenya. Mano owacho ni kata ka en ok oyudo thuolo mochopo kodwa Canaan, to kaka oganda chieng' moro to wanachop Canaan. Manyiso ni nyaka wabi wabed gi ng'ato manie State House ma ja oganda wa motelo. Manyiso ni pachwa ka wadwa geno dwaro mar jakom to waket focus marwa osik ni to ere kaka bang' jakom 2025 ni wadwa jani nang'o, wadwa wuotho nang'o, mwadwa donjo godo Canaan wang'ni nikech kata players unyalo koso striker maru ma very important. To udogo reorganize yourself. Inya mi kata striker maru red card, inya mi kata jagondu red card. Tudogo strategize, tuwacho ni wan ji apar e pap ka. Koro ere kaka wa win this game? Erokamano. An adwa kwayo oganda wa katieko that point. Warido gure drawing board. Akwede manyocha wan godo e kindwa mama jomoko nyocha paro ni gihero jakom molowa, jakom onge. Koro sani geno marwa emodong'. Koro geno ni ema waheruru moloyo everything. To wariwre uru. Ka ng'ato nyono tiendi koni bani, nyono tienda ka, wasong uru. Nikech Canaan nyaka wachopi ka wan united. To ka wan divided, ok wabi chopo. Erokamano ahinya. Ka thuolo pok ong'adowa nikech aneno ka wadong' gi matin dakika 15 kapok watieko twak marwa nyakwar Mgajwang'. Yiero notim e piny owacho mano ma Tanzania juma mokalo ma nyaka sani jatend piny owacho ma Tanzania bende nosechamo muma mano Mikai Samia Suluhu. Kata kamano, tok yiero ma kamano nyakwar Mgajwang' midhiero ma koni kod kocha nomuochie. Nitiere moko kuom jo Kenya ma nyaka sani wacho ni giluor kendo gidak gi kihondko e piny mano mar Tanzania ka bende giwacho ni they are being targeted. Igetogi. Kata kamano, nyaka sani nitiere achiel kuom ja Kenya ma bende nochwad koda magina e piny Tanzania mano mong'ere kaka japuonj John Okoth Ogutu mantiere koda higni 33. Onyanda sigana ma kama, japuonj John Okoth Ogutu ma bende wuok e kaunti ma Siaya, nowuok e kaunti ma Siaya ka bende odhi e greener pastures kata mana nodhi manyo tich e gwenge mago mag Dar es Salaam. Osebedo kopuonjo e skul mago mag ji giwegi mong'ere kaka Sky Schools. Kama e kaka nyuonde noywak bang' winjo tho mare. John Okoth ma osebedo japuonj e boma ma Dar es Salaam kuom higni 8 mokalo, yangore ni nyocha ochwad kod magina kod obila mag piny Tanzania chieng' tich adek tarik 29 dwe mar 10 higani e kinde tulo manomuoch e pinyno e wi yiero mar jatend piny. Kaluwore kod lipot ma wayudo, John Rick ne odhi nyiewo chiemo e chiro Magaba e kinde manoromo kod masirano. E dalagi mayudore e gweng' ma Kademba A ei kar chung' od bura ma Lego Usonga, anyuola mare nyoyudo ote mar tho mare tarik 30 dwe mar 10 ka nyamin-gi maduong' Celestine Ogutu yango pek kod lit ma midhierono osekelo ne anyuondgi. We have made so many efforts. I've struggled. As the firstborn of this family, it has not been easy. It is so heavy. Since last year to this year, and now this. I've made so many efforts. I've reached Honorable Tandi. I've also reached the human rights. Celestine lero ni kata obedo ni nyocha onyise ni ringre John nyocha otere kar kano ringre ma Mwananyamala mayudore e boma ma Dar es Salaam, gie sani ringre mar John olal miru kendo pok oyangi kaka olal. Anyuola ni lero ni gisebedo gi tudruok machiegni kod jogo mayande tiyo gi John ma bende manyocha oyango tho mare kendo nye temo mar luwo ringre mare kama nitiere. Kata kamano, gilero ni ne onyisgi ni ng'eny ringre mayande ochwal kowuok e nek manobedo e piny Tanzania nodar kendo ter kama pok oyangore kendo ringre 2 kende manyocha odong' e kar kano ringre no ma Mwananyamala. Not even the body of those the people they were killed with. None of the bodies is there. And the guy told me there are only 2 bodies there. And they are saying those 2 bodies are the ones that died from those gunshots. Mama does not know, and we don't want her to know. As at yesterday in the evening, John was not found. Min John Angelino Ogutu koro kwayo kony kowuok kuom sirikal ma pacho ka mondo odonjre e wachno kendo tudre kod piny Tanzania mondo okonygi e yudo ringre wuodgi ne chenro mar ik. Koro akwayo ni jo sirikal ma Kenya mondo oyie koriwre kod un mondo ukonya mondo akel bodina mondo ayik e dalana ka. Nyocha higa cha ayiko ja university, nyoro koro yako kawo dwe 5 ayiko wuon mare. Koro onge, aonge to en e wuoda maduong'. Onge, aonge kaka timo. Koro akwayo kony, nukonya. Dan-gi Patricia Odawo paro John kaka rawera mane jambola kendo ne nikod luor ka okwayo sirikal mondo owinj ywakgi kendo konygi yudo ringre mar nyakware. Kaka chandruok onwang'e e piny mabor mok wang'eyo, ok en hechwa. An ago erokamano ni ka Nyasaye ma jatim maber ni joge ma jaduok geno ka geno onge, mondo mi odonj e chuny sirikal kod piny mothoe maborno, mondo sirikal omiwa ringre mondo waik. Adiera nyakwarano onge gima osetimo marach. John Ogutu ne en japuonj e sikul ma Sky e boma ma Dar es Salaam ka tho mare kod lal mar ringre mare apoya koro weyo anyuola mare kod lit gi kuyo ka gimanyo adiera e wi lal mare kod kony mar kelo ringre mare pacho. Min jotho piny mabor onge kaka nachopo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' mano dok wacho man, wach malit. Gima lit ahinya Nyakwar Mgajwang' ng'e ni ringre mano mar John Ogutu nyaka sani kata mana familia ne pok oyango kata mana ni ringre mare ni kanye. Winjo kwayo ma bende min gi okwayo ni kapo nono ni ringre mare nyalo yudi mar mondo mi kel dala mar mondo mi oik wuode. Aparo ni Recho wachak kanyo nek mano mar ja Kenya e ng'anyo mano timore Tanzania to nyaka sani nitiere moko kuom jo Kenya ma bende nitiere piny Tanzania mosedak kono ma nyaka sani odak gi luoro ok ginyal kata mana wuok ot nikech gi feel ni they are being targeted. Ok an gi ler mar ni jo Kenya being targeted kaluwore gi gik manyocha waneno. To aparo apara ni oti, en wach malit kendo achiwo kuyo mara ne joot John Okoth ma nowito ngimane after post-election violence manotimre Tanzania. To mae en gima wawacho ni speaks to what we are seeing Uganda, Kenya, kendo koro wanene Tanzania. Tanzania largely osebet country manigi kwe ahinya ma ji te ong'eyo ni onge ndalo ma gin gi tulo nikech election notimre. To kama ne timre to waneno a lot of police excesses and gik moko mok ok beyo ahinya kata kaka ikawo ringre joma nosetho kata kaka itimogi ok en gima ranyisi maber ahinya e piny sana sana piny ma ji oseng'eyo ni en piny ma osebedo gi kwe. Omiyo en kwayo mara kaka jatelo ni authorities momi the constitutional responsibility, they must respect human rights before election, during election, and even after election. Ok onyiso ni ng'ato kok dwari to kori nego. Ok onyiso ni nitie paro mopogre koro ng'ano onego wit ngimane. To seche moko ajawacho ni kata jo paro mopogre go be nyalo konyi in leadership, bende nyalo konyi in governance, bende nyalo konyi kaka itayo oganda. Awinjo ka japuonj owuoyo to wacho ni seche ma dhano ng'anyo, to ng'anyo nikech ok omor gi gima otimre nadi otimre. To seche minege kapok onyisi gimomiyo ng'anyo, ok en gima ber. To kaluwore gi tho mar japuonj mana manowuok ni dhi nyiewo chiemo to bunde oyude kata risasi oyude mana kowuotho, en lit ahinya ni kata osetho kamano koro kata ringre bende mondo oyudi malong'o be otimre nadi onge. Omiyo en mana kwayo mara ni jowa mani Tanzania kaluwore gi embassy marwa ni gineye kaka jowa manie pinje go eko nyalo bedo protected. Gineye ni ringre mar achiel kuomwa ma koro owito ngimane ni bende nitiere kaka en kaka embassy marwa through that office ginyalo neno ni ringre mar kijana John Okoth ni oyudi mokel Kenya kae. Emomiyo wan gi offices mopogre opogre, either consulate or embassies or high commissions, wherever they are, ni jowa manie pinje go eko ratiro margi giyudo. Ka gin gi shida moro amora to mache kama gichope. Namor kosiepna ma bende ne ni kanyo ma was an international observer bende ne nie shida no endo matin to nogochne gi ambassador mogole kacha kapok nowito ngimane. Omiyo bende wanyalo neno ni kaka ne gitiyo kacha maber ma gimiyo Lizzy bende koro wan go Kenya ka bende ginyalo tiyo kamano mondo nyakijana wa ma ja Siaya ni bende mondo ogol kuma ne nitiere mondo duokne jonyuolne kata jodalagi mondo giwach ni ero nwasewite to ringre en kama kama. To gima dakwa oganda wa duto kuonde ma gintie. Ni seche mantiere tulo ma kamano, wateme mondo kik wawuog oko. Nikech seche miwuok oko cha, ema gima ok onego yudi timi nadi yudi. To ki in e odi bet, wang'eyo ni kata ndalo moko bende ne magino oseyudo kata nyithindo e ot. But you are more safer inside your house than when you are outside. Nikech seche ma in oko miwuotho awuotha no, onge ng'ama bong'e ni idhi nyiewo chiemo, owe mana ni seche moko idhi timo ang'o? Idhi join. Idhi ng'anyo gi joka. In emikwero sirikal. In emitimo kama kama. Omiyo en kuyo ahinya ne nikech en kijana matis, to maduong' ahinya en niya, joma omi o mandate mar taking responsibility mar jowa, oganda, can we respect human rights? Mondo wane ni joma warito bende mor garita mwatimogi, mwamiyogi. Erokamano ahinya. Mwalimu, ng'anyo mar Tanzania ma bende koro okelo nek mano mar japuonj ma pacho kae, diwach nang'o? Nitiere history moro madwa nong'e gi Tanzania. Ang'enge mane otigo e make sure ni Suluhu obedo jatelo nyaka ng'i from a historical perspective. Tanzania gi Zanzibar ne gin pinje mopogore nyaka 1964. Kendo Tanzania gi Zanzibar noyudo uhuru e ndalo mopogore. Tanzania noyude 1961 mobedo pinye gi MPs ge gi minister ge. Kachopo 1963 Zanzibar noyudo loch. To noyudo loch kitiyo kode gi ng'ama iluongo ni Sultan ma Jamurabu, nikech Waarabu emodak kuro. Kachopo January 1964 to ne ging'anyo ma giriembo Sultan no ma koro gionge president. Kato ne giwinjo gi Tanzania ne giriwre gibed piny achiel. To pod ne gidong' gi president gi moro to gi parliament gi. Gima koro noduogo giriwo gi Tanzania kende en mana Central Bank. Koro ka giseriwore, Tanzania en piny yore, Zanzibar be en piny yore. Kendo Zanzibar en piny yore man nyaka gi parliament gi miluongo ni House of Representatives, gi president gi miluongo ni Hussein Mwinyi. Gima temo wacho ni Suluhu ok en ja Tanzania mainland, en ja piny moro miluongo ni Zanzibar. Omiyo kata nochielo jo Tanzania gi bunde yo mane ichielo go cha, ochalo a colonizer. Mane adieri makende ma nyaka ung'e. Kendo noneno magi ka jorotenge to en olando. Suluhu ok en ja Tanganyika, en ja Zanzibar Murabu. Zanzibar is a different country gi parliament ne gi president ne. To ne giwinjo ni mondo giti gi economic union ma Central Bank en achiel. Gibiro keto ja Tanzania mainland president to kucho gikete deputy. Kane giloko katiba machiegni koro noket ni deputy nyalo kawo ka president otho. Omiyo mano Kenya ka be nyaka wapuonjre. Sa asaya muketo ng'ato deputy e riwruok mar siasa moro amora ma untie, chano Nyasaye ok ong'e, onyalo bedo president ka sama pok uparo. Emoketo jo Tanzania e chandruok. To kendo nitie joma ng'eny ma kamanyo deputy ne, to dwa manyo ng'at moro ma piny ochayo ma ji oloyo. Ng'e ni inyalo bedo maonge mobed president. Gima Suluhu timo cha ok en acceptable anywhere in the world. Yo mano nego ji cha ok nyalre. Tikendo ing'e ni nego ji tisimo taya. Ok wanyal neno ni to ng'ama ichielo risasi street nikech internet ogo piny, vyombo vya habari be osim. To bang' mano bende hostility ma jo Kenya moko bende wacho ni bende giyudo bende luor. Koro miyo history ma Tanzania nowuothogo kung'eyo. Emomiyo pinje te man e the world iwacho ni itele piny moro mana konyuoli kanyo ma jogo litni. Erokamano ahinya Ondiek. An aparo ni kama japuonj oweno keto pek gi rem kabisa. Adieri iyudo ni Suluhu onyalo bedo dictator king'iye in a small way nikech kata statements ge moko samoro bedo dictatorial, but ok adwa dhi to that. Adwa ma mondo wa analyze ni to leadership nikech kata Kenya wasedhi through that. Ji osenegi at a given level. Nani Africa an ang'iye kaka Patrick Lumumba ng'iye ga in terms of Africa. What is Africa? Nikech king'iyo Suluhu kawo ji manegi madhi chok gi ketgi e grave. Body mar owadwa ni atimo mos ahinya ne jo Siaya kendo ne familia ni to onyalo bedo matek nikech odhi involve a lot of diplomacy ma the Ministry mar Foreign Affairs Nyaka tudre mana awuoro ka Atandi gini pod dhi rodho wacho mabe nyoro to en gi wach malich kamaendi mane okelne ng'at motho oko be ok owuoye be ok okawe action moro amora. Mae kama koro leadership marwa. I expect Atandi mondo odhi owuo gi the ministry mar foreign affairs mondo gine ni to how do they get to console this family and ere kaka ginyalo dhi mondo ginyis efforts mar manyo body mar wuoyi nikech nyaka obed identified ka in e wan e justifiable world but Suluhu dhi e level mar ji. Yakubu, ng'ama nonego ji ahinya ne en King Leopold ma iluongo ni Belgium Congo. Mano during the time mano negi almost more than 10 to 1 to 15 million. And nek no in Africa has even depopulated us manyaka China is almost overtaking us because wan jowa inego on unnecessary circumstances and on dictatorial ambitions. Ibiro yudo kaka Idi Amin Dada ma Uganda killed so many people. Kidhi e Mengistu Ethiopia ka, the Red Ring, in fact the Red Terror. Inyalo paro Mengistu and the Red Terror. They killed very many people. To kata kidhi e Limbamba ma nokelo the 1994 genocide ma gine ma Rwanda. They killed so many people. Kidhi e ng'anene kata kidhi e Nguema, wuon Obiang Nguema sani ma president ma Equatorial Guinea, Jan Obiang Nguema. His father nonego so many people and we still give opportunity. To kata na ja Uganda mineno ni has killed very many people but secretly. Koro nitiere gik moko ma is happening in Africa. Man kang'iye as a son of Africa, kang'iye as a possible leader in Africa, to wabedo gi mirima ahinya. And samoro duogowa back home. Iyudo ni samoro kaka mama cha. Iyudo ni ofeel ni en miyo, then koro ofeel ni en gi enemies mang'eny. Then koro odhi obedo too tough. Nikech nitie level moro kaka manotimo ni Tundu Lissu, ne ok owinjo bed nogik kode to that stage. Kata de bed mana nang'o. Kata nokopo Museveni kaka osetimore gi Besigye ka, kaka ne timore gi opponent ni. And amor ni Kenya we don't have such conduct ahinya, although wan gi serious democracy. About jo Kenya man Tanzania, I express serious concern nikech jo Tanzania gi bunge ma Tanzania manyocha nitie before ma bende ng'eny gi emodok nikech no tergi te no believe ni Gen Z movement ma Kenya ema open wang' jo Tanzania. Koro gi believe ni ja Kenya moro amora man Tanzania nyiso joka kaka owinjo gibed democratized. Koro gineno Kenya as a serious enemy. And ma call upon our government Erokamano ahinya. mondo odhi ong'i diplomatic way ma gisit go with the Kenyan Tanzanian government mondo gi understand ni the movement was not government based, that was people based, so that jo Tanzania government kik victimize Kenyans kata madwa dhi adhiya matiyo nikech what joblessness nitie Erokamano and we are one East African community nyaka wane kaka wawuotho together as brothers and sisters but ma to ok le ok ber. Atandi must take action immediately. Wadwa neno ku make statement on wach siani odhi omeke nyaka e National Assembly mondo the National Assembly obed informed ni we have a Kenyan motho outside Kenya and body ne is lying there in a known situation mowinjo bed ni ikelo through the Ministry of Foreign Affairs. Erokamano ahinya. Apa ni Atandi bende kapok oloso to ministry mano mar foreign affairs bende nyaka nyise oganda chal mar wach ma kamano. Kata kamano nyakwar Mgajwang' en wach ma bende pod waluwo to kata mana seyo bende pod nitiere ne migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje mamoko maoko bende kaluwore koda lal mago mag jo Kenya ma bende nolal miru e piny mano mar Uganda. Inyalo paro Bob Njagi kanyakla kod Nicholas Oyoo. Thuolo mong'adowa to uyiena mana kendo ng'wonnwa ni odiochieng' ma kawuono ok wane wach mogik oseng'adowa. Nyakwar Mgajwang' dakika 38 tok sa 2 mar okinyi. Stafford Riemba ka orituru masani mabiro en chenro mar pok opogore. Nyinga Sharon Ong'awo. Halo, kuese. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka mopondo e ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. E dwe mar Novemba, roho mar lokruok ni ka. Riwri kod ambassadors kod rowere mag kanisa mar Seventh Day Adventist. Kaka giwuok ka gitiyo, gipako, kendo tayo ka giwuotho gi chir, e yie kendo kitayogi gi wach Nyasaye. Kinde ma wanakawie ngimawa kapod wa joma tindo to watine Jehova Nyasaye, Nyasaye nyaka chung'ie kodwa. Kik ijwang' chenro makende mar rowere e dwe mar Novemba ni ma opong' gi lamo, weche mabeyo kod neno. Ni ng'ato kapod irawera, tine Nyasaye. Kapod ingima, tine. Injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajuang' mating'e lweta ni en akala. To be iparo akala adiera koso wuoch manyasani matinde obiro e chiro ema tinde warwako. Okinyi ma kawuono antiere e gwenge mago mag Polyview e kaunti ma Kisumo. Pok madwaro keloni en pok mano mar loso akala. Samoro in nyathi rawera manonyuol e kinde ma bende akala nok rwak ahinya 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 kinde ma kawuono. Wadwaro mar mondo mi wanyisi kaka akala iloso. Ing'eyo nyamburko, gari, tiende, ti nyamburko mago mong'ere gi dho ngere kaka tires. Bende mitiyo godo e loso akala. Omiyo kiny ma kawuono antiere gi rawera mosebedo ka loso akala gi e gwenge mag Polyview e kaunti mano ma Kisumo. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore ni machiegni. Erokamano. Kwachako inyalo mana chako gi nyingi. Nyingi ng'a, ija kanye, tinyalo mana lero negi pok ma intiere godo. An nyinga iluongo ni Zack Owiso. An ajakano, ajaero Junction. To Zack, asenyisogi ni iloso akala. Pok ma intiere go gin mage? Nikech ang'e ni ka kan walemo nitiere pok mopogore opogore mutimo. Pok wantiere go mang'eny, wantie gi pok mar goro, wantie gi pok mar pecho, wantie gi pok mar chwecho. Koro mago kwariwo gi te. To en pok opogore. En pok mopogore. En pok mopogore. Kata kamano okinyi ma kawuono wadwaro mar mondo mi watim mano mar akala. Mar akala ni kichak nyisowa ni nichako karang'o? Akala ni nachako sani koro an gi higni 10 e loso akala ni. Nachake dala. Waluonge ni, an aluonge ni gi nying mar Kizungu aluonge ni village sandals. Village sandals. Nikech nachako time dala asto abiro kode e town kaendi. To mani biro kode e town ka mano higni 10 mosekalo. Niyudo ka jo town, jo Kisumo ka rwake koso? Jo Kisumo ka ne rwake to koro ling'any mana chako lose godo. Mopogore matin. Ni koro oromo tielo maber, ok ogo tielo ka ji wuotho kode. Nikech akala moko madongo ka, gin ka niwuotho kodgi to gituomo tiendi, omiyo ji noluoro akala. Gituomo to gichoko buru e tielo. Gichoko buru e tielo. Koro sani walose moromo tiendi maber, mondisore. Mumedne kamba moro toke kanyo Momedne kamba mamaka. moro koro mako tiendi maber. To Zaka, kapenji, en gimoro ma ng'ato nopuonji koso? An kanonyuola to ne chako mana loso gik matindo tindo gi chwecho. Nochwecho gi lowo, ing'e ni chon matin mbele kanyo. Toys gi ne onge, ka in dala kucho, ionge kaka inyalo yudo gik tugo gi. Koro gik tugo gi ne chuni mondo ilos gi kendi. Koro imanyo lowo ichwecho godo. Koro den dala kocha cha. Nitie kuthe kuthe. Koro nayudo ga tile tang'ado atemo loso go nini. Temo loso go wuoche. Mananeno ni kare en gima anyalo timo. Manyiso ni akala muomo nyaka kudho. Akala onge gima kiyo kudho. Ka intie kode to in comfortable e tiendi. Ma in ineno anena tiwacho mana ni wawa ichak loso gi. En gima no iloso alosa, onge tiegruok moro amora mane itiegori. Onge tiegruok moro amora mana natiegora. Nachako gi mara. Obedo nade ma koro intiere koda kari e gwenge gi mag Polyview e county ma Kisumu? Koro kaluwore inyalo wuok dala ni ibiro timo ibiro manyo. Ing'e ni town ji wuok dala ka ji biro manyo town. Ka gima nogemi no otami timo maber, to koro riekni moko nyalo donjo kiparo gima ne Nyasaye omiyi cha. Pok ma Nyasaye nomiyi. Tineno kilose to ji penji ni ma igolo kanye? Inyalo anya yudo kaka ma. Mano ema koro nomiya interest mar loso wuoche mar akala ni. To aneno gi lony manyasani, akala iwacho ni ne en gino manyachon. Sani ikelo negi techniques manyien. Aneno kanyo ka intiere kamba migaje godo toke ka. To bende ang'e ni manyasani ma ji ohero bende gin mage. Koro inyalo mana timonwa comparison nikech aneno kiloso akala to bende ma tinde awacho ni ji rwako bende mobiro bang' akala bende nitiere. Koro akala gi gin wahero loso negi jok matiyo tije matek gi. Nikech en very strong. Asto moko gi to koro gin jok ma jogari. Samoro weekend moro idwa dhi e budho e tie nam, idwa wuotho gi family ni to idwaro gik ma light e tiendi. Koro omiyo waloso lakini sana sana to waloso magi nikech magi ema gin affordable, nengo gi Yot. yot. Ma nengo gi yot nang'o? Nikech magi samoro materials mitiyogo koso? Magi nyaka watergi e charan matwang' gi nyaka wang'iew leather to leather to ing'e ni nengo ne tek. To magi to en akala akala, akala no en akala achiel, igolo sole ne, akala achiel no ichak igole strap ge gimotiyo godo. Then to gi musmal. Magi gik ma to manyasani gi to nyaka inyiew gum. Nyaka inyiew pien, nyaka itwang'e gi charan. Ing'e ni ng'ato degomb ng'eyo ni to akala gi tiles mag nyamburko dibed ni igolo kanye, inyiewo koso? Koro tile mag nyamburko gi, gin wa jok mosetiyo jua kali piny kaendi. Jok mose geche gi oseringo, koro giusonwa gi nengo man Mapiny. nengo piny. Nikech tile kosewuok e gari to ok onyal chako dok kendo. Koro either gibiro tiyo kode e wang'o gik moko mabe irono. Irono be ok ber gi alwora mar piny. Ang'e ni kwan wadhi nyime gi chenro ni nyiso kaka uloso akala kowuok e tiles ma olokre akala kaka entiere. Ema ni Zaka, ang'e ni tich ka tich nitiere gi ber gi achiedh nade mage. Ber miseneno e kit tich ma bende itimo ne en mane? Ber maseneno tijni osekonya nikech en machulo kode ot. An gi min ot, gi nyithindo ariyo, nyithinda gi dhi skul ma be ok gilewo. Samoro ayudo gimoro akone mama dala. Koro ose sustain na maber. Koro en tich maber. En pok miyudo godo yuto mari? En pok ma ok anyal weyo na adhi timo moro. Koro an pok na en ma Nyasaye omiya, ni mok asomo. Mano ema anyalo continue adhi go mbele. Mana kamano. To achiedh nade nikech ang'e ni challenges bende nyaka bedi. Achiedh nade mantiere, nitiere jok ma gimoro kaka akala kamaendi, en gima ng'ato nyalo biro kama itiye, to neno. Koseneno to odhi miyo ng'at moro to loso gi mang'eny. Samoro in ionge pesa mar loso gi mang'eny, koro gigo duplicate. Asto koro gidwa ni gius gi pesa matin, nikech samoro in ni pesa mantie piny, to mano iyudo ka koro Mano e achiedh nade. Mano e achiedh nade. To ing'e ni kinde ka kinde bende aneno ka ubiro gi uvumbuzi, iwacho ni gik manyien kaka sani kaneno akala no kopogore kata mana gi bakol mikelo toke no. Aneno kata mana kiketo nyaka e rangi kind mamoko. Design samoro igolo kanye? Koro designs gi, design gi waparo apara. Wacho ni koro akala ni kwamedo ketone maradadi moro e wiye kanyo. Kaka ma koro kijende ohero i kala mar rasta kala ni. Koro ma kiketo ne kijana to kowuotho raneno ni koro Mano mar Jamaica. Mano mar Jamaica. Joma ohero rege rege To kama. gi sani be nitie jathum moro iluongo ni Costo Ojwang. Koro sani kidhi e Concert. concert ne tineno ka ji rwako gik machon. To akala en achiel kuomgi. Kaka artist, kaka achiel kuom jogo ma bende loso gi, how does it make you feel? Iwinjo nade ka koro ineno ka ji embrace gik mana ji tiyo godo nyachon sani? Awinjo maber sana nikech gik jachon gi, wanyalo loso gi kiwan ka. Ok ochuno nyaka idhi iom wuoche China, ok ochuno nyaka iom wuoche kia ni kure. Wanyalo loso gi ka. Wanyalo To loso- gidak bende. To gidak, gin gik ma durable, gin gik ma budho seriously. Arita ne akala kaka jal mosebedo ka loso kuom thuolo mohewo higni 10. Arita makare mar akala en mane? Akala en mana ikawo akawa pi tiluoke go tiyweyo ayweya. Timoye e chieng' kanyo tuo chak irwako arwaka. Onge rangi migoye. En arwako gidhi. En ena kisenine tirwako tidhi, kiseyweye gi pi maler, ikete oler, tirwake arwaka idhi kode. To chot bok ochodi Chot nikech bok jogi be ochodi. wacho ni magi walore. Akia ni akala un kaka ulose. To ng'e ka en gima obedo intact, wagoye gi musmal. King'iye maber, en gima onge joint matimone kata joint en mana mar musmal. Then magi be nitie gi usi e igi. Koro usi go pod kete obet matek. Bende wacho ni rumo bok orum. Rumo bok orum. Mondo Ok mi orum orum- mayot. Mondo mi orum, mano bi wuotho kode nikech jok mana nitie jok mana loso negi kad koka donjo e town ka. Pod aneno ka rwakogi. Nyaka sani. Higni 10 mosekalo. Higni 10. Koro mondo mi ichak ilos gi kendo, koro iwilo designs. Chien, mana maseloso ahinya. Koro we alosane ma, achak atem alosane ma. To nyiepo kineno kata mana kaka inyiewogi nikech ang'e ni sani akala irwako gi nyithindo manyieri, ma yawuoyi. Akia ni bende ineno ka Kisumo ka bende ji rwakogi, ji bende osekawogi. Jomage manyiewogi ahinya ahinya? Sani koro sani ji te ng'iewogi. Sani chon nyiri nok oherogi. Sani kendo koro joma nyiri ema oherogi. Kata orders kata mating'o sani e lweta ni. Ma Mar miyo. Mar Nyako. Mar ng'ama miyo. Ma koro nyiri bende koro ose embrace nyithindo, mar nyithindo dak naneno koso nyithindo to ok udwa Mar rwako nyithindo akala. nitiere lakini nyithindo waloso gi ga by order nikech samoro inyalo yudo nopek ne tie nyathi, nyathi dwaro gima light. Lakini waloso nyithindo mosebedo higni 4 5 kama, wanyalo loso margi. To bende kopogore gi mano Zack, nikech ang'e ni bende kaendi mar mondo mi ji ng'e ni Zack nitiere e gwenge mag Polyvia. Akia ni iusori nade? Marketing itimo nade? Marketing antiere Instagram, Zack Owiso. To antiere gi page e Facebook. Akala wagi waluongo gi ni Village Sandals. Nikech idea nowuok dala. Koro waluongo gi e Facebook ni Village Sandals. Koro kidhi e Village Sandals kanyo ibiro yudo tija, ibiro yudo namba na kanyo. Mano e mbui mage? E mbui mar Facebook. Gidhi e page mar Zack Owiso. Zack Owiso, then Zack Owiso nitiere Instagram. Then page na mara mar kete wuoche gi pok na moro amora iluongo Village Sandals. Sandals. To nengo ringo nade? Nengo kaka maendi kaka en akala ma jaber ni, ma uso 400. Asto moro ni iyudo ni ma nyasani gi iyudo ni gin Inyalo kaka koro keto, usi. inyalo kata mana kawo tipogne gi pogruok mantiere. Koro maendi iyudo ni ma pien. En ondisre tielo kendo ji ohero gik maleny. To maendi en anena ka en natural, lakini maendi ma budho mohingo maendi. To ma nengone tek. Nikech ma nyaka wang'iew pien, nyaka watwang'e gi charani no usi motwang' ma jaber. Nyaka watwang' kendo nyaka wati gi gam mondo wariwgo sol ni. Sol bunyiewo koso sol mar Sol en akala? en akala. Akala nigi tie gi parts ariyo, nitie part ma oko gi part ma iye. Koro part ma oko ma strong no ema waloso go ma, to part ma iye ema waloso go ma nyasani ni. Nang' meni sol mar akala ni ok nyal donjo kae? Odonjo adonja lakini koro Odhi bedo mapek koso nang'o? Ndisruok na ji ohero gik maleny, gik manini. En akala samoro nigi kuonde motuch otuch, lakini mantie ma iye cha. To akia ni king'ado gi tools mage mitiyogo, adwaro mar mondo mi inyis ni koro Mgejwang' tools miloso godo akala. Nikech moko bende aneno ka nitiere piny kae. Kaka maendi ma en mo ma to watiyo gi mas nyasani gi kwase gam to wagogi. Ma bolos gi akala. Ma en akala? Ma tie tinga. Tie tinga? Tie tinga maduong' cha ema nwapayo. Nikech kwana wang'iyo moko ka to ne barre barre. Koro wacho ni wadwa tiyo gi akala, akala watiyo gi akala. Koro ema nwaloso go ma. Then wantie gi makas, wantie gi pala ma wang'eto godo. Ma watucho go buche mag mag maradadi go. Then koro wan koro wasebedo gi experience, koro wan musmal ok wago gi nyundo. Musmal wadiyo adiya gi ma, koseketo to Udiyo. Koro iyudo ka en tich mayot, inyalo loso gi mang'eny odiochieng'. Nikech ise master. To tie nyamburko, nikech tie nyamburko to en sako, ka obiro ng'ade ok bed matek kata nang'o? Ng'ade tek, lakini koro kaka omiyo waselose mwasebedo gi experience. Wantie gi pala maber. Mage mung'ado? Mage ma kiseng'ado to idang'o gigo maber, mos. To tiegruok akia ni bende ichiwo kaka jal mane oseng'iyo loso. In ok iyudo tiegruok nikech koro en pok ma intiere godo. Akia ni bende nitie kata jok magombo mondo tieg-gi. Tiegruok nitiere kata kijende mantie oko gi watimo negi tiegruok. Ng'ama ohero, ng'ama nigi chuny. Ing'e ni inyalo tiego ng'ato to oneno ni gini anyalo timo. Lakini ka en gi chuny mar timo, oseng'e ni gini dwa konya. Iyudo ka kendo ong'eyo gino ma en be. Nitie jok masetiego ma nitie gi utegi, gichulo go ot, gitimo go gikgi mopogore opogore. Ne vijende nikech chenro mar pok opogore tineno gi grube te ahinya rawera ne rawere maneno okinyi ma kawuono paro mane madimigi kaluwore koda tij lwedo ma ja samoro jomoko nyalo jaro to nyalo kelo negi yuto. Koro sani kijende ma sani adwa nyisogi ni tich mar lwedo tich mar lwedo oingo tije misomo gi. Kinyalo bedo gi skills, skills ema sani ji chiemo godo. Skills ka intiere godo to en gimoro amora, inyalo dak kamoro amora. Bora ni in gi skills gi tools, gik moko ariyogo. Asto gi passion. Mano inyalo tije mag andika gi tinde gichendo. Be sani kaka aneno piny be sani ni gige somo masani bedo expensive. Koro kwa ginyalo biro jok ma ose somo gimoro to giyudo ka en gi onyalo hero loso akala. Obi oloso akala, akala wachulo go ot, wachulo go school fee. Udak go maber. Wadak go maber. Ok wa complain ahinya. Ne jok madiher mar mondo mi los negi akala kata mana mage nikech magi to koro ok wa focus on nikech koro ing'e ni wantiere e gwenge mag Luo Nyanza to Luo Nyanza ing'e ni bende ma kitwa gi timbewa wacho ni wadok chien, we going back to our roots. Ne jok madiher mar mondo olos negi akala tinde bende designs bende obiro mopogore opogore. Namba mar simu ginyalo yudi kanye tinyisgi gweng' mintiere nikech Polyview to duong' to gweng'u ni iluongo nang'o? Jok manyalo hero mondo olos negi akala, akala oloso design moro amora kata ka en gi mare maberne, onyalo biro go to onyiso ni an adwaro bilani. Koro namba na mar simu monyalo yuda godo en 0715 43 7707. Then an gi namba mar Airtel be 0101 63 7707. Yeah. Wachni mogik kapok idhi changonwa loso akala dibed ang'o? Wachna mogik en mana ni kijende sani kik wabeduru lazy, kik wang'iuru parents sana. Parents nosenyuolowa momiyowa life. Kisechopo 18 and above, onego bed ni in ma koro ipidho parent ni. Ok onego bed ni irito kiwinjo nyocha nyicha winjo ni wuoro moro onego nyathine ni okwaye chiemo. Nyathine ma ja higni 26. Mano gima ok onego bed ni timore. Onego bed ni nyathi matin kama age moko osechopo, onego bed ni en ma koro okonyo wuon. Waweuru ng'iyo wuonewa sana, wadonjuru e tij lwedo. Tij lwedo ema sani chamo. Erokamano ahinya. Mana kuma nyakoro Mgajwang' iwinjo gi iti kowuok kuom Zack Owiso ma bende osebedo ka loso wuoche. En kitere koda pok mopogore opogore. Ogoro, oloso wuoch designs mopogore opogore. Kata kamano okinyi ma kawuono nwa meja, nwakawo akalane nikech bende ber kwaparo luo kitwa gi timbewa. Zack, agoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Puonj makare, iparonwa luo kitwa gi timbewa rwako akala. Mana kuma nyakoro Mgajwang'. Koro okinyi ma kawuono kineno akala, paronwa kitwa gi timbewa chon cha. Koro ne nyithindo ma bende onyuol tok akala. Akala ber. Akala kanidhi kata mana tero dhok modho, kata mana kwayo. Kirwako akala kudhok chuoyi to nyaka sani en wuoche motegno ahinya. Kok kamano geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende nyalo kawo e chenro marwa okinyi ma kawuono. To ing'e ni Zack, waseloso to pok opogore ka bende wahero ni kwaseloso to watang'o negi ahinya ahinya nyiwa, nyithindwa, yawuoyi gi nyiri ma samoro kia kaka iloso akala kowuok e tires mag nyamburko. Aparo ni wan ikawo okang' ma kama mar puonjogi donge. Kok kamano mano ema wiyi godo nyakoro Mgajwang' kaka Zack biro bedo katang'onwa chakre chakruok nyaka giko kaka iloso akala. Momiyo kinyiewo akala to koro ing'eyo kaka ilose. Orituru masani nyinga Sharon Ong'awo. Warad kendo juma mabiro. Tael achiel maduong' mar lori cha miyowa tielo 11 mar wuoche. Koro kigo gi 400 tiyudo ka in gi pesa moro. Kiuso gi te dichiel in gi pesa moro maber. Koro tie mtoka kosebiro to wang'ade, koseng'ade to obet e angoni. Koro koseng'ade mobet kamaendi, to koro wan gi gik mwagoro gigo. To wan gi templates. Koro maendi ma waketo to wagoro. Kosegoro to wabet gi, wawuok gi shape ni. Koro shape ni kosegore to wang'ado tonde. Tonde mwaketo malo gi, wang'ade ma. En aena the same akala. Makaswa ni bith ma koka onyalo chwodo lweti. Kok itiyo kode maber. Koro magi e tonde mwatiyo godo. Koro koseng'ade kama, koro wan gi kaka maendi joluo luonge ni Oginga Odinga. Ema ne Oginga Odinga rwakoga. Koro en gini noseng'ado. Kanoseng'ade to watuche, watuche kaka. Kosetuche to koro wasone tondege gi. Kosekete kamano to koro maendi e tol mar toke cha. To kosetieko kamano to akawo musmal. Musmal gi gin koro wadiyo gi gi wan gi pliers kama koro wadiyo gi gi pliers. Ineno ka ok en gi ok en tich matek, en tich ma kiketo aketa wiyi to otimre atima mayot kendo kihero gimitimo tiyudo ka kendo koro ok ochandi. Ineno kwaseloso koro wiye ka inyalo medo beads gimoro kidwa medo beads, kidwa medo maridadi moro inyalo keto e wiye kanyo, lakini en koro ineno ka en wuoche moserumo. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 6 ni Kandui, Mayanja Vitunguu, Chwele, Kimilili, Kamukuywa, Naitiri, Ndivisi, Misihu, Lugulu na Webuye. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Machielo en ng'eyo sources kuonde minyalo yude nikech kaka electrical ni en so wide gigi ok inyal source from kamoro achiel. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Hata kama leo sina, Mungu aweza ridhia. Mungu fundi, vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza star 8 6 0 star 4 1 7 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Abiro cha, aneno ang'o, mabiro cha, nyaber Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi loyi. Sani ka koro Jaramogi otimona maber. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Aya, nyakwara Muge Jwang' machiegni, wantiere kar ka machiegni. Chenro mar mbaka oromo chakre sani. Dakika osekalo 8 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Ka an gi thuolo mar dakika 2 ka mar mondo mi akoni gik mabiro kaka timre achiel kachiel ma dhi bedo kaloso weche manyien odiochieng' ma kawuono, mano mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod mano mar oimore dhi bedo kata iye chenro ni e tielo ma wantiere sani. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango machiegni. Wachako gi mago matimore e kaunti ma Kisumu, yangore kar ka nyakwar Mojwang' ni ogai mar Wiper Democratic Front mano Kalonzo Musyoka kawuono ni e kaunti ma Kisumu, kendo bang'e wang'eno dhi bedo kodhi achiel kachiel nyaka Opoda, kaeto kang'o ka Jaramogi mano kama odhi bedo kacha kochiwo luor mare mogik ne mosenindo Raila Amolo Odinga. Mano nyasi mabiro dhi bedo kacha ka obedo kacha kotene kod ji mopogore opogore moa e oganda jo Akamba. To motelo ne mano en gi twak e boma ma Kisumu okinyi ma kawuono kendo jofwambo mago oseikore e kaunti ma Kisumu mar neno ni adier wayudo wach ma kamano odiochieng' ma kawuono. Iyangona kar ka ni osechako loso ka wayudo tipo mare wadhi yude ane kanyo achiel kachiel mar mondo mi wakoni kama odhi bedo kacha ka entiere. Mano kama odhi bedo kanyo ka wamedo mana luwo ni chenro machalo kamae nyakwara Ramogi Jwang'. Bende wadhi bedo ka wamedo mana luwo twak mano mar Kalonzo Musyoka gi mago bende madhi bedo kacha katimore alwora ma Nyanza, Kisumu, mano ka wantiere nyaka Siaya. Ka wayude, bed gi ng'eyo ni dhi bedo kinene achiel kachiel e chenro mar Mbaka Oromo kama Joyce Oduor dhi bedo kae ka nigi twak mano odiochieng'ni ma kawuono. Bende kwawuok ka nyakwar Ramogi Jwang' adane mondo mi warang kamachielo, nyasi mano mar ywago Raila Odinga, duond bura mar ODM dhi nyime kod chenro mar ikruok mano mar neno adier gino ochopo kare. Mano nyasi matimore Sony Green Stadium mayudore Awendo, Joy Juma ntiere kar kanyo ka ODM paro Raila ei Migori. Mano nyasi mabiro luwo ni kar kanyo. Orono time Homa Bay, kawuono wageno ni gavana e kaunti ma Migori mano Ochilo Ayako dhi bedo kacha ka telo ne jopiny Kenya mano e dhialo nyasi machalo kamano. Ahinya jogo mowuok e kaunti ma Migori mano kod thuolo mar ywago Raila Amolo Odinga mar mondo mi mano bende ochop kare. Mano wabedo kanyo ka waluwo ni achiel kachiel. Bende nyakwar Ramogi Jwang' kwa wuok e mago matimore kar kanyo odiochieng'ni ma kawuono nitiere jiwo lony manyasani kata mago mag AI. Kirango kanyo nitiere jatend migao kata jagoro mogirore migao mano mar tudruok kod mago mag keyo weche mopogore opogore mano Stephen Isaboke dhi bedo kacha ka chako odiochieng' mano nus mar odiochieng' ma kawuono mano kijiwo weche mag tiyo kod lony manyasani kod mag gero oganda. Kawacho ni macha en half day mano mar Digital and AI Skilling Program mano madhi bedo kacha for public communication officers mano dhi bedo kacha katimore odiochieng' ma kawuono e migepe ma opogore opogore mano madhi bedo kachakre okinyi ma kawuono tang' wakoni mathoth bende gi kuku magi odiochieng'ni. Kwawuok kar kanyo koro Ramogi Jwang' mana mondo mi wakoni odiochieng' ma kawuono nitiere wechego mag thieth ma bende odhi bedo kae ka waluwo ni mar mondo mi wakoni ni kanyo to chal nade. Osuptal no mano mar Aga Khan omakore kod Kenya Airways mar mondo mi gine ane ere kaka tero jotuo e pinje maoko kata e weche mag limbe nyalo bedo kacha makare. E gino ma giluongo kacha ni Medical Tourism Pact mano ka gidhi bedo kar kacha mar mondo mi gine ane ni ka to gidhi bedo ka gitime machal nade. En ogirimiti ma gidhi bedo ka gikete kokgi kaeto bang'e wadhi bedo kacha ka waluwogi odiochieng' ma kawuono mondo ne mano gibiro ni e yo mane. Kwawuok kanyo koro Ramogi Jwang' wach mochopo kar kae ni United Opposition kawuono dhi bedo ka limo liend Prime Minister machon Raila Amolo Odinga mano mantiere kango ka Jaramogi ang' wabed kae mondo okoni mano gi kuku mare ni to gidhi biro e yo machal nade odiochieng' ma kawuono. Mano bedo kae ka warango ni achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' mar mondo mi wanegi achiel kachiel. Kanyo ema kelo giko mar chal mar fwambo nyakwar Ramogi Jwang' mathoth mabiro wadhi bedo kae ka waluwo ni e chenro ni mar Mbaka Oromo. Anyinga Cleophas Oluoch ka kwarado odiochieng' ma kawuono kata kiny ng'eno bora odiochieng' wuok tich kakelo ni chal mag weche mag tuke kaachiel koda ka chenro mar upiny kod Mbaka Oromo. Ibedo kod weekend makare kitimo gino mihero tiparo ni wan mag Nyasaye. Gigo duto mwatimo waketo mana lamo kod geno e gigo duto manitiere. Mano moro mitimo Nyasaye mondo oriti e otelni kimedo ne chenro mamoko mag Ramogi TV. Orit masani nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango awiye lwet Joyce Oduor kokelo ne twak e Mbaka Oromo. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'anagao. Setihim. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kuoyo wagolo kamae nade? Nyaka wati koro kod yiedhi nikech sama watiyo kod yiedhi eka ok waketh environment. Challenges ma wayudo en ni ka nitiere bad weather to ok yot mondo mi wati. Hapa nilipo sipo nilipokuwa jana, si kwa nguvu zangu wala si kwa kupambana. Ya nini nijifiche wakati amefanya Bwana, ananipigania usiku na mchana. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba na ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mane ochaya sana e bad. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, Koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music otraina in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Aya, nyakwara Mugejuang' machiegni e twak mar chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono nyakwara Mugejuang' wadwa twak otudore kod chal mar somo. Ahinya ahinya to gi sani mwang'eyo ni penj mano mar KCSE dhi mbele e skunde mopogore opogore e pacho kae. Migawo mochung'ne wechego mag somo e pacho kae notemo keto piny okenge mager mag geng'o kuo mag penj mano mar KCSE manochakore ayanga mano penj mar ndiko manochakore ayanga chieng' tarik 3 dwe mar 11 higani kendo biro bedo ka rumo tarik 21 dwe mar 11 higani. Kata kamano nyaka sani koro ji maderom 19 osemaki ka itudo kod kuo mar penj ka nitiere jopuonjre mago maderom jopuonjre mabende noyudi kod simbe mag ong'we yamo e kuonde mopogore opogore magitime penj makamano. Penjo en ni ang'o ma janyayo kuo mar penj ahinya ahinya to penjno mano mar KCSE. Nyalo bedo ni jopuonj ema konyo jopuonjre e kwalo penj kose jopuonjre ema seche moko neno ni pok opuonjgi gino moromo kose gineno ni penj nyalo bedo matek mar mondo gine momiyo moko kuomgi kawo okang' mar kwalo penj makamago. Nyakwara Mugejuang' kopogore kod mano bende obobedo ka watwake kotudore kod donjo e skunde mago mag senior secondary ma jopuonjre ma otimo penj margi mar KJSEA biro bedo ka donjo e senior school mano kochakore dwe mar 1 higa mar 2026. E gazet okinyi ma kawuono nondik kanyo ni buok ka jonyuol koro biro bedo ka chulo mano kotudore kod omenda ma jonyuol biro bedo ka chulo e senior school mano omenda mar fees mowinjo bed ni chulo ne jopuonjre ma biro bedo ka dhi e grade mar 10. Nyaka sani koro iwacho ni jopuonjre mago manitiere boarding schools biro bedo ka chulo omenda maderom 53,554. Mago mabiro bedo ka somo e skunde mago mag day biro bedo ka chulo omenda maderom 9,374. Kopogore kod mano bende sirkal oduoko piny omenda ma ichwalo ne japuonjre ka japuonjre. Wang'eyo ni omenda no mano ma capitation mowinjo bed ni miyo japuonjre ka japuonjre nokete kanyo ni owinjo bed 22,244. Kata kamano iwacho kanyo ni omenda ma kamano biro bedo ka dok piny nyaka 12,870. E kinde ma magi duto timore, jopuonje jogo manitiere e sekta mar somo onego bed ni timo ang'o mar mondo mi gine ni somo odhi mbele e yo makare to ahinya ahinya higa manyien e kinde ma koro jopuonjre mosetimo penj margi mar grade 9 biro bedo ka dhi e grade mar 10. Nyakwara Mugejuang' twak maket kod mae ok abi bedo godo kenda, abo bedo kae kod welo, abo bedo kae kod Zablon Awange jagoro ma Kupet e bade ma Kisumu, David Obuona jagoro mar NAT bade ma Kisumu. Gibo bedo ka gitudore kodwa achiel kachiel ka gintiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kae kod Lamek Tala. Lamek Tala en jalony e weche mag somo. Oyawore Lamek kendo machiegni e twak mar okinyi ma kawuono, ichiew nade? Achiew maber, erokamano ahinya Joyce. Kendo amor mar biro mondo atwag gi joma mawinjo dholuo e weche mag somo. Kawacho nyinga kendo en nyinga Lamek Tala Mdwasi, atiye mbalariany mar USIU Africa kendo tich mara kacha en ni ng'iyo ni nyithindo masomo e university kacha oyudo tudruok maber ka gisetieko weche mag somo kaka ginyalo donjo e weche mag tich, to kata jogo madwaro timo ohala mag gi bende ginyalo yudo kaka ginyalo timo maonge hitilafu moro amora. Koro an gi lony e weche mag somo kaka nyithindwa nyalo bet transition successfully and plug into the world of work. Yeah. Machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono Lamek. Nyakwara Mugejuang' in bende akawo thuolo mar rwakini machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka in bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako ayanga twak marwa okinyi ma kawuono Lamek, dago mar mondo mi wachak ane kod penj mano mar KCSE KCSE mano ma higani mar 2025. Wang'eyo ni penj ma kamano nochakore dwe mar 10 mane jopuonjre timo orals kata penj mano ma iwacho kanyo ni timo kod dhok. Mano kanochakore kanyo tarik 21 dwe mar 10 nyaka tarik 27 mane time orals mago mag KCSE, orals kaachiel kod practicals. Bang' mano wang'eyo ni penj mano mar ndiko kata theory nochakore ayanga tich mano chieng' tarik 3 ma en wuok tich mano mar jumani, kendo penj ma kamano biro bedo ka dhi mbele nyaka chieng' tarik 21 dwe mar 11 higani, kama jopuonjre mago mohewo 900,000 dhi mbele kod timo penj ma kamano e skunde mopogore opogore. Nyaka sani wanyalo wacho ni chenro mano mar timo penj mar KCSE king'iye kaka jalony weche mag somo osebedo e yo machalo nade, Lamek? Ya mokwongo nyaka wagone erokamano ne sirikal nikech ne migosi Migos Ogamba kaachiel gi jok motiyogo e migawo mar weche mag somo osetemo matek sana mondo wabed gi ritruok makare manyalo miyo nyithindo matimo penj mar klas 12 otime e yo makende. Mokwongo we awish jogo matimo penj mar klas 12 success, ni gitim maber e penj. To gima anyalo wacho en ni sirikal noseketo chenro mopogore opogore. Mokwongo iyudo ni wang'ni nyathi ka nyathi matimo penj, penj obiro kondik nyinge. E kalatas mondik e penj nitie nyinge, tiende ni gi index number mare. Tiende ni koro onge ng'atno manyalo kelo paper moro kata answer sheet moro mowuok oko, nikech mano ne en yo achiel mane ji tiyogo ka kwalogo penj. Mar ariyo, sirikal kendo sani otiyo gi gima miluongo ni padlocks ma digital. Anyalo wacho ni gin digital kata gin padlocks ma tamper proof, ma ok en tricycle machon maniloro go debe mano depe manikane penj. Gin mago molos e yor lony manyasani. Olos e yor lony manyasani kitiyo gi gima iluongo ni technology. Ya, mano miyo koro ka ng'ato omule e sama ok owinjore, jogo mochung' ne penj nyalo neno kaluwore gi kendo lony mar rito weche manyasani. To apart from mano kendo wayudo ni jogo ma ochung' kaka invigilators, sirikal kendo kaluwore katiyo gi migawo mar weche mag somo ne nigi rameny mamalo kata rachungi ma jopuonje moko manoseyud ni nying-gi osedhi e buk moro ni gin ginyalo ga konyo nyithindo kwalo penj, koro gin to wang'ni nowegi oko. Level mar vetting kata mar gwelo jogo machung' ne penj noket malo. Kendo gima sirikal osetimo en ni sani jogo matimo penj, penj ikawo nyadiriyo. Chon niyudo ni penj kanitimo to nikawo na penj e center migole, kamigole e dag penj nigolo penj dichiel. To penj no bet e sikul, koro tiende ni kogole jok ma timo kwano gokinyi, kod jomoko biro timo English godhiambo, tiende ni penj mar Kisungu ni e Osechopo e skul, osechopo e skul skul gokinyi. To mano ne chiwo thuolo malach ma jogo madwa man gi mibadhi mar penj ne nyalo kwelo. Lakini sani kidhi kawo penj paper gokinyi, tikawo mana ma gokinyi no, to kosetime tiduoke aka kikawo mar ariyo. Koro mago bende osebedo ka okonyo ahinya e weche mag menyo ni ng'iyo ni penj ok okwal. To ahinya ahinya kata obedo ni sirikal osetimo kamano, to bende wasewinjo ni weche moko nitie ka gi kacha machal ni kuonde moko ikwale. Mano tiende ni nitie nyaka wang'ong wang'ewa nyadiriyo. Wan jog stakeholders mag education, jok man jopuonj, jonyuol, gi ji duto, community wa nyaka wayaw wang'ewa maber mondo wang'e ni integrity mar penj ochung' kare. To Lamek, mos ahinya kuom ng'adi matin, kata kamano kwa dhi mbele kod twak marwa, ang'o manyalo bedo ni kelo kuo mar penj? Nikech ero wanyalo wacho ni kochakore chieng' wuok tich, kawuono chieng' wuok tich, chieng' tich ariyo, tich adek, kawuono tich ang'wen, odiochieng' mar ang'wen, mano mar timo penj mar ndiko. Tiyudo ka nitiere jopuonjre moseyud kod simbe mag ong'we yamo. Ji 19 osemaki kitudogi kod kuo mag penj, mano mana kaluwore kod data mwaseyudo. Ang'o makelo kuo mar penj? Ahinya ahinya to kata obedo ni migawo mar somo to kinde mang'eny ahinya giketo piny okenge mag neno ni penj ok bi bedo kikwalo. Tineno ka japuonjre moro pod oliwore odhi nyaka gi simbe mar ong'we yamo e center kamitime penj kacha, to ong'e maber ni simu ok owinjo bed ni odhi godo kacha. Ang'o matimore? Anyalo wacho ni penj nitie jok maluongo ni cartels. Cartels mag penj gintie kendo gingirore. To e weche mag penj en ohala maduong'. Tiende ni ka ohala ma ng'ama loko. Ohala ma iloke gi ji mang'eny. Inyalo yudo ni kuonde moko skunde ma itayo gi principals ma onge gimiluongo ni character. Inyalo ti kodgi kaka weak link mondo okwal penj. To pressure, gimomiyo penj ikwalo ahinya ahinya en ni kinde malach wang'e ni wawuok e system ma ning'iyo success mar ng'ato kata nipimo ber mar nyalo mar ng'ato kaluwore gi grade moyudo. To paro bilano pok owuok ahinya. Paro bilano pok owuok. Pod inyalo yudo ni jonyuol mang'eny pod nie okang' ma ging'iyo ni ka nyathi oyudo B kata oyudo C, mane ka nyathino inyalo kony. Koro miyo pod ji struggle gi weche mag ni grade mane ma ng'ato yudo. To iyudo ni e CBC wasechako wuok e paro moro bilano. Mar ariyo, pod nitie pressure ma iketo kuom principals. For example, ni skundi okadho nade. Koro ka skundi okadho maber... Ng'ama keto pressure ma kamano kuom principals? Pressure ni wan jonyuol waketo. Pressure ni bende wuok kuom jotelo mag mochung' ne weche mag somo Kulubie County gi sub counties. Nikech jatelo ni nyalo mana yudo promotion ka county mare otimo maber. To achiel kuom rang'iny ming'iyo ni county ne otimo maber en ing'iyo ni nyithindo kalo nade. Koro iyudo ni kata odoko ni gin joma chung' ne weche mag ng'iyo ni penj ok kwal. Lakini ka penj okwal, to pod inyalo wach ni en kaka jachung' ne weche mag somo e county otiyo maber nikech samoro through kwalo penj nyithindo mang'eny okalo. Koro ibo wach ni king'iyo ni ere jatelo matiyo maber, tibo wach jatelo matiyo maber en jatelo ma nyithindo kalo mang'eny, yudo grade mang'eny, yudo grade mabeyo beyo e county ne. Koro samoro pressure no nitie, to wan bende wan kaka jonyuol waketo pressure no ne jopuonj nikech wadwaro grades maber ne nyithindwa. Koro aparo ni weche ma kamaka miyo nyithindo koro temo matek mondo gikoliud gi jok moko bende, samoro bende jopuonj mondo okwal penj. To ere kaka inyalo geng' gigi mar mondo mi kik wane e kinde ma penj ma kamae dhi mbele? Jopuonj nitiere kod ting' mane mar neno ni kuo mag penj ok obedo? Nikech adiera adiera wayudo ka nitiere nyithindo moko ma ikwalo negi penj. Yes, kosekwalni penj, iyudo grade maber. Kiseyudo grade maber, idhi e mbalariany kacha, seche moko course ma omiyi. Koro course no tek, nikech ang'e ni kinde mathoth imiyo ji courses ma gitimo kaluwore kod grade mane iyudo e penjno mano mar KCSE. To koro in intiere kae, nisekwalo penj mar KCSE, itimo maber, odhi omiyi course ma ok inyal. Magi moko kuom gigo makelo ajema, miyo kata jopuonjre moko jwang'o course ma oketnegi gidhi timo courses mamoko. Ere kaka inyalo din rode makare, mago mag kuo mag penj? Pressure ni bende nitiere kaka inyalo duoke piny mondo ji oket maino e neno ni ngima nyathini ok oketho. Nikech kokwalni penj, mano en ketho ngimani. Okwalni penj, itimo maber, to mbele kocha in ema koro idhi thagori kaka japuonjre. Erokamano ahinya Joyce. Achiel kuom gino ma oripo tim en ni wan kaka jonyuol wabed koro gi ng'eyo maber ni gik moko oselokore. Sani ok wang'i nyalo mar nyathi mana kaluwore gi grade moyudo, to wang'iyo nyalo mar nyathi kaluwore gi kaka ochal e yore moko. For example, owuoyo nade? Number 2, en gi talanta mane? Number 3, en gi wan gi yore moko. Penj ok en yo achiel kende minyalo ng'ego nyalo mar nyathi. Wan gi yore moko bende mwanyalo fwenyogo ni nyathi nyalo timo ang'o. Namba 2 en ni machielo mang'iyo ni inyalo tim en ni kaka sani ing'eyo ni principals mag schools gin ema gichal center managers. To ka gin center managers, tiende ni iyudo ka principal en ok gole ga e school ma e skunde. Koro samoro aparo ni ochopo kama koro wanyalo wacho ni principals mag schools bende oripo bed ni tere centers moko mondo wabed ni principal mowuok e school B gi A nyalo lokre. Matiende ni ok obed e school mare sama itimo penj. Sama itimo penj. To bende chenro mane sirikal obiro godo mar ni jopuonje mag primary ema invigilate penj e skunde mag secondary, bende iparo ni nyalo konyo e duoko piny kuo mag penj? Mana ka wang'iyo lokruok ma bende iwuoye no, mano mar mondo ni principal mar school A kar bedo e school A odhi e school B, to principal mar school B ema koro dhi e school A. Mano loko mano nyalo kelo lokruok maduong' ahinya nikech iyudo ni koro jopuonje mag primary gionge gi gombo malach ahinya kata vested interest. Nikech ka poni an japuonj apuonjo agriculture to an mana e skul ni, abo dwaro ni nyithindo mang'eny okal e penj mara mar agriculture. Lakini kwakawo japuonj e primary school kocha, to wayudo ni koro mano ketho system bila no. Koro wabro bet ni japuonj obiro en ng'at ma neutral, en oonge gi gombo mare kata dwaro mare e skul ka. Koro adwa yie kodi Joyce ni mano bende en rang'iny maber ma sirikal okawo mondo reduce go interest mag jopuonj ma ginyalo bet go mondo giter mean score margi malo kata gi collaborate e weche mag kwalo penj. Kamano. To wang'eyo ni penj mano mar KCSE e kinde manochako kanyo tarik 3, mano mar ndiko kata theory e kinde manochako tarik 3 dwe mar 11 higani, wang'eyo ni ochako e kinde ma wanyalo wacho ni koth ne chwe e gwenge mopogore opogore pacho kae, kendo obedo ni penj ma kamano nochakore e yo makare ahinya maonge rochruok moro amora. To wang'eyo ni e gwenge moko koth chwe kendo wantiere kod oula ma bende thoro bedo e gwenge mamoko e pacho kae. E kinde gi ma koth chwe, japuonjre nyalo rito e yo machalo nade kodhi e skul kacha? To migawo mar somo bende owinjo bed ni keto piny okenge machalo nade mar neno ni penj ok olewo chopo e skul? To nyathi bende, ahinya to mago manitiere e skunde, mago ma ng'ato dhi skul to dok pacho, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni day school. Ere kaka jopuonjrego nyalo ritore e yo makare kinde gi ma koro gimedo timo penj kata gitimo penj to koth bende wantiere season mano mar short rains kaluwore kod jogo makoro chal mar kor lwasi? Lame. Ya, achiel kuom gima ber mosetimre en ni sirikal wang'ni otemo matek ahinya mokelo distribution centers mag penj machiegni gi skunde. Depe mikane penj oket kendo oket almost kamoro amora machiegni gi skul. Koro miyo kata obedo ni wan gi skunde moko mantie kuonde moko ma yore riche, iyudo ni mano challenge no koro osebedo oseloye nikech iwuotho mana matin nono to ichopo kuma penj nitie kendo idok. Koro ginyalo tiyo gi pikipiki, ginyalo wuotho, ginyalo tiyo gi land cruisers mopogore opogore mag kata mag polis. Mano achiel kuom gino ma sirikal osetimo ma omiyo koro penj ochopo machiegni. Namba 2, sirikal bende tiyo kuonde moko ma nitie kor lwasi marach kaluwore gi koth. Sirikal tiyo gi kalapapla. Nitie ndeke ma koro fuyo ma kosefweny ni kacha nitie nitie pek moro kaka penj nyalo chopo ne nyithindo, tiyudo ni sirikal tiyo gi kalapapla, to mano bende koro miyo pek ma nyalo betie mano koro ireso. Mar adek, nyithindo masomo, aneno ka skunde moko koro keto ni nyithindo bende ma samoro nyalo bet ni wuok mabor, kuonde moko iyudo ni nyithindo wuok kalo bridge no koth osemuko. Nyithindo mag day ka skunde moko osekelo mondo otim boarding, mondo koro gidag e skul, mondo koro omi gibed gi thuolo maber ma ginyalo timogo penj maber ma onge gimoro ni ok ochopo nikech chuodho, ok ochopo nikech koth. Koro gima wanyalo wacho ne jonyuol en ni nyithindwa moko ni day schools, giwuotho mabor, kata giwuotho e chuodho, koth bende chwe. Gima anyalo kwayo en ni jonyuol mondo wang'e ni nyithindwa gi wasewuotho kodgi for 4 years, kendo wamed mana jiwogi kendo wakonygi ma wane matek ni giyudo gima iluongo ni support ma extra mondo gichop kuonde mag penj sama owinjore kendo kaka chenro program mar penj ondiki. Kamano. To Lamek, e kindegi ma itimo penj mano mar KCSE ma jopuonjre dhi mbele kod timo, jopuonjre owinjo bed ni revise ne penj ma kamagi e yo machalo nade? Obed jogo manitiere kata pacho ma somo to dok pacho, kata jogo manitiere skul ma nitiere boarding school. Penj ma kamagi owinjo bed ni revision mare itimo e yo machalo nade? Nikech par ni ma en japuonjre, e kinde ma iseto penj mano mar KCSE, ok set mana gik ma notim mana e form 4 kanyo kata e klas 12 kende. Iyudo ni moko seche moko nopuonje e form 1, form 2, form 3, form 4. Iseto gi duto. Ere kaka jopuonjre owinjo bed ni timo revision margi? Ahinya to ne kalatas ma gidhi timo odiochieng' manyien mar mondo mi japuonjre ni kik bed kod pressure mathoth ahinya, nikech iyudo ni pressure ma kamano be ma seche moko kelo kuo mar penj. Ema ka iwinjo ka japuonjre owinjo huma moro ni nitiere kaka wanyalo yudo kalatas mar penj ma kiny watimo. To koro rikni mar mondo mi en bende ochwe wang'e kaluwore kod pressure ma kamano. Jopuonjre owinjo bed ni revise e yo machalo nade mondo kik obede gi pressure mathoth. Obed dala kocha, obed kata e skul. Nikech kata dala kocha bende nitiere jonyuol moko ma achudhe moko se ng'ise ni miya pesa moro matin anyalo yudo ni nyathini kalatas mondo ka nyathini okal penj. Joyce, mano penjo matek kendo lakini ober. En ni nyithindo mokwongo sama watimo penj nyaka wabed gi kwe mar chuny. Kwe mar chuny ber nikech omiyo koro ok wabed e gimiluongo ni panic, ok wa panic kata ok wabed gi butterflies, ok wabed go guyo guyo e iwa. Ka wan relax kendo wan gi kwe mar chuny, tiende ni ok wabi bedo jok ma dho ngere luongo ni anxious. Wabi bedo jok ma parowa ochokre kendo wan gi ikruok maber ka wan gi geno ni higni 4 mwasebedo kwasomo mago higni mwasekawo ka wan gi ikruok makende nikech penj ma koro watimo ni. So gimokwongo en bedo gi kwe mar chuny kendo bedo gi yie kuomi in iwuon ni an gi ikruok moromo mar timo penj. Adwa ni mak parono gi kanyo, maka gi parono gi kanyo adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu wawinj ane kaka ogai mano mar Wiper Democratic Front Kalonzo Musyoka loso gi sani nochopo e boma ma Kisumu odiochieng' manyoro kod odiochieng' ma kawuono obo bedo kodhi Bondo e kaunti ma Siaya e chenro mano mar ywago mosenindo Raila Amolo Odinga. We wawinj ane kaka oloso gi sani. Hii sasa jaribu ukae nayo. Because today I have come to mourn my late brother, Raila Amolo Odinga, with whom we went to the trenches to give this country a good, reputable, respectable, democratically oriented nation. The type of nation that young Kenyans have been looking forward to, and in fact have literally agitated. So I'm dressed this way literally to remember that I'm going to honor the father of Maandamano. We resisted, and Kenyans are still resisting bad governance. Kwa hivyo tumefurahi kabisa, tumeambiwa Kisumu dala. Tumekaribishwa Kisumu. We pay a short courtesy call on Governor Peter Anyang' Nyong'o immediately from here. And I think the rest of us will be moving to Bondo. It's about an hour to get to Bondo. And we ask that people drive peaceably and without any situation. We pray. In fact, I want to ask one of the bishops to come and commit this journey before the Lord. Hapa tuko na clan elders wa Ukambani. Mzee James Kilonzo is here. He's like the king of Ukambani. So, and then we have also the Council of Elders. We have also the professionals here, led by Professor Muluvi. We also have the other Apex team, the bishops. The bishops are here, like Bishop Mwangangi and Archbishop Kituba, Apostle Musili. So, and then of course the members of parliament, the former members like Mheshimiwa Ezekiel Mweu, Mheshimiwa Patrice Ivuti, Mheshimiwa Ndoto is actually the chair of even the wing of Ngema upande wa Mount Kenya South, literally, is here. And so we are very excited. I've just been talking to the Kamba local stations out there. And we are all united in mourning our late brother, Raila Amolo Odinga. That's why we have come. And we like what we are seeing. People of Kisumu, people of Siaya really welcomed us. I spoke to Governor Jim Orengo. I think they're all waiting, supporting Mama Ida and the family. So that is what I want to say, media. You can see we have really come. And kwa hivyo, we also be driving animals, literally. Ile ng'ombe imekuja itapelekwa kwa mguu. Tukifika huko inatungojea mahali and then tuwapelekee familia as a way of mourning. We have our Secretary General Shakila Abdallah there. We have also Ambassador Faye. It's literally all the friends of Raila who are here, including Wakili Njiru and Mheshimiwa Cicely Kariuki here, former CS. Mukunji is actually the chair, a member for Manyatta, is the chair of Young Parliamentarians. If you remember, he was incarcerated wrongly and charged under Prevention of Terrorism Act. We are happy he's here with us, and many others who have come. The only clarification, United Opposition, no, we are here to also represent them. But I think Rigiji and others will also look for time to come and mourn our late brother. So we are all united. Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembea, Rigiji, I spoke to him last night. And of course, we are also now strategizing on the pending by-elections. So some of them are very busy on that. Ona ndiye dhiangoma ina mona anasema representative wala vinyi Kenya. So I think that's it. I see Victor and that very strong team from Nyamira, our brother Ben Momanyi, very senior in the party. So we are all here. We are all here. We will of course be talking. I think what I've been briefed, tukitoka hapa tunaenda, few of us will go to see Mama Ida, and then from there we'll come out. We'll come out and go to the graveyard, we'll lay our wreaths, and then we'll go back to the homestead. There's a distance between Raila's homestead, Opondo Farm, and Jaramogi ka Jaramongi. So that's the thing. We'll all have time to get properly introduced. So media, tunawashukuru sana kwa kupata hii fursa na kutukaribisheni Kisumu. Nasema asante sana. Nadhani kwamba hiki ni kitendo ambacho kinaonyesha wazi hata kama ndugu yetu amelala bado anazidi kuunganisha Kenya. Asanteni. Okay. Ile prayer, we need to prayer. Bishop, thank you. Okay, tuombe pamoja. Almighty and everlasting God. Ogejuang mano chenro madhi mbele achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kamineno kanyo ka ogai mar duond bura mar Wiper Democratic Front Kalonzo Musyoka otelo ne kweth mag jotelo mopogore opogore mago moriwo kanyo jodongo mawuok e oganda dhoot mano mar jo Wakamba. Odiochieng' ma kawuono gintiere kaunti ma Kisumu ka koro giikore mar dhi ywago Raila Amolo Odinga mano e dalane mayudore Opoda Farm. Bende wacho kanyo ni bang' mano gibobedo ka giwuok kanyo ka gidhi achiel kachiel nyaka kang'o ka Jaramogi kama ne okete osenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga e kar yweyo mare mogik. Jofwambo magwa nitiere kaunti ma Kisumu kono kaachiel kod e kaunti ma Siaya kama biro bedo ka luwo wuoth mano mar jotelo mopogore opogore mabiro bedo ka chopo Bondo e kaunti ma Siaya e ywago Prime Minister machon ma pacho kae mosenindo Raila Amolo Odinga. To bende par ni odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Migori bende nitiere chenro ma jopiny biro bedo ka chopo mar mondo mi gimed ywago mosenindo Raila Amolo Odinga. Mago duto wabobedo ka waluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kata kamano pod wadhi mbele kod twak marwa. Lamek akia ni in bende amiye thuolo kapok wadhi mbele kod twak marwa mano mar ywago Raila Amolo Odinga kaluwore ni en jatelo marahuma ma piny Kenya nolalo. Erokamano Joyce, ago erokamano ne thuolo bilani. Kuyo gi lit pod nie chunywa kaachiel samoro bende gi mirima. Ka waparo ne walalo jatendwa makende mosechung' kodwa Raila Amolo Odinga, to gima anyalo wacho en ni ago mos kaka an awuon kaachiel gi oda gi jo Siaya County kama aye, kawacho ni wabed gi kwe kendo ka wan gi geno ni Nyasaye man gi nyalo koda teko. Wuoche mag Raila gin wuoche ma raduongla, gin wuoche madongo ma ok yot yudo ng'at manyalo donje. To wan gi kwe ni Nyasaye man gi chenro maber, owacho ni ong'e chenro ma en go kodwa, kendo gin gi chenro maber kendo mar miyowa piny maber mabiro. Wan gi geno ni obro timonwa kendo obro medo hoyo chunywa kendo wabro dhi maber nikech Nyasaye en Nyasaye wacho ni en wuon kie. Koro wan gi geno ni wan e lwet Nyasaye, obro parowa kendo obro timonwa. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya kendo wang'eyo nyakwara Ramogi Ajwang' pod wamedo chwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mano mar mosenindo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga. Nyakwara Ramogi Ajwang' pod wadhi mbele kod twak marwa kod Lameck Tala kotudore kod chal mar somo. Welo mamoko Zablon Awange kaachiel kod David Obuon biro bedo katudore kodwa sa asaya e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Lameck, kapok ne wadhi wawinjo kaka ogai mano mar Wiper Democratic Front ne loso. Nitiere kaka ang'adi e weche ma iwacho kotudore kod chal mar somo. Erokamano Joyce. Ne wawacho ni to jalno matimo penj nyalo bet gi ikruok machal nadi. To wach mokwongo ma wacho ni gibed gi kwe mar chuny. Namba ariyo, gibed gi chokruok mar paro, kik pachgi kwa mabor. Ging'e ni kuom higni 4 ma gisebedo ka gisomo, osebedo kiikogi nikech penj mantie ni. Koro gigo duto ma gisesomo, chunygi obed mokwe ni e kalatas mabiro nitie gigo ma gidhi radogo ma ging'eyo, ginyalo rado gi moko bende mok ging'eyo, lakini gima ber en ni penj ok en tho gi kwo. Bang' penj pod ngima dhi mbele kendo nitie kaka ng'ato pod biro tayo ngimane kata kosetimo penj regardless of grade miyudo. Chunywa gombo mondo nyithindo oti oyud grade maber, to kata kamano kata kapo nono ni ng'ato timo penj to ok oyudo grade moparo, wadwa nyise ni ngima pod biro dhi mbele kendo biro dhi mbele maber. Mar adek en ni gitim revision. Kata kitimo revision, kik isom asoma ahinya ma ok iyud break. Som, kiwinjo ni isesomo chemistry moromi, ywe, kendo koro ikaw buk machielo idhi ng'iye ni tang'o manyalo mako e geography kocha kata CRE. Koro ibed gi breaks mabeyo. Mar adek kendo watim gima iluongo ni corrective revision. Wanyalo yudo osiepewa moko 5 mwapenjrego ni to in king'iyo penjni, ang'o gang'o manyalo biro. Koro wago mbaka mos mos to nyawadu paro ni som ka, som kacha, nikech samoro nitie kamoro ma pok imulo, to kokalo kuom nyawadu onyalo wacho wach moro manyalo bedo malich ahinya e ikruok ne penj. To moloyo ahinya en ni wa scan through all the notes ma wan go. Scanning through ok en ni koro isome ma koro isome, no. Scanning through en ni wang'i go ka gi kacha, wang'i go ka gi kacha, ing'iyo weche mag industrialization, for example geography, ing'iyo weche mag population and all that, kamano kamano. To kwatimo kamano to ang'eyo ni wabro bet gi lony maber. To mogik ahinya, wang'e ni success marwa Nyasaye man go. Nyathi ka nyathi mondo ong'e ni Nyasaye nigi chenro maber ne ngimawa, omiyo kik wang'imna ni penj kende. Nyasaye ema kelonwa gima iluongo ni success. Omiyo wachokre kendo wabed gi yie kuom nyalo mar Nyasaye. Kwatimo kamano, Joyce, ang'eyo ni nyithindwa biro timo maber. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ageno ni paro makamago moko kuom kata jopuonjre nyalo somo ne jopuonjre mar mondo mi ging'e ane kaka ginyalo ikore ne penj kata ne kalatas ma gibiro bedo ka gitimo odiochieng' machielo. Inyisa kae ni welo maga e kaunti ma Kisumu, mano Mwalimu Zablon Awange, jagoro ma Kupet bade ma Kisumu, kaachiel kod Mwalimu David Obuon, jagoro mar KNUT e kaunti ma Kisumu, oseikore mar riwore kodwa e twak ka gintiere e kaunti mano ma Kisumu. Achak kodi Mwalimu Zablon Awange, jagoro ma Kupet e kaunti ma Kisumu. Arwaki ni machiegni e twak marwa. Ka wadhi mbele kod twak marwa, gi thuolo ni watwak kotudore kod penj mano mar KCSE ma higa mar 2025, ma penj ma indiko kata theory nochakore ayanga chieng' tarik 3 dwe mar 11 higani, mano chieng' wuok tich mar jumani. Kata kamano waneno ka nitiere ji 19 mosemaki ka itudo kod kuo mar penj. Penjo en ni to ang'o ma thoro nyayo kuo mag penj, ahinya to penj maduong' mano mar KCSE. To ka wang'iyo okenge mopogore opogore ma migawo mar somo noketo piny mar geng'o kuo mag penj, bende gin okenge makare ma higani mar 2025 wabo neno ka seche moko nitiere kwan matin mag buche mag kuo mag penj mar KCSE e pacho kae. Awange. Erokamano Joyce. Amoso joneno wa Ramogi TV, jopuonj ma Kisumu, jopuonj ma Nyanza gi jopuonj ma Kenya mangima. En adier ni penj ma KCSE ochakre dwe ma ochakre wigni and dweni to jo practicals gi projects nosechako adier, lakini paper mar theory nochakre wuok tich. To kata kamano penj mar KJSEA mar jo klas 9 to noserumo. Sani koro girito mana madhi nono. Nosenyiswa gi jatend migawo results mek KJSEA Gi KPSEA biro wuok December. To mar KCSE ma jo klas 12 dhi wuok Januar. E seche matin ma penj mar KCSE ni osetim, nyithind jomoko osemaki, skunde moko be ose ne ni jotendgi miluongo ni center managers oloki obedo replaced gi deputy center managers nikech wach kuo. Waparo ni wach kuo no nyalo reduce nikech en lweny mane jatend migawo mar somo nochako higni mang'eny 10 mokalo miluongo ni Fred Matiang'i ae nokawe gi jatend migawo miluongo ni mosenindo Ngire Ngire Magoha. To kata kamano pod waneno ka weche gi nitie. Ok onego bed ni wach mar kuo pod endelea. To kata kamano wawacho ni sirikal kokadho kuom migawo mar somo gi duol maloso mar chung' ne wach penj KNEC, migawo kata okenge ma gibiro go structures mane gibiro godo they are in the right direction. Gibiro gi miluongo ni digital padlocks, kifunde mar digital ma obedo connected to the headquarters. Gibiro gi customized papers ma paper nyathi ka nyathi nigi paper ne ma mondo iyud access paper ne dhi bedo matek. To gik moko be mane wawacho kaka unions bende gi implement demilitarization of exams. Onge heavy security. Mano be a waneno kata e KJSEA, wach mar polise ne tin kabisa e KJSEA. Waneno ka KJSEA orumo maonge weche mang'eny, to mar KCSE ni to already waseneno ka nitie weche. Kum nitie matek as per the Examination Act. To wakia gimomiyo ji pod kwalo penj. Ok onego bed ni kata suspicion mar kwalo penj nitie. As a union, wan ok wa support jopuonj ma are implicated e kwalo penj. We want them mondo gitim girit penj kaka onego bed ni timre mondo okony nyathi skul mondo oyud grade monyalo dhi godo e transition kodhi godo e college. Onego bed ni odhi timo diploma to odhi timo diploma, odhi timo degree odhi timo degree, to kodhi timo certificate to odhi timo certificate. Emomiyo kar ka CBE to has osetemo gisetemo ba giketo penj ok en so competitive. Wabende kaka union wawacho ni TSC duol mandiko jopuonj ni kik ket emphasis on mean grade. Ong'i ni skul ka skul mean grade dhi pogre. Nyathi moluong e national school, chances ni dhi kadho en ga seche moko higher than nyathi manie gweng'. Koro wach mani koro idwaro nyithindo okadh mondo idhi iyud godo promotion should neither be here nor there. To nyithindo mosepuonj maber onego bed ni nigi right mar timo gi penj no nikech penj ok obedo set outside the syllabus, obedo set within the structures gi gik ma jopuonj osepuonjo. To in jopuonj be kisepuonjo ok onego bed ni pod itiyo kodi kata ni ginene ni mondo ikwal nyithindo penj. Kaka nyiso kes manye timre Siaya ma iwinjo ni japuonj nyoyudi ka en emotimo printing. Moko be nyoyud e Kericho ka jopuonj adek nomaki nyithi university nyithi mbalariany ka gibet gimitimo ni impersonation gin ema gibet gitimo penj no instead of nyathi skul. Koro magi gin gik moko ma defending dhi bedo ga matek kabisa. Wawacho to kendo wanuoyo ni penj onego tim e yo maber, onego walu structures to onego bed ni kata results biro to wuok ma show the real ability ma nyathino. Ok onego bed ni nyathi ma onego bed ni yudo D minus oseyudo A minus. Mae dhi chande kata e yiero courses monego bed ni oyiero. Emomiyo wadwaro a true reflection. To onego bed ni wapenjre seche mwaneno ka nitie achich mek wach mag penj ni penj ma internationals be itimo Kenya kae to pok wawinjo ga ni penj go obedo gi kwelo moro. Penj kaka GCE, IGCSE moko ma British curriculum go ma ibedo printed loka to ibiro tim gi skunde moko ma private schools go pok wawinjo ga. Ere kama KNEC osebedo ga katime marach kata Ministry of Education. Magi e gik monego bed ni waloko as teachers. To wane ni maslahi ma jok marito penj go obed managers, deputy center managers, obed supervisors, gi invigilators, kata jok madhi nono penj miluongo ni examiners ong'i. Koro koseng'i maslahi ma jogi biro miyo koro wach mar kuo be dhi reduce. Nikech kaka ng'ato osewacho kanyo mokalo cha ni penj is a very big industry. En ohala maduong' matimre e Kenya kae. To jok ma oseng'iyo gi ohala, obed mar njaga, obed mar kwalo dhok, obed mar kwalo penj, pod ok nyal weyo ohala no kakelo ne omwom. Kare ahinya Mwalimu Zablon Awange, jagoro ma Kuppet bade ma Kisumu. Kendo yiena kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo mar mondo mi arwak Mwalimu David Obuon, jagoro mar KNUT bade ma Kisumu e twak marwa bende okinyi ma kawuono kapok wadhi e yueyo madundo gi sani. Karwaki e twak, Mwalimu David Obuon, in korka kori nyaka ne penja mano mar KCSE mindiko chakre ndalo matin kende to aneno ka buche mag kuo mag penj osewuok oko e lela. Ng'ama inyalo se kuom kuo mag penj tere kaka wanyalo dino rode mag kuo mag penj e pacho ka inyanya to e period ma podi odong' mar timo penj mag KCSE kapok ochopo kanyo higa mar 2028 mwang'e ni ok wabi bedo kod penj mar KCSE kendo e pacho kae. Mwalimu David. Erokamano, Joyce. Adam rawach ni wan kaka union mar KNUT ok wasir chenro moro amora mar kwalo penj ne nyithi sikul. Mar ariyo, mana kaka jowadwa osewuoyo, jowadwa Zablon, jalony Lamek, en osenwang'ore ni kuo mar penj en ohala ma jomoko loso ma gilose pesa. To kendo ibiro nwang'o ni japuonj ng'ama lich. Japuonj oyie kwalo penj ka dipo nitie makwalo wakwako Mombasa Union ne nyathi ng'ato. Oketo tije online inyalo riembe. Wan wase warn our officers ma in this case osechakre chien kacha ni gin ema sani gitimo invigilations in those schools. That sama gikawo tijego ma gidhi timo, ging'e ni gikawo payslips gi giketo e oko ma gimoro yamo nyalo fwalo dhi godo ka dipo ni gitimo tijgi e yo man kare. Omiyo wan as a union wa condemn any act of cheating, any act of promoting illegality in terms of administering exams, nikech nyithindo mane sikul mosebedo higni 12 gik mopuonjgi ema ikelonegi mondo gitim. To bende it is ok en gima nikare mondo mi kinde mitimo penj ineno ka wach mar kuo penj ni biro to moloyo sama itimo penj mar KCSE. Wan kaka union mar KNUT tinde wach mar kuo penj ni ne dwa kadhi ka gima wil godo nyaka ne system mar somo lokre mwabed gi competency based education ma sani higani for the first time watimo KJSEA ma bende jopiny oyie godo ni otimo e yo maber, e yo mokwe kendo nyithindo koro yudo duokogi e dwe mabiro mar 12 ni. De wawachi ni wan jonyuol ok jonyuol te, moko kuom jonyuol ema promote weche mag kuo mar penj. To nikech kani pod nitiere ni kuo mar penj kikwalo penj modhi maber tichuli, wapenjo ni kare ng'ama chulo pesa gi en ng'a? Pesa michulo joma okwalo penj gi wuok kanye? Koro wakwa jonyuol ma bende lwetgi nitiere e yor kwalo penj ni giketho future mar piny Kenya, giketho future mar nyithindo matimo penj sani gi. Nyithindo are competent enough to face their future. Kata kok okonygi kwalo penj. Gima wan wang'eyo kaka jopuonj ni teachers are always prepared their learners to sit for those exams sama sa ochopo kaka koro sani. Omiyo as a union wadwa wa condemn ajon nyawadwa Zablon in condemning any other person, any other entity makelo lwete kata kelo pache kata kelo mwandune mondo ojiw weche mag kwalo penj e piny Kenya ka. En gima rach kendo nyiso picha marach e ni piny mar Kenya as part of the global community ni penj mar form 4 mitimo piny Kenya ka en penj ma nyithindo moaye kata kokadho e yo man kare to ji bet gi doubt ni samoro gima nyo gitimono nyo obiro e yor kuo. Nyithindo are very competent, given opportunity, gibiro timo penj gi ma gikadhi. Omiyo adwa kwa ng'ato ang'ata ma dibed ni gi paro mar kwalo penj ni gibed mabor gi centers mitime penj kendo wan wamedo jiwo KNEC ni any mechanism ma giketo mondo orid yore madino go yore mag kwalo penj wan wasiro. Ka gikelo ni papers are are personalized kaka gitimo sani ni wasiro. Ka dipo ni padlock miloro go kuonde mikwalo mikane penj are digitalized, wan wasiro. Securities, even changing of invigilators and supervisors mondo mi yore mag kwalo penj gi odok matin, wasiro kaka union. Odwa kwayo ni e ndalo 3 nyaka nyo chak timo penj. Ka dipo ng'ato ang'ata nigi paro mar koro penj mbele ka, giwe nyithindo motim penj, nikech if anything, nyithindo motimo penj gi kata ka dipo ni ok gikadho grade kaka ne idwarogi, kata dipo gikwal penj, all of them will get a specific entry into the universities based on their pass mark. Tok nono penj magitimo sani ni. Omiyo, without forcing any monkey games mondo nyithindo okal penj, wadwa mondo wakwa center managers, supervisors, securities, any other service provider involved in making sure that exams are done, mondo gi keep off gimoro amora manyalo miyo penj obed e piny Kenya ka. Mano e duond KNUT. Kanyo makare ahinya Malemu David Obwon, jagoro mar KNUT bade ma Kisumu, kendo ageno ni ibo med keto okenge matek ahinya mar mondo mi kuo mar penj kik nenre ahinya ahinya to e ndalo modong' kapok penj mar KCSE ma higa mar 2025 orumo. Nyakwar Ramogi Ajwang', adwaro wakaw yueyo madundo gi sani. Ka waduogo to pod wabo medo goyo mbaka kotudore kod weche matimore e sekta mar somo ahinya ahinya to gi sani mwang'eyo ni kochopo dwe mar 1 higa manyien wabo bedo kod transition kata jopuonjre mane otimo penj margi mano mar KJSEA gibo bedo ka giwuok gisetieko penj margi mar KJSEA mano mar grade 9 higa manyien gibo bedo ka gidhi e grade mar 10. Bende sirikal oseikore e yo makare ahinya ahinya to gi sani ma sirikal oselando ayanga ni omenda mibo bed ka ichiwo kaka mano mar capitation ibo bed ka induso kata bo bedo ka dok piny. Paro mano mar jolony e weche mag somo kaachiel kod jogo manitiere e riwruoge mag somo en mane kotudore kod transition kowuok e grade 9 kadhi e grade 10. Wakaw yueyo madundo Nyakwar Ramogi Ajwang', waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tarehe 6 ni Kandui, Mayanja Vitunguu, Chwele, Kimilili, Kabukuywa, Naitiri, Ndivisi, Misihu, Lugulu na Webuye. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar chenro mar Mbaka Oromo kama watwako tudore kod chal mar somo. Med chwalo ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Okinyi ma kawuono ote ma kamago abo bedo kasomogi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele. Pod antiere kae kod wenda e studio marwa e kaunti ma Kisumu kokalo e yor lony manyasani mar Zoom. Antiere kanyo kod mwalimu Zablon Awange, jagoro ma Kupet bade ma Kisumu, kaachiel kod mwalimu David Obuona, jagoro mar NAT bade ma Kisumu. E studio marwa e kaunti ma Nairobi ka antiere kod Lamek Tala, jalony e weche somo. Lamek, kwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono e gazet, ahinya ahinya to mano gazet ma Daily Nation mane wantiere godo, nondike kanyo ni buoka ne jonyuol e kinde makoro migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae oketo piny mano kaka ibobed ka ichulo omenda mar somo ne jopuonjre mabro bedo ka wuok e grade mar 9 to dhi e grade mar 10 mano higa manyien mar 2026. Ondike kae ni shock for parents as state outlines senior school fees. To gino momako wang' ahinya en kotudore kod omenda ma kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni capitation mosebed ka ichwalo ne japuonjre ka japuonjre. Omenda ma kamano bro bedo ka wuok e omenda mano maderom bro bedo ka wuok e 20,244 nyaka 12,870. Makwang'iye 12,870 bende tin ne kata omenda mano maderom 15,000 manochiw ne jopuonjre, mano 15,042 mane ochul imiyo jopuonjre manitie skundego mago mag junior school. Ka wang'iyo nonro kata ka wang'iyo kaka migawo mar somo sani koro osegolo kaka ibobed ka ichwalo fees makama, jonyuol oikore e yo machalo nade to skunde bende oikre e yo machalo nade e kinde ma wanyalo wacho ni ma e pioneer class, ma e tielo mokwongo mano mar grade mar 10 mabobedo godo kae e bwo lai mar somo mano mar competency based education. Lamek. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo anyalo wacho ni ok en gima ber mar medo school fees ne jonyuol. Mano kanyo anyalo wacho ni sirikal oboth kendo ok otimo maber, nikech wanyalo paro ni achiel kuom gino mwaparogo mosenindo Raila Amolo Odinga ne en ni kane sirikal mokwongo mar NARC obedo formed, ne gitiyo matek ahinya mondo gikel gima iluongo ni free primary and secondary education. To higni osedhi maber ka waneno ka sirikal kawo ting' malach mar neno ni burden mar education mar free primary kaachiel gi secondary ogol kuom jonyuol mondo jonyuol obed gi nyalo mar ng'iyo weche moko mag ngimagi kaka ginyalo gibende ginyalo dongo ngimagi e weche mopogore opogore. Omiyo ok en gima ber, to duonda manyalo gima nyalo wacho en ni jokupet kaachiel gi jonat gi stakeholders madongo dongo mane weche mag sector gi experts duto mane sector mar education nyaka wagol duondwa matek, nikech waneno ka mos mos sirikal we ting' mare to ting'no iduoko ne jonyuol, to mano bro kelo bomiyo nyithindo mang'eny manyocha nyalo somo nyamonge koro bro yudo ni ok ginyal donjo e skunde ma gisomo. Omiyo nyaka wago duondwa matek ahinya kuom wachni, ok wabi ling'. Wasenene e gazet mana kaka wanene, nikech waneno ka reduction motimre almost obedo almost by half. Tiende ni kane en 22 to koro oduogo to 12, siling 10,000 moro kanyo lal, 10,000 gi wiye, to mano iduoko kuom janyuol. To en ok en gima ber, nikech sama iduoke kuom janyuol, janyuol already nigi weche mang'eny. Wang'iyo ka ji mang'eny ywagre ni pesa olal, pesa onge. Koro wapenjre ni to sama ng'ama onge pesa ema kendo imiyoga wachni, wakonye kose wasike, wakonye kose wagere? Omiyo wan jok ma olony e weche mag somo, mae to wadagi. Omiyo jatend migawo oripo ng'e ni mae biro kelo wach, biro kelo ywaruok, to nyaka wayware wachni. Mar ariyo en ni joma otimo klas 9 kata grade 9 koro gisebedo warito duoko ma ibiro tim December ka, mondo kochopo Januar to gidhi e grade 10, gidhi e gimiluongo ni senior secondary. Koro gima ber ma sirikal osewacho ni penj biro, duoko mar penj biro biro chon. Wagombo mondo mano otimre kaka osewachno. To mar ariyo en ni jonyuol nyaka ng'e ni koro nyithindo gi nyaka watwe mana okanda kendo wabed gi ikruok. Wadhi e Christmas, to Christmas koro bochunowa ni ok wabi bet gi Wane kaka wakungo wabro pesa. kungo, wabro Kik wati atiya kungo gi pesa kik wati gi ariyo. pesa oyaye, nikech msigo mapek oiko oritre, oritowa Januari ka. Omiyo wang'e ni mano nyaka watim. To mar ariyo bende wang'e ni nyaka CBC, wan gi nyithindo mabro dhi e gimiluongo ni STEM. Nyaka wachak e penje e gweng' ma wantie ni to skunde mag STEM gi kata e gweng' ma wan ka gi STEM ni en ang'o? Mano jo science, technology, engineering gi jo mathematics. Kendo wan gi jogo mabro timo weche mag sports kaachiel gi arts. Sports, nyathino nyalo bedo jawer, nyathino nyalo bedo jago mpira. Joyce, ok ang'e ni ikruok mage mantie e skunde mag gweng'wa, mag gwenge ma waaye kata alwora mawa manitie mar rito nyithindo man gi talanta mopogore opogore. Mae en wach ma nyaka wakony jonyuol, wawuo gi jonyuol mondo wang'e ni bende nitie ikruok maber. To wan gi bende jogo mabiro bede bodhi e skunde matimo gimiluongo ni social sciences. Omiyo jonyuol, gima lich ahinya en ni nyaka wabed gi nyithindwa mondo wang'e dwaro margi. Wang'e ni to ang'o manie chunygi, nyaka wang'e ni career interest margi en ang'o, nyaka wanon gi mondo wawinj ni to e igi ang'o mawuokie, kata ang'o maber ma Nyasaye okane igi, mondo wa guide gi kendo wakony gi e yo mowinjore. To Joyce, anyalo wacho mogik ni at least mana kaka iwacho ni waneno ka jo junior secondary nyo mi 15,000, around 15,000. Koro en wach malit ahinya ni koro jo senior secondary to sirikal miyo 12,000 thereabout. Mano wach ma nyaka wawuoye matek kendo nyaka wa involve nyaka josiasa magwa ni mondo ging'i wachni mapek ahinya. Ah, mak parono gi kanyo, wawinj ane pach jogo mawuok e riwruoge mochung' ne jopuonja e pacho kae, KUPPET kaachiel kod KNUT. Achak kodi, mwalimu Zablon Awangi. Lok, mano transition mano kowuok e grade mar 9 kadhi e grade mar 10, penj mano mar KJSEA tielo mokwongo ma wanene e pacho kae noserumo ayanga, kendo jopuonjre mopogore opogore motimo penj makamano ikore mar mondo mi obi odonj e grade mar 10, mano higa manyien 2026. Migawo mar somo osewacho ni duoko makamago biro bedo ka wuok mano dwe mar 12 mano ma higani. Penjo en ni bende sirikal oseikore e yo makare mano mar neno ni transition makamano otimore e yo maber, kendo jopuonjre ok obedo kod ng'ikruok moro amora e kinde ma gidhi e skul, kaachiel kod paro kotudore kod omenda ma ichulo kaka school fees e skunde makamago, kod capitation ma sirikal koro wacho ni biro bedo ka wuok 22,000 dok piny nyaka 12,000 japuonjre ka japuonjre. Un kaka ja, in kaka japuonj, un kaka jogo manitiere e riwruoge mag jopuonj, bende chenro makamano biro dhi e yo makare maonge ng'ikruok moro amora? Mwalimu Awangi. Erokamano, Joyce. Wan kaka jo KUPPET kata jo unions, de en herowa mondo chenro odhi maber. Wan ema wasebet kaka unions kwagoyo pressure nikech wan be wan e consumers mag somo. Nyithiwa timo syllabus go to nyithiwa dhi e skunde gi tipuonjo gi jopuonj go. Koro wach mar transition, magi ne gin policy mek sirikal. To kata kamano waseneno nonro kata mar Elimu Bora kanyiso ni transition ok osebet ka timre kaka onego bed ni otimre. Sani jok matimo penj mar klas 12, mano form 4 KCSE, gin nyithindo 960,000, 960, 960. Kata kamano nyithindo manodonjo e klas 9 higni 4 mokalo ne en mathoth moloyo mano. Nyiso ni moko no fall by the wayside. Moko mano fall by the wayside gi wakia kuma ne gidhiye. We are assuming ni moko nodhi tedo. We are assuming ni moko be nodonjo e Institute of Technology. The same scenario wanene e klas 9. Nyithindo motimo KJSEA gi nyithindo manotimo KAPSEA. Ne gitimo KAPSEA ka e klas 6 higni 3 mokalo. Sani nye gitieko penj ma KJSEA. Nonro wacho ni nyithindo 10,000 okia kama gintie. Mano bende en wach malich ahinya nikech as per the access to education transition policies, sirikal onego bed ni nyalo ng'iyo kata track down nyithindo gi dhi kure. Nikech klas 6 en klas mathin kabisa ma nyathi nyalo drop out of school. Then secondly, kata jok motimo KAPSEA penj ma klas 6 ni, waneno ka nyithindo mang'eny nye thoth nye nigi ich. Mae nyiso ni chances kok otim maber, nyithindo gi some of them nyalo drop kapok odonjo e klas 7. Chon ne nyithindo bedo ga gi ich e klas 8 kata klas 12. Koro there is a problem. Then waneno ka sirikal biro gi policies gi circulars ma contravene its own policies. Ginyalo biro gi policy achiel to policy moro biro kendo ma contravene its own policy. Sani gisewacho ni fee structure gichiwo guideline ni skunde biro bedo ka gin boarding schools to gichiwo gichulo 53,000 to ka gin day schools to gichulo 9,000. Guidelines gi ok ginyien. The only person kata jatend migawo mane serious gi wach guidelines go ne en manosenindo Magoha, Ngire Magoha. To mige ministers kata jotend migawo mabiro gi chiwo mana guidelines to officials mek migawo masomo ok ng'i. In any case gin emitiyo kodgi to ensure ni fee structure is very high. Mamiyo nyithiwa ok nyal access education mana kaka ng'ani ne osewacho jalony miluongo ni Lamek ma wan godo e studio sani. Koro iyudo ka sani iwacho ni fee structure en ga 53 for the national schools. Sa county schools iyudo ni principalde kata jotend sikundego ne winjre gi PTA gi board to medo sa fees. Fees mang'eyo mang'eny, skunde mang'eny mek national schools ne chulo 75,000. Seche moko ne gindiko kata minister, ng'ama ne approve ne en mana minister gi permanent secretary, jatend migawo no gi jagoro maduong' mar migawo no. Ma iyudo ka skunde mang'eny nok adhere to the fee structure ma 53,000 no for national schools gi 44 for extra county schools. Pod jonyuol noket gi gik mang'eny, either ni idwa nyiew bus, either ni idwaro ger gate, either ni idwaro tim ang'o, gik mang'eny iluongo gi ni extra levies. Skunde mang'eny ne timo extra levies. Wa demand kaka union ni migawo mar somo kosebiro gi fee guidelines, let it be followed. Ideally, change of name giwilo nyinge schools from national schools, county schools gi sub-county schools. Sani as per the CBE structure, I mean CBC system, gidhi luong gi ni cluster 1, cluster 2, cluster 3 and the like. Ma national schools dhi bedo cluster 1. Secondly, gineno waneno ka koro wach korka fees giwacho ni boarding schools dhi chulo uniform amount of 53,000. Then day schools dhi chulo amount of 9,000. Wigi wil nitie skunde moko ma gin hybrid system ma iluongo ni mixed day and boarding. Skunde moko man gi partially boarding gi partially day. Gidhi timo nade? Secondly, waseneno kata jo siasa ka interfere gi wach ma fee structure. E Kisumu County kae, sub county moro miluongo ni Nyando, MP kata jaod bura miluongo ni Jared Okello osenyiso jonyuol ni kik chul fees, ochul mana 1,000 nikech en onyalo supply gik moko modongo kaka chiemo. And mae osekelo controversy between KEPSHA, KESHA gi jatend migawo no and Safia interfering. To gik ma interfere gi issues of fee structure guideline ng'eny. Josiasa kaka asewacho case mar Nyando ma jatend jaod bura Jared Okello biro gi fee structure mare. Issues of principunde kata jotend skunde maluongo board kata PTA to biro gi fictitious development plans to keto fees mopogore opogore. Then iyudo ka eventually iyudo ka nyathi osetimo penj tituone certificate man directive manyo biro nyoro ni sani certificate ibiro chiw koa ministry offices mek migawo mar somo is welcome nikech waneno kata Kisumu kae naseneno nyithindo mang'eny mo qualify to the university to ok nyal apply for help nikech skunde o withhold those certificate margi mar penj. To seche ma gi withhold certificate mar penj en because there were extra levies ma kata ka nyathi ne nigi bursary jok mane sponsor e ochiwo achiwa mana gimoro ma sirikal no approve cha to extra levies gine. Kata nyithindo mabiro dhi kawo certificates bang'e bang' form 4 kata class 12 kata biro dhi kawo class 9 iyudo ga koketnigi matek ma ok ginyal access those things nyaka gichul pesa moko either ne en mar tuition either ne en mar sijui RIM or whatever. Pesa gi be kineno gi ok gi trickle down to jopuonj te ma jopuonj be osebet ka ywagre ni yawa pesa go ichoko kuom former students to ok waneno. Wan kaka union wan gi interest mar sector ma jopuonj ma jopuonj gi jonyuol nikech wan both. Koro kwasebet kwawuoyo tiwacho ga ni wan gi ok wang'i ni pek mar jonyuol but wan be wan jonyuol. Wadwaro ni wa rectify mondo ka en fee structure obed the same to obed ni obedo followed. To fee structure ma the same ni be biro biro gi issues nikech skunde ok rom. Ok inyal wacho ni school duto mantie boarding. Boarding nitie skunde moko ma gin boarding ma struggling. To nitie boardings moko ma are well established kaka skunde mane national school kaka let's say Alliance giri kata Limuru kata Loreto moko masani kata Kenya High masani koro idhi luong ni cluster 1. Ok ang' ikaw skunde kaka Kenya High tidwaro gacho ni fee structure mare gi mar Migingo obed the same. There is going to be a challenge kanyo. Wabed gi realistic fee structure and guidelines moro ma parent ka parent biro neno ni mae to ber to to en appropriate to this particular school. Mar ariyo, korka wach mar capitation, wan unions both KNUT ma otelni jaduong' Obon kae gi an wan jo grassroots gi our national officials em wasebet kwagoyo koko mondo capitation obi e school. Capitation en ga underfunded and kendo en delayed. Olewo to tin. Ba kata working committee mar luongo ni education reforms cha no suggest ni mondo pesa mabiro per student omedi. Instead, waseneno ka expert mane ogaye mar ODM Raila Amolo Odinga nomiyo Ruto iluongo ni John Mbadi, sani en jatend migawo mar fedha, nowacho ni capitation ok ginyal afford to nokwere ni owe wacho to sani to waneno ka koro kendo migawo mar somo osewacho ni gidhi reduce. The inflation rate is high, suppliers ok ochul, the cost of living odhi malo, the principal nigi tich matek e skundegi. Koro when we are saying ni dhi reduce capitation from 22,000 to 12,000, in short, iwacho ni the cost of the quality of education ema idhi reduce. Nikech if you think ni education is expensive, idhi temo ignorance. To wan kaka union ok wadwa rito mondo sirikal oteme gi fuwo moro ni koro wadwaro rito ignorance. When you are reducing the cost of capitation, mano nyiso ni nyawo sirikal osenyiso nyawo moro ni chulo pesa ma sirikal mane Kibaki gi Raila Amolo Odinga obiro go 2003 osetamogi to mane Uhuru Kenyatta bende omedo osetamogi. Kik wa reduce capitation. Mae dhi hinyo skunde moko matindo tindo miluongo ni day school to dhi compromise gimiluongo ni CBE kata CBC. CBC is a very very expensive curriculum ma skunde madhi hinyre gin skunde maonge infrastructure gi facilities moromo. Skunde man gi infrastructures kaka national school gi extracurricular gi private schools to might be better off. Koro wan as a union wa fight for these schools. Nyithiwa madhi somo e skunde mathindo thindo gi will be heavily affected nikech skunde matindo go ema onge income generating activities. A day school is heavily dependent on gik moko ariyo. Pes capitation mabiro e skundno gi pes bursary ma MP ema kelo e skundno personally. Kosemiyo nyithindo ka nyathi 3,000 at most 5,000. Mago e fees nikech nyithindo gi gin nyithindo moa e poor communities. Gibed ni gin e town kae ma gia e slums kaka Manyata, Bunga, Nyalenda kata gin e rural areas e kor lum kocha. Skunde gi koro kok omi proper facilitation, kok omi proper money dhi hinyre. So we are demanding kaka union ni pes capitation onego bed ga the right amount monego bed ni bedo increased to obi on time. Nwaneno ka sani skunde moko ne ywak ni pok omi pesa. The main reason en jatend migawo nowacho nang'o? Ni nitie skunde ma nyawawa, ghost schools. To nagoyo koko wan kaka union wawacho ni onge ghost school. Nikech pesa kane gitere is a so called ghost schools go, nitie jok mane dhiga e bank to golo pesano. Ka ng'ato nyalo dhi e bank to golo pesano, that is mano ng'at mok en nyawawa, he is not a ghost person and there is no ghost schools. Nyoro nye skunde 30 ma koro ok omi capitation nikech they were non-existent, koro gibedo deregistered. Wan wawacho ni should go further than that. Kuseyudo ni skunde gi were non-existent, manye jok mane kawo pesago, mak gi itergi e od doho. Mar ariyo, ka iloro skunde gi, skul kuonde moko nwaneno mana koket aketa signpost. Nitie grand corruption, mibathi moro mane timre. So seche mwadwaro hinyo janyuol modhier cha, Seche mwadwaro hinyo principal gi HOIs e school ni wa reduce capitation. Meanwhile, sirikal kawo pesa to keto e go school to ka gise rectify nikech ne gilewo e term mar adek ni to koro ginyisowa jatend migawo Ogamba migosi Ogamba nyisowa ni koro gisefwenyo jok ma skunde ma migo ma ghost go kata nyawawa to ginyiso ni skunde gi gin mage. Aya, wange makane parono gi kanyo. Lela skunde gi gin mage hatua mane midhi kawne. Aya, makane parono gi kanyo wawinja ne pach David Obuon bende jagoro mar Nata e kaunti ma Kisumu ka tudore koda mano chenro mano mar wechego mago mag chulo fee mawinjo bed ni jopuonjre manitiere senior school bro bedo ka chulo kaachiel kod wechego mago mag capitation manyaka sani koro ne en 22,244 kata kamano sani koro duoke piny nyaka 12,000. Kata kamano inyisa ni wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo David Obuon wabobedo ka waduogo kodi. Nyakwara Ramogi Ajwang' kik idhi mabor. Mar ariyo en knowledge mar gima idwa timo. Nyaka ibed gi understanding nikech inyalo bedo ni in gi capital, idwa waro whatever midwa waro to ionge gi understanding. Koro knowledge is equally key. An gi experience ma an go e tijni, ang'eyo ni yieni ka omo 4 ka nam ber to en tan 10 machal kama. To ka ome 2.5 to en tan 7. Machielo en ng'eyo sources, kuonde minyalo yude nikech kaka electrical en so wide, gigi ok inyal source from kamoro achiel. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi. Hey. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Tony! Kaele, kaele! Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbako Romo kama watwak kata wamedo menyo gik mopogore opogore matimore e sekta mar somo. Mwalimu David Obuon, jagoro mar Nata e kaunti ma Kisumu, arwaki ni machiegni kende twak marwa. Pachi kotudore kod transition mano kowuok e grade 9 kaachiel kod ka jopuonjre motimo penj mar KJSEA rito duoko margi mondo higa manyien gidhi e grade mar 10. Bende sirikal oseikore e yo makare to wechego mago mag chulo fees makoro nyaka sani koro jonyuol nyaka rid okanda ahinya ahinya to jonyuol ma nyithindgi biro bedo ka dhi e grade 10. Gi wachno mar capitation ma koro nyaka sani wanyalo wacho ni omenda ma kamano waneno ka higa manyien ema koro bobedo e omenda ma piny mogik ma jopuonjre ibobed ka imiyo e skunde mopogore opogore mag piny owacho ma pacho kae. David. Erokamano, adwa mondo awach ni wan kaka union mar KNUT KNUT ok wamor ni capitation mag schools were reduced. Nikech all along osebedo kwang'eyo ni en 22,244, to koro inyisowa sani ni dhi kelo 12,870. Nyiso ni siling 9,374 ong'ad oko gi sirikal. Sa mano otimore, nyiso ni nyithindwa ma transit from junior school to senior schools will biro bedo ka face hurdle mar reduce accessibility. Accessibility en ni ka gionge pesa ma ginyalo chulo fees momedi malo 73 cha. To koro nyithindo gi samoro lek margi mar dhi e senior schools ok nochop kare. Wan duto wang'eyo ni basic education kata e chik mar Kenya ma 2010 en free and accessible to all eligible mane piny Kenya. Sama sirikal medo fees kuom 40,000 to 53,000, to giduoko their part of the bargain from 22,000 to 12,000. Nyiso ni gikawo osiku ma sirikal onego ting' to giduoko ne jonyuol ma thothgi wang'eyo ni samoro onge ting' makare kata nyalo makare mar chulo school fees. Sama wuoyo ni, the issue mar nije bursaries mas moko ne wuok from the county government, moko ne wuok from the NGCDF and other stakeholders. Chien kanyo bed gi ruogruok nikech nyol nitie larruok ni mondo mi bursaries gi obed amalgamated to ket a particular system mondo koko pog-gi nyithindo. Sama higa lokore ni pok obedo gi clear explanation and guidelines kaka bursaries gi idhi chiw higa manyien. Nyiso nang'o? Nyiso ni nyithindwa ma transit from grade 9 to grade 10 next year, yorgi maler mar dhi grade 9 kata senior, grade 10, sorry, kata senior schools koro aneno ka koro okete kuthe. En kwayo makende ni sirikal must review their policies. Wang'eyo ni nitie sikundewa ma koro dhi offer STEM pathway ma bende our junior schools nyicho nigi under pressure ni mondo gi produce 60% of those learners madhi e STEM system or STEM pathway. 25% of them ne dhi e arts, then 15% of them ne dhi e sports. Sama CBC koro bedo motegno mondo mi odhi oran a full cycle, to waneno kaka sirikal medo keto hurdles. Wan kaka union, de ber ber morwa ni system mar CBE ni dowe oran into a full cycle mondo wane ni from ECD grade 1 to grade 6, grade 7 to grade 9, grade 10 to grade 12 oringo a full cycle mondo koro education stakeholders mane piny Kenya ka obed piny to review ni CBE ni oringo full cycle ni wabed gi challenges mage. Be nyithindo ma nyochako from ECD to grade 1 to grade 9 to grade 10 to grade 12 oringo a full cycle mo meet the objectives mar CBE. Iwinjo ka nyawadwa Zabulon Awangi ma jagoro mar Kuppet osewacho ni nyithindo mane otimo KPSEA at grade 6 to transit to grade 7 junior school to nyotimo penj e KJSEA nyorumo wuok tich mokalo ni. Kwan nyithindo ma nyotimo KJSEA ki compare nyithindo mane enroll kane chako system ni nitiere pogruok. Nyithindo ma nyo ok otimo penj gi, ma nyo ok ochopo KJSEA gi, ne gilwar gidong' kanye. Sani koro gi transit to grade 9, grade 10, sorry. Ka gibudho nyaka grade 10, grade 11, grade 12, Onego sirikal koro we thuolo ni mondo nyithindo oring full cycle mondo obed piny wa review the challenges ni kama nade. Sama ne ma timore, ma eka sama koro ni medo fees. Fees nitie ni igamo nyithindo moko mondo kik chop lek margi mag somo. Duoko capitation chien nyiso ni wakawo osigo wagolo kuom sirikal to duto wang'eyo ni sirikal e bwo chik mar Kenya ma 2010 wacho ni sirikal ema nigi ting' mar neno ni somo e basic education system, that is ECD, primary school, junior school and senior school, oringo a full cycle at the cost of the government. To ka sirikal ema reduce their capitation from 12 22,000 to 12,000. It means therefore ni gikawo osigo ni giyingo ne jomoko. Jogi gin jomage? Wang'iyo chien kacha, kata japuonj moro osewacho ka ni capitation manyien miyo skundegi obiro ma delayed ka koro skul be iloro. Schools are struggling. Ni timo assessment wang'e ni are schools gi real or are they ghost? To mana ka nyawadwa Zabron osewacho, ghost kata skul ma Nyawawa gin mek ng'a? Gin mag dhano adhana e Kenya ka? Koso gin mag jomoko ma tond wuoche gi dongo kata otegno ma ng'ato ok nyal gonyo? Nikech ka skunde mag Nyawawa gin skunde mag ji ajia, ok apar ni skunde go koro diluong kata nying gi kata media kama wantiere sani. Omiyo sirikal okaw ting' makende mondo ochiw capitations ne nyithindo, nyathi ka nyathi kaka ne osewach chien kacha. To be kaber, capitation mar skul onego bed reviewed upwards mondo the burden mar jonyuol ema oduok chien kaka gitimoni. To kachal kama, to ada mondo awachi ni wadwa ng'eyo ni NGCDF nigi major roles mondo gi play. The highest percentage mag taking care of our educational needs in every constituency. Dwaro na makende, kadwaro kaka chama mar union mar KNUT, ni mondo wabed gi stakeholders forum in every constituency. Mondo constituency o review the needs of their children vis-a-vis the spaces available in their constituencies to allow transition from grade 9 to grade 10 mondo mi kik nyathi moro amora geng'ne e chorruok e yore mag somo, to nikech pathways gi ema koro dhi define the careers mag nyithindogi ka gitieko grade mar 12. Kama gichope ni en yoko makende ni wawuoguru oko mondo wago duondwa piny ne sirikal, stakeholders, jotelo, MCAs, members of parliament, everyone involved, CSOs, civil society organizations. Let us come out and put the government to task so that they own up to the commitment, the Wharton letter, until the Constitution of Kenya 2010, actually basic education should be free and accessible to all children in Kenya. By increasing fees, nyiso ni nyithindo mang'eny dhi luoro e kore kacha. Wan as a union, we are condemning that and we are asking the government mondo giting' msigo margi mar making sure ni basic education obedo accessible to all learners. And if anything, giwe mondo CBE run a full cycle mondo waduto waduog obed piny, wa review the challenges, the successes, the strengths, the weaknesses, and the opportunities manitiere manyalo miyo community based education will succeed. Mano dwaro mar union mar KNUT. Thank you. Makare ahinya Mwalimu David Obuona ka entiere kaunti ma Kisumu. Wadong' gi thuolo mano mar dakika 9 kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano adwa ni asoma ne moko kuom ote ma nyakoromo gi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago asomo gi achiel kachiel kaeto abo bedo kakawo paro mogik mag welo mantiere godo. Eriko Ronaldo wacho ka en oyawre Joyce, mosna mwalimu, amor kode gi tich motiyo, puonjo nyithindo ok yot. Gima kelo kwalo penj ni nyithindo masani ok dwar somo. Ok dwar somo motegno to aparo be ni nitiere relative jopuonjre moko e KNEC koro onego tim nonro maber e sekta mar education. Aya, wacho kanyo ni amoso min oda mano maki nyathi Kisumu gi nyara Genevieve dhi e form 3. Aya, erokamano ahinya. Entiere Dagoretti Center. Honorable Byron Akiru bende wacho ni yo makare ka entiere Mombasa Nyali, kendo wacho ka en greetings to you Joyce Oduor and to the visitors in the studio. Wacho ni to my question to the visitors is this way. What strategies should we create to avoid the malpractice of exam during the national exam seasons? Because this comes where the principals of schools and his or her teachers pass on serious pressure from parents that their children should pass the exam. And I would like to advise parents to be very loyal to teachers who teach their children and also to their children. So if they are in need of their children to pass, they do early coaching, which is tuition. So when it reaches that time of exam, the student is well prepared to avoid pressuring teachers, because these teachers pass frustration and even low when they are caught in the quagmire. Engineer Zaro Kanyambok bende ng'isa ka en Joyce Oduor donge an aparo ni system mar CBC ni ne otemo eliminate exam fever, otherwise weche somo to ne ochako dwanyore kod malo. Odhi mbele kowacho ni successive governments ok oseketo bidii e jiwo weche somo. Gik ma gisebedo ka gitimo can tell it all. Kila SC mar education, mano jatend migawo mar education, temo ni mondo initiate meaningfulness change mondo one ni gitiyo. To gima wang'eyo ni initiate change e important sector kaka mar education ni, kaka mar education ni ok nyal bedo one man show. Nyaka ikuong consult stakeholders kod professionals. Professors magwa ka okawo wigi oketo partisan politics of the county alone to chieng' moro Kenya biro import experts mondo okonygi tiyo e sensitive sectors. Regan Omondi Owiti bende wacho nasedonjo kaka pile kan Mathare 4B. Adiera ni yor somo to inyowa sana kaka wan jonyuol, nikech kata mana nyathi kidwa lokone skund primary kendo kionge 10,000 to ok odonji, kendo secondary bende fee ni malo ma wapenjre ni kara pesa ma sirikal kelo e skunde dhi kanye to jonyuol to guonyore gi pado sani. Reverend mano Reverend Josh Okore bende wacho kanyo ni national schools have sufficient facilities, learning materials, some in excess, while sub-county and county schools are struggling. How can a parent in Maseno Alliance Nairobi School Mangu pay same fee as a parent of Ogwal High School boarding without even a lab? Otigo kwacho kanyo ni wondering. Aya, mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorwa duto te mag tudruok. Nyakwar Ramogi Ajwang' ote to thoth ahinya, kata kamano agoyo mos thuolo marwa mano miwa okinyi ma kawuono ema orumo. Adwa nachak kodi Lamek Tala, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono kaachiel kod moko kuom ote gi penjo mineno ka nyakwar Ramogi Ajwang' penjo ka watieko. Wach mokwongo en ni ng'ato wuoyo kuom nonro mar penj. Wadwa wacho ni sani nyithindo kosetimo penj mar klas 12 ni to index number gi kende mawuok. Tiende ni ng'at mamako penj mare kata ng'at manono penj mare ok nyal ng'eye gi nyinge nikech nitie kaka gibedo serialized. Koro omiyo mano kik wabed gi luoro moro amora ni nonro nyalo dhi ngalma. Mar ariyo en ni adier kaka ng'ato wacho ni jalno masomo e Ogwal High School kata Ogwal Secondary School gi ng'atno masomo Alliance ok nyal chulo fees machal nikech infrastructure margi opogore. Omiyo wachni nyaka non kendo mondo kete e wang'e. Ng'ato bende owacho ni nitie ni koseket CSS manyien mag education ng'ato temo mondo oti kaka oparo mondo one ni otiyo. Gima dwarore en ni anyalo paro kinde Kibaki ne wan gi Vision 2030. Omiyo kendo nyaka sani wabed gi twak manyien mar timo Pulbi Vision 2060. Aneno ka jo Rwanda ni kode. Mondo wang'e ni to in the next 60 years kata in the next 30 years ang'o ma wadwa neno ka ochung' kaka pillars ma siro weche mag somo. Joyce, bende adwa wacho ni apart from just KPSEA, Mana mapiyo piyo kwatieko, thuolo KPSEA, marwa rumo. KPSEA nitie jok moko ma bende nyithindgi nigi gima luongo ni special needs. Jo special needs bende wadwa wacho ne jonyuol ni kapo ni nyathi nigi special needs, nitie schools mag special ma nyathi nyalo timo e somo kendo nyalo timo mag primary kaachiel gi secondary, omiyo nyithindo kik bed oko ni ok gidhi e school. Ka ok kamano to ago erokamano ni mar thuolo mar wuoyo gi jodhowa kendo jogo mawinjo dholuo, to wadwaro ni mondo nyithindo matimo penj okwe chunygi kendo otim penj maber, nikech bang' penj ngimagi biro bedo biro dhi mana mbele maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya, Lamek Tala, jalony e weche mag somo, kuom chopo e studio marwa Nairobi ka mar mondo mi wabed e twak. Mwalimu Zablon Awange, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dakika en achiel kende kata matin ne achiel ka watieko mana mapiyo piyo kotudore kod chal mar somo gi kama somo chome gi kama higa manyien biro bedo ahinya to ne jopuonjre ma biro bedo ka loko klas dhi e klese mopogore opogore. Mwalimu Zablon. Erokamano, Joyce. Chal mar somo sani Kenya nie crisis. Waneno ka jotend mbalariany, jopuonj ma mbalariany ogomo 2 weeks, 2 months, ndalo 49. Nyoro eka sirikal nye winjore kodgi to gisign the return to work formula. Wapenjre gimomiyo nokawo dweche 2, ndalo 49, mondo eka sirikal one wach ni gini pesa ne ma wan godo, 7 billion ne ma wan godo wanyalo ng'iewo. Nyithiwa osepakre, moko bende osetieko pesa mane omigi mar upkeep. Kendo wang'eyo ni jo KJSEA be osetimo penj, rito mana duoko mondo giyier pathways. Pathways kanyo jonyuol mang'eny pod ok understand. Why expect a crisis e January? Sani en November, odong' mana December. January kae ji ochako yiero. Chon ne nitie ga scramble. Scramble no pok orumo. Mana kata gilok nying national schools ni cluster 1, extra county cluster 3 or 4, moko kande and the rest, pod nyithindo biro mana yiero skunde ma ging'eyo ni national schools ta. Pathway kata obed mana mas 10, to nyithindo biro mana dwaro dhi kuro. We expect a crisis ka sirikal ok otimo gima ja osiepna Obuon owacho cha, ni wabed gi stakeholders meeting mondo wa plan, nikech failing to plan is planning to fail. We expect a crisis seche ma nyithindo yiero pathway. It is a new system. Kendo wang'eyo ni somo mar JSS osetieko the full cycle mar primary gi junior secondary. Koro wadhi donjo e senior secondary. Jopuonj mantie e primary JSS oromo. We are expecting ni koro there are issues nikech jopuonj ma iluongo ni intern teachers manobedo contracted January te, contract margi rumo, pok omiwa duoko ni idhi ketgi PNP or not. We expect ni by December kae ibiro migi barupe mondo gi sign oboke ma convert them to PNP. Secondly, retooling mek secondary schools mek CBE nok otim properly. Ne otime haphazardly. Koro wa expect ni January kotim ka koyie, we should have proper retooling. Ne nitie gimoro mane luong ni elimu Aya, mashinani. we gi kanyo Jotend migawo Awange. masomo nonego obiro, nok obiro. Instead nooro permanent secretary. Kisumu kae nwatime Tom Mboya. Ago bende notime haphazard. Wadwaro ni sector mar somo oriere, to gima wanyalo kwayo ker William Samoei Arap Ruto en ni Aya. ka odhi timo cabinet changes to onego chak gi jatend migawo mar Aya, somo. erokamano Omiwa ahinya jatend migawo Mwalimu mar somo Zablon Awange. madhi keto maslahi mar jopuonj kipaumbele moduong' kabisa. Erokamano. Pesa ma imiyo jopuonj must be factored in. Ok onyal tiyo Aya, mana erokamano ne penj. ahinya, Zablon Awange. Thuolo marwa ema dhi karumo. Erokamano ahinya, Mwalimu Zablon Awange, kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono. Thuolo marwa ema orumo. Yiena mar mondo mi ami Mwalimu David Obuon wachne mogik ka watieko twak marwa. Mwalimu David Obuon, mana mapiyo piyo ka watieko. Adwa mondo adwok erokamano ne jopuonj mosekawo thuologi makende oiko nyithindo mochopo e sama koro gitime penj, jopuonj mosepuonjo nyithindwa under the new system mar CBE at ECD level, in primary, in junior school, ni gisebedo resilient enough ma gise overcome challenges nyaka sani koro nyo gitero nyithindo otimo penj mar KJSEA. Wakwayo jopuonjwa madhi receive nyithindwa gi e senior schools ni giikre mar receive nyithindo gi nikech nyithindo gi biro koa e system ma opogore gi ma ipuonjo senior schools sani. Omiyo sirikal be nyaka ikre mar iko jopuonj by providing them with necessary tools. Ma sama nyithindo gi biro grade 10 to gibiro ka Erokamano system ahinya mantie mwalimu grade 10 David Obwon. is ready to receive them. Erokamano. Erokamano ahinya mwalimu David Obwon, jagoro mar KNUT bade ma Kisumu. In bende kuom kawo thuolo mari ichopo e studio marwa Kisumu kono mar mondo mi wabed kod twak maket kod ma. Thuolo marwa emorumo. Zablon Awange, in bende erokamano ahinya kaachiel kod in Lamek Tala, erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbak Oromo. Wageno ni sirikal biro bedo ka keto piny kata rieyo okenge ma makare mondo higa manyien somo odhi mbele e yo makare e skunde duto mag piny owacho ma pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' e lo jowetena Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao mane wachako godo chenro sa 12 gokinyi nyaka gi sani wagonu erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya